really put them in buses and take them to Dar es Salaam, take them to Kigali, take them to Kinshasa and other markets to be able to also begin networking with other traders in other markets. Mago e weche mag ohala nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pacho ka kokalo e redio Ramogi kar chuny Jaluo. Redio Ramogi ka chuny Jaluo ene kanyendo sa ariyo dong' dakika ochiko thuolo machielo mar wakio cheno ni endi mar ang'ech wela niluonga ni Fredi Janam bang' bedo kod nyawadwa Felix Jakamolo Guigo e cheno ma Moski Tich en kinde machielo mar waki mondo wabudh kanyakla e midhiambo ni endi machiegni kamoro amora ma intiere. Baba. Aseye imosona ndege kache koda buka mwadu kache kodo jimbe. Hey, hey. Ichaki moso mama Isdora Otho. Timo miho na wero sheme maloyo chuo wakoni. Timo miho na wero sheme maloyo nyiri wakoni. Jomoko wuoda kaloso banjo gi wuonda. Jomoko wuoda kaloso thum gi wuonda. Shemo tho ne lunga dala na lime. Shemo tho ne lunga dala na lime. Wuon bunde ne dwara dala na lime. Awuok dala kochia pacho to nena wuok e kogwen. Kundiru kanyo to nena nonyo nyathiga koth jara. Omini Messi na donjo ndiru jara. Jondiru rwaka gitera dala na lim shem. Moa gi ndege na limo dala to rwaka. Mikae mare ne rwaka. Ayuka bet awuor. E mano mikai makamare. Ay ay tina sungi nade. E mano mama Steven. Blessing kache kod Roda Adhiambo. Hey, hey. Tiang'o yang'o wachieme dala nyathi gotieno jara. Sodo kelo wametho dala nyathi gakothe jara. Jolemo luongo malime dala kadonjo. Jorankwe to kono wina were shem makoni. Jokagani ni kono wina were shem kawuono. Daki were to shem wuoyi ma wuod otho. Sama chako kawero wuoyi nadonjo sombe kawuono. Sama chako kawero wuoyi nadonjo sombe kawuono. Ochako somo nokalo penj, yaye. Ochako somo nokalo, ah penj nokalo muma. Ogoyo buk, odhi nyaka e mbalariany. Ii. Otieko sombe noyudo tich nyathi gakoth jara. Otieko sombe noyudo tich momine medhi jara. Ochako tich, ochako tich kaka kiesio. Fanya fujo wuone. Bang'e to jatelo neno ni kanyo sombe ohewo. Kendo dok momedore mobedo promoted e tich mar CID. Ee kagan kowino morgo, Rangwe morgo, Homa Bay mangima morgo. Kata ker marwa Raila Amolo Odinga bende ooro wach mondo wamosne wuod Kowino. Mano wuod organizing secretary Luo Council of Elders, Japuonj Stephen Okodea. Aseyie konyo kiye kawuono wapaki baba. Mond liete tigeno negi wapaki baba. Thind kiye tipuonjo wapaki kawuono. Skundi gero aneno baba. Mond liete ni gedo negi baba. Kanisi gero aneno baba. Kanisi gero aneno baba. Yani kelo na gochogodo to mora. Jaduong' mar William Otieno be puoyi. Mi asuge kawuono makuoko wino baba. Okoko chia to kora sungo no keo gi chief tasungi. Keo mawuoko chia to kora sungo nokiewo nyango tasunge okiewo gi diho kiwinja nokiewo gi diho tasunge okiewo gi nyango kiwinja nokiewo gi diho tasunge mano wagi injinia Lilian Akinyi atwang'ni wer to kare twang'o lewni kawuono atwang'ni wer to kare twang'o lewni kawuono weri nade kawiro hui makonya shemo tho tinga maluro te konya imiya pesa matama kwano kawuono ochuno wino mawuodo osuru ne konya kwano alufu mia kane nigolo ne goya piny to pangla aseye imodhona kafaya gudigudi Mason Bura ja Arsenal machiegni podho kaendi kod Sero budho kain Oyani Masai kaachiel kod jaduong' Peter Kiro Garo Chathim kod ni budho ber kendo uriyo makare agwaro wan tu erokamano ahinya machiegni budho kaendi midhiambo niendi Otieno Jawa makose adede retired chief Arende machiegni budho kaendi kaachiel kod retired chief Daniel Obure kane Lambwe West. Seche ng'ada mawuok chia to kora dhi ojara lakini akwayi mawuok owino kiwinja baba lakini akwayi mawuok owino kiwinja baba osiepeni to kora chogo ka seche ng'ada baba osiepeni to kora chogo ka seche ng'ada baba benanya kwaka to kora chogo amano jatend CID benanya kwaka to kora chogo ka seche ng'ada Imosna Chief Inspector Mburu, Sylvester Otieno, koda Francis Nyadero, mago obila madongo Kenya ka. Imose Fredi Janam, Radio Ramogi. Mago osiepe jatelo. Imosna Ruth Nyajimo Nyongo, e wang'o nyango kanyo, Jim TVT. Kora dhiyo mawuok chia to kora loko jakwae. Kora dhiyo mawuok chia to kora we jakwae. Wende loko to koro koro mowagi ndege. Wende loko to koro koro mowaga buka. Tijeni manene timo to piny paki. Owagire hima wuod kere to kora sunge. Owagire hima wuod kere to kora sunge. Wende loko to kora dhiyo to kora we. Seche ng'ada to kora dhiyo ne kode bai kawuono. Sugar, sugar, sugar. Awin wuod Osoro. Hey, hey. Ye Sharplight Studio koyugi. Adigi digi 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 chi. Kawuono wero kahero, kawuono wero kahero, to shema sungo gi juogi. Kawuono wero kahero, to shema sungo gi juogi kasecho romo winj wendi. To shema sungo gi juogi kasecho romo winj wendi. To donge ng'ama luoro to somo luongo winj wendi. E thum wer gi juogi ka thum oramo winj wendi. Aya iwuok owino to thum oluongo winj wendi. Iyori nyanyorenga to thum oluongo winj wendi. Owino wuod Osoro, baba dagi mak masin. E sama wer osiepa, iya ing'ama luoro. To siedi marang'ongo, to siedi marang'ongo. Jatelo donge tiyo, jatelo donge tiyo. Areng pang pang pa pang. Jatelo ng'ama luoro. Radio Ramogi ka chuny jaluo winjo mago mane nyakalondo niendi ka en kanyo saa 2 ma midhiambo thuolo machielo ma wawinjo weche manyien e yo machuok. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Kamoro ma nitiere okinyi machiegni nyakoro Mogajwang'. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen koro dok ne sirikal e wi lipot mar kwan ji maromo 42 mane owito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel kod tarik 7 dwe mar abiriyo odiechieng' Sabasaba ma owacho ni en ataro mar lipod duol marango ratich oganda pacho kaendi KNHCR mawacho ni kwan ji mane owito ngimagi gin 61. Murkomen okone ripot manyoro ogol en moyangi kendo puodhi kod obila. Komachielo en riwruok ma mar nurses bade ma Homa Bay koro ogolo milome mar ndalo abiriyo ma bende koro giwacho ni ka piny owacho mar kaunti ma Homa Bay obiro rem keto e tim winjruok mane giketo e kokgi dwe mar achiel higani to gibiro bolo gige tich piny ma okang' ma kamaendi koro nenore ni kidek rocho chenro mag thieth e kaunti no ma Homa Bay kanotelnegi kod jakom margi Emma Dick Okeyo giwacho ni winjruok mane gibedo godo ma bende ne dwaro mondo mi nurses ma kwan gi romo 386 omed lemo kod piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kochopo dwe mar ariyo pod ok otimore kamano. Ka watieko weche manyien e yo machuok en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi koro yango ni piny owacho oseketo okenge mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima odok piny. Kane oloso e nyasi manobagi gi jokanyo e sekta mar modhi kama bende noseyoe mane en jakom kamati mar bajet e od bura mamalo Ndindi Nyoro kuom kwedo okenge ma sirikal temo kawo mar bero uchumi ma pacho kaendi kowacho ni ndalo mane Ndindi Nyoro ne omako komno thoth dongruok ne otero e gwengegi. Dakika 3 tok saa 2, saa 3 e wang'e aduogo koro kod wechegi e yono ma adimba. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Gik moko jatimre e ngima dhano. Moko nyalo poyi ahinya kendo moko go dwaro mana pesa mapiyo piyo. Mondo ilogi, duoko nitie. Yud hola kawuono kod M-Shwari piyo piyo. To bende in gi lek mar kungo ka igeto timo gimoro mbele ka? Be isegombo mar chopo lek mari? Kik ichandri, duoko nitiere. M-Shwari Lock Savings Account e duoko mari. Winj chenro mar kogwen kod an VOJ Ing'e matut e wi M-Shwari. Jijenge na M-Shwari. Ma ote mokelni kod NCBA kod Safaricom M-Pesa. Mondo irichonga gi lo mwer kod Carol Gift kaka skiza mari, di star 860 star 418 hash. Chonga gi lo emosemiyo achalo kama. E chonga emosemiyo asudo nyime. Kawuono chonga emosemiyo achalo Mondo irichonga gi lo mwer kod Carol Gift kaka skiza mari, di star 860 star 418 hash. En ng'ano ma inyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma in-go gi yie ni inyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano minyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama inyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 16 dwe mar abiriyo higa 2025. En odiechieng' mar 197 e higani, koro ndalo 168 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono e 2007, doho moro e piny mar Ethiopia kucho nong'ado ne josiasa 35 ma duond bura mapingo kata opposition leaders twech mar ngima mong'ere ni life imprisonment. Mae nomayogi ratiro mar goyo ombulu kendo laro kom moro amora e pinyno bang' ka noyudgi gi ketho mar temo loko loch. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni dhano nyalo dak ndalo mang'eny maonge chiemo moingo ndalo monyalo dak maonge pi? Mae en kaluwore gi mbui mar symmetrics.com. Maling'ling' mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Radio Ramogi kar chuny Jaluo ne kanyendo. En kanyendo saa 2 gi dakika 6, thuolo machielo ma wakelonu lendo moyiedhi kaachiel kod mago mag kuyo. Redio Ramogi ka Chinjaluo wachako gi lendo mago mag moyiedhi. Lendo moyiedhi. Jakom mar kanisa duond waro kod chang mong'ere kaka Voice of Salvation and Healing Church International Archbishop Dr. Winnie Owiti lando chokruok mar tipo mobagi e paw tuke ma Kisumu Day High School kochakore tarik 19 nyaka tarik 24 dwe mar aboro higani okinyi saa 2 pile nyaka saa 12 odhiambo. Chokruogno biro bedo e yor mbui, Zoom kaachiel kod physical. Wabiro oro link mar tudruok ne regions mawuok mabor. Injili mar gonya mar joma otwe ibiro yal kokalo e nyakalondo radio nyaka e radio stations kod Ramogi TV. Jo Kisumu region duto kwa mondo oyuore e chokruogno. Joyalo mowir mawuok e pinje maoko kaka Bishop Joel Thomas mar Canada, Apostle Michael Mutemwa mar South Africa, Reverend Mary Brown mar America, joyalo mawuok Kenya ka kaka Archbishop Dr. Winnie Owiti, Bishop Elkana Salamba, Bishop Jasper Mose, Bishop Erastus Kwaka, Bishop Barak Oriao, Bishop Elijah Otieno, Bishop Joshua Awiti, Bishop Serfin Ouma, Bishop Margaret Okelo gi bishobe mamoko biro yalo kendo lamo ne jotuo kaluwore gi kitabu mar Jo-Hibrania 13 wes 8. Duto nyalore kuom yie. Amina. District Superintendent mar Muhoroni, Reverend District Superintendent mar Muhoroni Reverend Paul Olilo Amito lando chokruok maduong' mar Muhoroni District Convention manobedi Tamu Assembly kochakore tarik kochakore tich ang'wen kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani nyaka Jumapil tarik 20 dwe mar abiriyo higani. Japuonj mar muma en Reverend Dr. Ayub Omoro, Diploma Coordinator APBC. Joyalo maduong' en Reverend Andrew Goya Omwa, kisire kod Pastor Simon Ongoje, Pastor Fred Otieno, Pastors kod jotich duto mamoko mag kanisa e Muhoroni District. Thor mar chokruok en owuog e muma mar Samuel mokwongo 7 wes 5 nyaka 12. Ruoth Nyasaye osekonyowa nyaka kaendi. Wendo modhial nobedi General Superintendent mar PAG Kenya Nyanza Region, the Right Reverend Dr. Solomon Arogo Chiao, kotene kod Mama Min Emma kaachiel kod jodonge mowuothogo. Orwaku duto mondo une kendo uwinji gik madongo kendo miwuoro ma Nyasaye timo. Nyalore gi nying Yesu, Yesu nyalore gi nying Yesu, nyalore. Amen. Familia mar mosenindo Right Reverend Philip Okungu kod Mama Lona Okungu, patron mar Church of Savior, Mr. Juju Okungu gwelo osiepe kod wede nyasi mar rapar mar higni 43 mar jonyuolgi manobedi Rakombe Church of Savior South Assembly Location, Rarieda Sub County tarik 26 dwe mar abiriyo higani nyaka kochakore saa 4 onyango. Nyasi mar rapar notagi Dr. Patrick Ligawa Nyagudi, Archbishop CC Ehera, kokowe gi bishops kod bishop gi archbishops kod bishops kaka Archbishop Ronald Julie Owuor mar Church of Savior, Archbishop Julius Amoke mar God Everlasting, Archbishop Eric Ojuki mar Tingera Church of Jesus Mission in Africa, Archbishop Edison Otieno mar New Episcopal Church of Kenya, Archbishop Emeritus Dr. Habakkuk Abogno mar CCA, Archbishop John Shikuku mar New Church of Savior, Bishop Joshua Walwenda mar Savior in the World, Bishop Jecton Ogude mar Church of Savior, Bishop Mama Perez Owira mar Church of Savior, Bishop Kai Kabunde mar New Center Meshach Central in Africa, Bishop Nelson Okwach mar Church of Savior kod Bishop gi clergy. Uduto orwaku. Bishop Barak Otwenyo Bishop Barak Otwenyo dwoko erokamano makende ne jogo duto mane, mane okonye e kindego mar tho yuore Mama Margaret Adhiambo Ohato mane okow tarik 12 dwe mar abiriyo higani e dalane Muhanda Village Nyamnini Agem. Erokamano ochopne kanisa mar Roman Catholic, nyiwende, oche, osiepe, groups, josiasa, nyithindo, nyikwayo kod ji duto. Nyasaye mondo med, mondo medu emena. E, patron mar Kaudo Progressive Welfare Organization e, patron mar Kaudo Progressive Welfare Organization Engineer Peter Odhiambo Akoko kod Executive Committee landonu romo ma galamoro mar welfare no manotimre Jumapil tarik 27 dwe mar abiriyo higani Railway Museum Nairobi kochakore saa auchiel e wang'e. Members te ikwayo mondo ochop chon riwruok e teko. Walando rapar mar eh, walando rapar mar tho James Okello Kotieno mar East Kagano Nyege Kanyarwanda sub location Homa Bay County manitiyo kod Customs and Excise Malaba border kendo eh, board president eh, mokwongo mar Onyege Primary School manotimre tarik manotimore tarik 28 dwe mar adek higa 1988 ne en wuode mosenindo Eh, Joanna Agunga Otieno kod mane osenindo mama Catherine Kika Akumu. Minene mamoko gin Anna Okungu Odero kod Susana Apicha, Susana Apicha Okulo, nene jaode Salome Ojiemo kod Pere Sauma. Nene wuon ma osenindo Mary Okelo ma osenindo mane osenindo Mary Okelo, mane osenindo Mary Okelo Karanja, mane osenindo eh, George Otieno Okelo, Caroline Okelo ma USA, Thomas Okoth Okelo, Bernard Amolo Okelo, Anna Okelo, Catherine Okelo, James Okelo, Rebecca Okelo kod Jane Okelo. Nyikwaye gin Catherine Aol Hackinson mar Australia, Kevin Aol Aol mar Nyamasiara, Yvonne Aol mar Australia, Kimberly Aol mar USA, eh, Dina Otieno mar Canada, Barbara Okoth, Stanley Oyuga, Sandra Oyuga, David Oyuga, Harriet Onyango, Gloria Onyango, Haron Osano, eh, Litvia Okelo kod Esther Okelo. Ndhoklunda ne gin eh, ndhoklunda ne ariyo, mondi owete gin E Doris Okoth, Rena Okoth, Beatrice Awino Okelo kod mane osenindo Mary Awuor Otieno. Nyithindgi ne gin Aska Ajwang' mar Gendia, Janet Wayumba Ochieng' mar Otok Kogweno, mosenindo Raila Obeto Owino, eh, Dorcas Alo, Clementina Mbori Ombogo, eh, Ogondi Okumu, Eh, Owuoro Nyonguro Awiti, Christopher Roche, Jairo Koga, Adoyo Sanamu e kind mamoko. Ochene, eh, ochene ne gin Honorable Joseph Karanja mar Judiciary of Kenya, Tobias Oyuga mar Awasi Kano, Kennedy Osano mar, Kany mar Kanyango Sikri, David Akoko, kod mane osenindo Luocho Kodera mag Gendia Kakwa Juoka, mane osenindo Owino Bati Awiti Okumu, Naman Ochieng' mar Otoko Gweno, e deyo mar Kilital Komolo e kind mamoko. Mangima kod mane osenindo. Yuoche ne gin Jennifer Abonyo, eh, mosenindo Flora Odero, Margaret Olala, Tabitha Omwono e kind mamoko eh, ma, eh, mangima kod mosenindo. Jodonge gin mosenindo Alfayo Omwono mar Kilital Komolo kod eh, mone osenindo Stephen Ogume mar Kakwajuok e Genda. Gendia. Mere ne gin Isidor Omwono mar Kilital Komolo kod mosenindo Amolo Ogum mar Gendia Kakwajuok. Jodonge mamoko gin Ayubo Wano, Elkana Odondi Karariwi, eh, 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 Elkana Odondi e Kariwi e kind mamoko. Nyiwende ne gin mosenindo James Agonda kod mane osenindo Trufena Agonda mag Ringa Kwajwach, mosenindo James Achacha kod mane osenindo Mary Achacha mag Konyango Yugis, mosenindo jonyuol Honorable Karanja mag Kiserian Kajiado County e kinde mamoko mag Ukambani, Meru kod Nyakache. Nyithi nyimine kod ominene gin Odhiambo Roche, Jakwath Patrick Ochieng', Tabitha Ochieng' ma USA, eh, Grace Ogwedhi, Margaret Wao, Achacha Awiti, Achacha Awiti, eh, Susana Adoyo e kinde mamoko. Mane osenindo gin Hezron Juma Koga, Ogai Roche, Apiyo Owino, Gura Okumu, Samuel Ochieng', Chris Oyieyo e kinde mamoko. Med nindo gi kwe Ajimi Koula, owade gi Eweke, Nyasaye omede keto chunyi kama ler e polo malo e nying Yesu Kristo, amina. Lendo mag kuyo, lendo mag tho. Lendo mag kuyo, lendo mag tho. Movis, Movis Otieno, Movi, eh, Movis timo mos kuom lando tho mar Elijah Obinyo Otieno. Movis timo mos kuom lando tho mar Elijah Obinyo Otieno kata Joji Okom mane onindo tarik 30 dwe mar auchiel higani. En wuode mosenindo Misael Otieno Orang, o, o, Orange e, kod Karen Akoth gi Plista Amolo. En jaod Brenda Aoko Obinyo, nyithinde gin Brian, Cheryl, Benta, Fidel, Marion kod Lavenda. Owetene gin Simeon, Ken, Fred, Calvins ma bende ong'ere gi mar Opaso, eh, Pasel, Samuel, Morris Okoth kod mosenindo Obieto. Nyiminene gin Jane, Pamela, Millicent, Mary, Alice, Linda kod Violet. Yutene gin Leonida, Beatrice, Tabitha, Consolata kod Maureen. En nyakwaro duto mosenindo Dibora gi Orage Dende, mage Kabuoch Karading' kod Salome gi Ogony Ogola mage Kanyido Mariwa School. Deye gin Adoyo kod Gertrude, minene gi mamoko gin Ada, Grace, Cyprina, Mary kod Trufosa mage Kabuoch Obera. Owetene mamoko gin Dan, Bondo, Nyado e kind mamoko. Nyimine nyimine mamagi gin Cyprina mar Karungu kod Domtila mar Kwabwai duto mosenindo. Nere ne gin Odiny Ogola Opiyo kod Damba duto mosenindo mag Kanyidoto. Oche ne gin Maurice Mwango Ebel Nduga, Jared Oyugi Wilson Moth, Joshua Riany kod mosenindo Lumumba Olo. Weyene mamoko gin Oscar kod Grace duto mosenindo. Weyene mamoko gin Grace, Helen kod Doris. En gi Ben, Irene, Job, Juliet, Movis, Beryl, Betty e kind mamoko. Nyithi owetene gin Michael, Brenda, Kefa, Odongo, Diana, Braden, Linet, Alexander, Bilton, Denzel, Lucky kod Maxwell. Wuodene mamoko gin Okal, Joseph mosenindo Odigo Ogutu, Nyangi, Odera, Orage, Opiyo e kind mamoko. Ringre nogol Kobudo mochwari tarik 16 dwe mar abiriyo higani mogol kawuono ka yik mare timore kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani e dalane Kotieno Village Wira Kuon School Karabuoch Karading sub location e nind gi kwe okom wuon Kibaki nyaka warom kendo amen. Kaluwore gi chenro ma ok eh, kaluwore gi chenro kod dwaro mar Ruoth Nyasaye ma jachwech ji duto mangima, kanisa ag Kaluwore gi chenro kod dwaro mar Ruoth Nyasaye ma jachwech ji duto mangima, kanisa Agano Ark Sanctuary of the Covenant Church Mission Nation National Base Headquarters Rusinga Island nigi kuyo kuom lando tho mar jaduong' Tobias Onyango Kichula mane en achiel kuom jodongo mane okwongo keto mise mar kanisa Agano e Kenya. Mano timore tarik 20 dwe mar auchiel higani Ombo Mission Hostel, eh, Ombo, Ombo Mission Hostel eh, Special Wing Migori ne en Reverend Overseer mar Isibania Region Assemblies e Kenya gi Tanzania. Joutene gin Mama Agnes Adhiambo Onyango, Mama Margaret Akinyi Onyango kod Moselala Mama Doreen Adhiambo Onyango. Nyithinde gin Ronald, Pauline, Margaret, Caleb, Florence kod mamoko kaachiel kod nyikwayo mathoth. En owadgi Paul Kichula gi mamoko. Ringre ibiro golo Ombo Funeral Home tarik 18 dwe mar abiriyo higani. Nolem e kanisa mar Agano Ark Oruba Sanctuary Altar Migori Town. Ik mare biro bedo Ngeso tarik 19 dwe mar abiriyo higani kotiele gi Bishop Designate Reverend Apollo Odhiambo Yare mar Nairobi Diocese. Jodolo Reverend Kasisi Janes Midigo, Reverend Joseph Ayoko, Senior Padre Thomas Sobu kod Senior Padre Elijah Atieno. Sanduku mare noting'e kod jodongo wetene ma gin Overseer Samuel Okombo, Overseer Naftali Wanjara, Overseer Joseph Nyakia, Overseer Moses Oganda kod Overseer Ezekiel Obango. Nyasi mar umo sanduku E, kitamba rachar enotim kod jode, jodikoneses Anna Owuore, Joel o, Anna Owuore, Jael Obunga, Margaret Arona kod Dorcas Nyakwaka. Jodolo gi jodongo kaachiel gi jotelo matiyo e nyim kendo mag misango, e nyim kendo mag misango kata sanctuary kata sanctuary altars mawuok e dioceses mag Jinja Uganda ma otelgo na Nyanza North, Nyanza South, Uasin Gishu, Nakuru, Nairobi, Mombasa koriwo jaote mar yie, yie owuon moluor Archbishop Samuel Adede Ong'ola E, bende nobedie e kopo mare nikech isetiyo ni Ruoth Nyasach e, singruok mochwere ndalo duto mag ngimani. Nindi gi kwe jalweny wuode Kichula, polo e thurwa wabiro romo ka tung' oywak moluongo moluongowa pacho. Jo Filipi 3 wes 20 amen. En kuom ng'wono kod yie mar Nyasaye, en kuom ng'wono kod yie mar Nyasaye kwalando tho mar Dani Helen Atieno Ogunde kata Nyongata manotimore tarik 2 dwe mar 7 higa ni Homa Bay County Referral Hospital bang' tuore kuom kinde machuok. En nyar mosenindo Thomas Ongata kod mosenindo Teresia Onyango kata Nyadimbo Nyadimbo mar Ndawi Village, Soklo Plateau, Mfangano Island, Suba Central Sub County. En chi wuode mosenindo Mzee Eliakim Bunde Ogweno, en min Roslyn Akinyi mosenindo Okech Kimani, Walter Bunde, Merolyn Agola, Samuel Odhiambo ma bende ong'ere gi mar okil kod mosenindo Isaac Ogutu ma bende ong'ere gi mar soja. En nyamin Jennifer Akong'o, Felista Akeo, Rispa Agunda, Fleria Adoyo, Margaret Akinyi, Ephraim Okelo kod Janes Kigoe. Chenro mar iko timore dalane Gonda Village, Wakula, Mfangano Island. Ringre nogol kinindo ma 25 mortuary kiny tarik 17 dwe mar 7 higani saa 5:30 onyango. Lemo kod tayo yik mare nobedi tarik 18 dwe mar 7 higani e dalane Gonda Village, Wakula, Mfangano West Location, Mfangano Island. Anyuola mar Jokadongo, anyuola mar Jokadongo timo mos kuom lando tho mar Peter Ondiek Oure ma bende nong'ere gi mar Duda. En jaode mosenindo Grace Akinyi Jane Ondiek, en wuode mosenindo ex chief Ezekiel Oure mosenindo Ogot Adongo mosenindo Ouko Adongo kod mosenindo Orwa Adongo. Minene gin mosenindo Dorcas Oure, Esther Orwa, Penina Ouko mosenindo Miser Oure, mosenindo Doris Oure, mosenindo Julia Orwa, mosenindo Miriam Ouko, mosenindo Aomo Ogot, wetene gin mosenindo Ochola Oure, mosenindo Odhiambo Oure, mosenindo Elisafan Odhungo, mosenindo William Oyugi, mosenindo Awino Oure, Ariaro Orwa, Ang'ila Orwa, Gumbo Orwa, Jekton Opudo, Nelson Adienge, Anayo Ogot, Oindo Ogot, Koyo Ouko, Omondi Ouko, Odhiambo Orwa, Dr. Samuel Mwai, Richard Mwai, Dr. Harrison Ouko mar Port Florence Hostel Kisumu, Kennedy Ure mar Homa Bay County, nyimine gin Pastor Pamela Ure mar God's Last Appeal Church, Kasarani Nairobi, Kasarani Nairobi East Diocese, Lucy Oduka mar Kachien Kaditonge, Grace Ager, Grace Oroko, Elsa Munga, Phoebe Akelo, Karen Owango, Mary Nanga, Pamela Randa, Monica Anyango, mosenindo Grace Olieche, yuchene gin Josephine Ochola, mar God's Last Appeal Church, Margaret Odhungo, Mary Awino, Elder Eunice Oyugi, Evangelist Tomasi Oure, Mary Opudo, Ruth Opudo, Rispa Adienge, Margaret Mbero, mosenindo Sylvia Ogote, mosenindo Pamela Adongo, Rael Odongo, Jane Akeo, Perez Gumbo, Helen Ariaro, Judith Odhiambo, nyithinde gin Geoffrey Ondiek, Vincent Ochola, Brian Ochola, Polycarp Makeya, japuonj Geoffrey Oure, Opiyo Odhungo, Yvonne Akoth, Austin Ondiek, Bravin Ochola, Jacqueline Ochola, Lavina Ochola, Lavina Achieng', Linda Atieno, Josephine Akeche, Lilian Oyugi, Evans Adero, Ronald Oyugi, Otieno Mbero, Victor Okoyo, Helen Ogote, Johnson Ogote, Peter Odongo, Paul Ogote, Enoch Ogote, Kingston Ang'ila, Tabu Odhungo, nyikepene gin Hilary Odiwuor, Wycliffe Oduka, Collins Oduka, Victor Oduka, Millicent Oyugi, mondi owuote gin Vivian Odhiambo, Lea Ochieng', Lensa Ochieng', Jacqueline Oyugi, Rose Opiyo, Lucy Odhiambo, Sarah Oongo, Sarah Otieno kod Ann Otieno. Nyikwaye gin Alex Otieno, Resela Otieno kod Gerald Zeki kod mamoko. Ochene gin Amos Otieno ma Nairobi, Pantileo Oduka mar Kachien Kaditonge, Eric Otieno mar Seka, Joshua Bonyo mar Wagwe, Jekonia Gere, Meshak Akelo, mosenindo Charles Owango, John Oruko, mosenindo Oliech Makagan. Ringre nogolo Homa Teaching and Referral Hospital Mortuary e kiny tarik 17 dwe mar 7 higani ka ik mare nobedi tarik 18 dwe mar 7 higani e bwo kanisa mar Ang'iro SDA Church e bwo Pastor Thomas Koyo mar Olare District e dalane Ang'iro School, Kamenya Sub Location, East Kochia Location, Kochia, Wuod Homa Bay County. Wuod Oure ne waheri to Nyasaye noheri moloyowa, nind gi kwe, amen. Pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Mondo idhi chill pil kaka skiza tune mari, di star 8 1 star 500 hash. En ng'ano ma inyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma in-go gi yie ni inyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano minyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama inyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Wadhi nyime gi lendo mag kuyo. Anyuola mar japuonj Albert Walton Ombogo nigi kuyo maduong' kuom lando tho mar babagi ma gigeno gi lala eh, japuonj Albert Walton Ombogo manotimore Sinaji Hostel Kisumu eh, tarik 12 dwe mar abiriyo higani. En wuode duto mosenindo mzee Daniel Omenya kod mama Abigail Magoha Omenya. En oro duto mosenindo jaduong' Christopher Uma gi mama Felesia Ayuma mag Siriwo Game Central kod duto moselale jaduong' Sabianus Okong'o Omia gi mama Salina Barasa Okong'o mag Dendio Ugunja constituency. Joute gin joute mosenindo gin mama Mama Jane Ombogo kod Mama Margaret Ombogo. En wuon Sam Ombogo mar Media One Limited mosenindo George Grace Abigail Ombogo mar Agoro Mixed Secondary School mosenindo Bernard Felix Owino mar M. Estates Nairobi, Steve Ombogo, Evelyn Ombogo mar Migori Township School, Kennedy Ombogo kod Eric Ombogo. En jaduong' Chief Principal James Okeno mar Gendia High School, Kimachas Ombogo, Rehema Mukuti, Spencer Omondi, Job Yogo, Michelle Koeche kod mamoko. Owetene gin mosenindo Jane Were, Miriam Anyuolo, Joyce Awimbo, Isaiah Okelo, Alice Meso kod Reverend Winston Omenya. En kwargi Aubrey, Vela, Al, Preston, Jeff, Darby, Favor, Tila, Naya, Derrick, Sydney, Stacy, Celine, Sisa, Henry kod Riz. Ringre Mzee nogol e Rang'ala Mochwari tarik 24 dwe mar abiriyo higani ka ik mare nobedi tarik 25 dwe mar abiriyo higani Hundro Village Sirembe sub location North West location e Gem sub county Siaya County. Ne waheri ahinya japuonjwa, nind gi kwe wuod Omenya. Amen. William Ouma Ong'onge William Ouma Ong'onge lando tho mare nyamin-gi Ruth Ouya manotimore tarik 19 dwe mar auchiel higani District Hostel. En nyare duto mosenindo Paul Ong'onge, Christabel Ong'onge gi Gladys Ong'onge. En jaode mosenindo Andrea Ouya. En nyamin William Paul, Elida, Willy, Cheryl, Samaris, Lawrence, Patrick gi mamoko. En min John, Steve, Jane, Meshak, Doris, Isaac gi mamoko. Mond yawuote gin Marin, Sharon, Benta gi mamoko. Oweyo nyikwayo 40 gi ndhuklunda 5. Gol mare en kinye tarik 17 dwe mar abiriyo higani kwa District Hospital Mortuary notimne misa e kanisa Mennonite Ombo Headquarters kotelie gi Bishop Helen Ogwada. Yik mare nobidi tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalane Oruba Junction, ninde gi kwe nyargi Yala Amen. Japuonj Dickson Ouma Agere Japuonj Dickson Ouma Agere lando tho mar chi wuode Madam Lilian Adongo mar Wemilabi School mane otimore tarik 30 dwe mar auchiel higani Mbale Vihiga County Referral Hospital. En jaod Godfrey Omondi en nyar jaduong' Rafael Omolo mar Nyakachagoro gi mama mosenindo Rispa Adhiambo. En min George Philip Omondi, Abigail Apwocha gi Annabel Karen. En nyamin Odhiambo Atieno, Duncan Otieno, Achieng' gi Joy. Kwerene gin Okombo, Peter, Odera, Nyabwa, Owili, Moses, George gi Wilson. Deyene gin Celestine, Evelyn, Beatrice, Becky, Pamela, Monica, Lilian, Susan, Grace kod Rose. En yuoro Boniface, Felix, Wycliffe, Callistus gi Phineas. Gi Philinias en nyieka Pauline, Sheila, Miriam, weyene gin Mercy, Achieng', Effie, Brenda, Sharon, Winnie, Awuor, Emma gi Lilian. Ringre nogol tarik 17 dwe mar abiriyo higani koa Masaba Hospital Mortuary. Noike tarik 18 dwe mar abiriyo higani Dosa Center wuok chieng' e Village Migori County. E bwo Maseno Central SDA Church gi wuok chieng' SDA. Nind gi kwe Nyaragoro MNM. William Ouma Ong'onge William Oumo Ong'onge lando tho mare nyamin-gi Ruth Ouya manotimore tarik 19 dwe mar auchiel higani. En e nyare duto mosenindo Paul Ong'onge, Christabel Ong'onge gi Gladys Ong'onge. En e jaode mosenindo Andrea Ouya. En e nyamine William, Paul, Elida, Willy, Cheryl, Samaris, Lawrence, Patrick gi mamoko. En e mine John, Steve, Jane, Meshak, Doris, Isaac gi mamoko. Mondi owete gin Maren, Sharon, Benta gi mamoko. Oweyo nyikwayo 40 gi ndhuklunda 5. Gol mare notimre kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani koa e District Hospital Mortuary. Ik ma notimne misa e kanisa Mennonite Ombo Headquarters kotili kod Bishop Melon Ogwada. Noike tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalane Oruba Junction. Nind nind gi kwe nyar nind gi kwe nyar gi yala emena. Walando tho mar walando tho mar Rebecca Auko Kisera. Walando tho mar Rebecca Auko Kisera manotimore tarik 17 dwe mar auchiel higani. En e jaode mosenindo jaduong' Joanna Kisera mar Muksero Ruga. En e nyathi mosenindo en e nyathi mosenindo Petro Odedi Arogo kod mama Ida Angira mage Karogo Clan Komolo Village. En e nyathigi Walter Rabach, Rose Aoko kod mosenindo Paulus Siprosa kod Daniel. En e min Rose Jack mar Ringa, Marcelina Chando mar Kakelo kod mosenindo William Sei. E James Olo, Joseph kod Mbuya. En e yore mosenindo Onyango Gomba kod Owiti Ondiek. En e nyieka mosenindo Sei Kisera, Dorina Nyang'inja kod Meja Nyaoko. En mar Jacob Ochieng' mar Ringa kod Marikus Achiando mar Kakelo Kamroth. Nyithinde mamoko gin Joseph Juma, Walter, Walter Kiriso, Peter Owiti, Rispa Asike, Valentine Aomo, Samuel Ochola, Jared Ouko kod mosenindo Stephen Ondieka, Paulus Achia, Joshua Thaddeus Okuku, John Nyamwaka, Richard kod Maurice. Mondi owete gin Judith Akinyi, Eunice Olo, Angelina, Penina, Pamela, Unita, Grace, Priska, Perez, Anna, Margaret, Maren kod mosenindo Rosalina Omiti gi Benta Olo. Oweyo nyikwayo 80 kod ndhuklunda 30. Ringre nogolo Rachuonyo Level 5 Hospital Mortuary kawuono. Yik mare timore kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani chieng' tich ang'wen e dalane Muksero Ruga. Nind gi kwenyo dede emen. Watimo mos kuom lando tho mar mama Penina Ochele Owino. Watimo mos kuom lando tho mar mama Penina Ochele Owino. En e nyar mosenindo Andrea Miya gi Margaret Obunga mage Kano Kabuonyo Kibigori. En e jaode mosenindo Elisha Owino Odhengo. En e yuore Gervas gi mosenindo Pitalis. En e nyieka Suslia, Nora, Consolata gi Jena. En e nyawande mosenindo Okiro Bodo, Hezekia Okuja gi Julius Odep. Nyithinde gin e japuonje Reverend Fanuel Owino mosenindo Silvans John gi Yunia. Mamoko gin Jack Vincent Arogo. Mondi owete gin Pamela Akinyi, Pamela Auma, Celine, Grace gi mamoko. Nyikwaye gin Gordon, Patrick, Irene, Brenda, Bildad, Bilha, Bruce, Roy kod Helen. Oweyo ndhoklunda 30 gi mia ariyo. Yik mare notimre tich abich e tarik 18 dwe mar abiriyo higani Kabondo Karianya Kamodi Village kotelie kod Bishop Fanuel Nyambuoro, Jack Yala gi John Otieno mar Maranatha Faith Assemblies. Nind gi kwe nyar, nind gi kwe nyar miya amen. Joka jaduong' Joseph Anyango Gwang', joka jaduong' Joseph Anyango Gwang' mar Kokumba Village Kochia West e kanyakla gi kanisa mar Anindo ko SDA lando nutho mar mama Elseba Swanga Anyango kata Nyamoko manotimore tarik 30 dwe mar auchiel higani. En e jaode mosenindo Joseph Anyango Gwang', en e nyar mosenindo jaduong' Amoko Agaka kod mama Dusila Abuoro mage Kanama Village Kakwajuok Location Central Karachuonyo. Nyithinde gin Karen Adongo, Charles Anyango, Margaret Okoth, Wellington Anyango, Philip Anyango, Grace Onditi, Mildred Ogola, George Anyango, Lona Otieno kod mosenindo Herin. Nyithinde mamoko gin Okech Abang'a, mosenindo Grace Abonyo, James Ong'ele, Queen Adhiambo, Pamela Adoyo, Bernard Okundi, Atieno Adongo, George gi mamoko. Nyithindgi gin John Akuno Amoko, Stephen Obonyo, Hilda Agumbi, John Kings, Damaris Odiko, mosenindo Ben Amoko, Yoto Nyakiti, Gore Jacobo Ogol Akoko, mosenindo Penina Duke, Leonora Bolo, Dorina Ochong, Phoebe Juma gi mamoko. Yuchene gin mosenindo Gilbert Abanga kod mosenindo kod John Ong'ele. Yuchene mamoko gin James Aduke mar Kosele, Bolo mar Asembo, Agumbi mar Agumbi gi Ochong mag Rae. gi mamoko. Nyieke ne gin Karene kod Nora Abang'a gi Pamela Ong'ele. Weye ne gin Mosnindo Roslida Okoth kod Mosnindo Yukabeth Nyadawa. Mondi owete gin Monica Odhiambo, Pamela Osewe, Marin Amoko, Beatrice Oluoch, Caroline Benta Morin gi mamoko. Oche ne gin Joshua Adongo, Jonathan Okoth, John Owili, duto mosenindo Silvanus Onditi kod Alfred Otieno. En e nyawande Jane Akwa mar Kwabwai mosenindo Philemon Owili kod Susana Owili mag Wahambla, Philip Nyaoro kod mosenindo Esther Nyaoro mag Nyaera, duto mosenindo Shadrack kod Julia Okwaro mag Kamagambo, Gerson Ouko kod Susan Ouko mag Kameji, Philemon Olwal mosenindo Cyprus Obondo mosenindo Elisafan kod Helen Miguna mag Gwasi, nyikwaye gin Honorable Walter Adongo MCA South Kabuoche, Freddy Konyango mar TAC Kitui, James Okoth, Stephen Osewe, Elsie Ian Roni, Prudence Joan, Effie Oduor, Dan Florence, Tabitha Bridget, Jane Lorraine, Donald Evans, Rastas Edna, Diana Betha, Vikings, Rod Kings, Hardkins, Alvina Jevans, Babiji, Dusha, Emmanuel kod mamoko. Ringre nogol Gandia Mission Hospital Mortuary tarik 17 dwe mar 7 higani ma en kinyi ka ik mare nobedi tarik 18 dwe mar 7 higani e dalane Kokumbo Village West Kochia Homa Bay County kotelnegi Nyang'onda District SDA Churches e bwo Pastor Gilead Lithe. Nind gi kwe nyar joka openjo ndege amen. Tyson Okumu eka jalang'o Tyson Okumu ka jalang'o timo mos ne wede kod osiepe kuom lando tho mar damare mama Margaret Ongocho Nyowange Nyowange mano mano Tyson Okumu ka jalang'o timo mos ne wede kod osiepe kuom lando tho mar damare mama Margaret Ongocho Nyowange en jaod jaduong' Jonathan Abolo kendo nyiek Erka Bolo mosenindo en min mosenindo Ogwalo, mosenindo Konjo, mosenindo Adede, mosenindo Ndeda, mosenindo Rebeka, Atieno, Brian kod Jacob. Mondi owete gin Mary, Benta, Benta Nyaramogi, Zena, Auma, Achieng', mosenindo Benta kod mosenindo Beatrice. Kayuoche gin Okinda, mosenindo Paul, mosenindo Okelo Mindi, mosenindo Zacchaeus Oremo, Principal Principal Paul Atieno mar Miriu Secondary School e kind mamoko. Oweyo nyikwa 30 mamoko e kindgi gin Tyson Okumu mar Machakos Girls, Collins Ouma, Corazon Ndeda, Elvin Adede, Jael Awuore kod Omanga, Mercy, Velma, Jessica, Mamji kod Babji e kind mamoko. Oweyo ndhuklunda mokalo 20. Ringre ni Santa James St. Jane Nursing Home Nyadero nogole kiny tarik 17 dwe mar 7 higani kendo ik mare nobedi tarik 18 dwe mar 7 higani e par mare ka jaduong' Abolo Jonathan Ong'ayo Kobong'o Village ninde gi kwe odado amen. Riwruok mar yudhe lando tho mare Dinis Ouma Owiti ma bende nong'ere gi mar Adera. En wuod Pastor John Owiti mar Ofwanga Center Rongo East Diocese kod Elsa Awuor Owiti. Wuonene gin Jacob James moselale Peter John Odondi, Olang Ogutu kod mamoko. Minene gin Florence Atieno, Pamela Lois, Elizabeth Millicent, Leonora, Suslia, Margaret kod Pamela Odondi. En wuon Haven Bryden John. Jaode en Berry Latino Ouma, en owadgi Achieng', Celestine, Cynthia, Anan, Michelle to kod Pauline Owiti. En od jaduong' moselale Bernard Ogutu kod mama Helena Akinyi, ochene gin Shelton, Opiyo, Caleb, Castro gi mamoko. Nyithindgi mamoko gin Leo, Pascal, Ayun, Otieno, Ben, Odhiambo, George, Ochieng', Johanna, David, Jane, Oscar, Anthony Anyango Obache, Elisha Odhiambo gi mamoko. Wiye ne gin Elena Auma, Regina, Susan Pires, Miriam Penina, Rose, Moselal Jina Doyo kod mamoko. Kwere ne gin Moselal Samuel Owiti, Agola Kodo, Ogutu, Reuben Omuodo mar gi Masumbi kod Moselal Alexius Ataro. Deye ne gin Margaret Aoko, Celestine Grace, Tabia Akinyi Ataro, Priscilla Ataro kod Elizabeth Ataro, Wilkista Auma gi Juanita Owi. Nere ne gin George Mise, Sami Asha Owi, Tobias Owi, Musa Owi kod Father Richard. Yik mare nobedi tarik 24 dwe mar 7 higani. Kolo Nyachuria Village, South Kamwango Sub-Location, North Kamagambo Location, Rongo e bwo kanisa mar Luong Mogik God's Last Appeal Church. Kotele gi jakwath maduong' Dr. Dickson Akech Akech, jolupne Pastor Samuel Amolo Oduya kod Pastor Charles Otuoma Makambo. Nyasi biro ta gi jagoro maduong' mar jagoro maduong' Pastor Joseph Jabuya. Ne waheri to Nyasaye noheri moloyowa. Nind gi kwe. Amen. Watimo mos kuom lando tho mar Jane Wangari. Watimo mos kuom lando tho mar Jane Wangari manotimore tarik 11 dwe mar abiriyo higani bang' tuore kuom ndalo manok mane tiyo gi Kenya Civil Aviation Authority KCAA. En nyar Mary Njoki kendo chi wuode Gaudensia Anyango. En jaod George W Onyango mar MMU. Nyithinde gin Connie Ida kod Linda. En nyamin Nyambura Ngina, Wanjeri, Washuka, Kinyua kod Moselal Mukuha. En yuora Moselal Petronila, Dennis kod Noela, Chris, Judy kod Jens, Philip Collins kod Miriam, Douglas, John, Grado kod Helen. En anti gi Njoki, Wangari, Gertrude, Mike, Sonia, Junior, Calvin, Linda, Tracy, Lorena, Liam, Gaudensia, Gisprit, bende en osiep ji mang'eny. Wede kod osiepe romo pile e ode. Nolemne tarik 24 dwe mar abiriyo higani St. Benedict Catholic Church Ruaraka, Survey of Kenya saa 8. Igole Lee Funeral Home tarik 25 dwe mar abiriyo higani ka ik mare notimre tarik 25 dwe mar abiriyo higani Omina Village, Omala sub location, Ugunja, Siaya County. Ninde gi kwe. Amen. En ng'ano ma inyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma in-go gi yie ni inyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano minyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama inyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Mondo idhi chill pil kaka sketun mari, di star 811 star 500 hash. My dog, G Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely gonna hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Mondo idhi chill pil kaka sketun mari, di star 811 star 500 hash. Radio Ramogi Kachinjalo wadhi nyime gi lendo mag kuyo. Joka Jairo timo mos kuom lando tho mar Samuel Oliyo Jairo, en jaod Rispa Oliyo kod Mosenindo Jane Oliyo kod Eunice Atieno manotimore tarik 9 dwe mar auchiel higani. En wuode Mosenindo en wuode Mosenindo Jairo Jairo Angong' kod Mosenindo mama Isidora Omom. Owetene gin Mosenindo Norman Muma Jairo kod Yoya. Owetene mamoko gin Eli Angutha, Otieno Omenda, Ogongo Deya kod Albert Ogeu Omenda mag Nyakache Kajimbo. Nende negi Injinia Samuel Akoko mar Simbi Nyaima, Nyong'ayo Mosenindo Owuoth, Nobertus Otung' Andiego Odondi kod Nyambane mar Simbi Nyaima. Yawuote gin Elijah, Jacob, Eli, Kennedy, Frigo Mosenindo Otieno, Thomas gi mamoko. Nyige gin Awuora mar Gimaluora, Lilian mar Kabondo, Ruth kod Jena. Nyiminene gin Nyamwaya kod Mosenindo Aganyo. Mond yawuote gin Pauline, Millicent Levin mar Bongia, Judith Ogwel kod Mosenindo Queen Otieno. Oweyo nyikwa 38 kod ndhukunda 10. Ringre nogolo Jumapil tarik 20 dwe mar abiriyo higani ka ik mare nobedi tarik 21 dwe mar abiriyo higani Kagak Village, North Kamagak Location, Nyalenda Sub Location, Rachuonyo South, kotile gi kanisa mar Got Nyadundo SDA Church e bwo Pastor Eric Onyango mar Nyalenda District. Nind gi kwe wuode Jairo. Amen. Anyuola mar mosenindo jaduong' Alfred eh, Juma Bunde, anyuola mar mosenindo jaduong' Alfred Juma Bunde eh, timo mos kuom lando tho mar japuonj Ann Atieno Opiyo mane otimore tarik 29 dwe mar auchiel higani. Japuonj Ann Atieno Opiyo en jaod japuonj Rollins Onyango Juma mar Alego Kaluo Nyakongo Village Nyalgunga Sub Location North Alego Location Siaya County. En min Henry Barak mar Kenyatta University eh, Nafi Blix Juma kod eh, Calcin, eh, Calcin Aluoche mar Crystal Hill Academy Sondu. En nyare mosenido japuonj Henry Opiyo Obungu kod japuonj mama Calcin Aluoche Opiyo mar Sasakwa Nyaguda Village Siaya County. Min gi machielo en mama Evelyn Opiyo En chi wuod jaduong' Alfred Juma Bunde kod mama Kathrina Juma eh, duto mosenindo kod mama Idalia Juma. Yuchene gin Tom Juma, Peter Juma, Benson Juma, Al Alois Juma, Cyrus Juma, Kevin Bunde Juma, Salome Juma, Margaret Juma, Rosemary Juma, Patricia kod eh, Jacinta Juma mag Alego Kaluo Nyalgunga. En nyamina mosenindo Roslyn Orieny, Mildred A. Opiyo mar County Government ma Siaya Melvin Grace Auma mar Siaya County, Samuel Opiyo, Vincent Opiyo, Boniface Opiyo mar Kenya Wine Agencies, Carlson Opiyo, Celestine Opiyo, Karen Opiyo kod Tim Opiyo. Cousins mage gin Maureen Omondi mar County Government ma Nairobi, Pamela, Vena, Irene kod Mika. Ringre nogol ka, eh, ringre nogol St Anne's Funeral Home Rangala, Mission Hospital Mortuary tarik 18 dwe mar abiriyo higani saa 7 odiechieng'. Yik mare nobedi Ngeso tarik 19 dwe mar abiriyo higani e dalane Nyakongo Village. Nyasi mar yik mare notim Nyakongo Primary School Nyalgunga Sub Location, North Alego Location, Siaya County. Nind gi kwe nyar japuonj MN. Walando tho mar mwalimu Robert Onyango Obori. Walando tho mar mwalimu Robert Onyango Obori mar Nyakacho Koguta East Sub Location Soko School. En wuon apar gi Madam Lily Jane Atieno Onyango En wuon Caroline Akinyi Adwong'o mar Kibos Special School, Jefferson Okeyo Maxson Omondi mar Cheptenye Boys High School, Dr. Von Wicks Onyango mar St. Joseph's Hostel Gilgil gi Anthony Owino Onyango mar Kajiado East TVC. Joge mamoko gin Maureen Mercy Kings to gi Clinton en wuode mosenindo Chief Silvanus Obori kod mama Nerea Obori. En owadgi Dr. Nason Owako, Ludia Ogutu, Filgon Ogutu, Christopher Odhiambo kod Ruth Odongo duto mosenindo. Mamoko gin Elizabeth Ojwang', Samuel Odima kod Mary Arodi. En or Fred Aduong'o mar Kamgana Village, Samuel Adudi, eh, Joshua Akeyo, Elisha Akeyo duto mosenindo kod Albert Ouma mar Kadiang'a Kabienge. En jaduong' Emily Tabitha Sharon kod Christine en kwara Lily Sara, Robert Adwong'o, e Ketuneri, Robert Junior, e Geoffrey, e George Griffin, e Lily Charlotte, Rob, Rob Shadrack, Zikolsen, e Lily Helen, e Zikolsensia, e Filani Frida, Jabulani Stawi, Cheryl Antoinette gi Christy. En ner Albert Owino, Michael Owako, Edwin Odima, Kenneth Odhiambo gi mamoko. En yuor Rose Akeyo, Caroline Agwanda, Joyce Obori, Isidora Osewe, Phoebe Anyango, Rose Owako, Jane Odhiambo kod Penina Odima. En cousin mar Caleb Odede, Amos Ochola kod Fred Abong'o. Ringre mwalimu nogol Bethlehem Funeral Home but Sondu. E, tich abich tarik 18 dwe mar abiriyo higani saa 8 odiechieng' Eka notere lamo kanisa mar St. Christina Kogola Catholic Church Paponditi saa 9:30. Bang'e nokowe dalane nyaka Koguta East Sub Location Soko School. Noike Ngeso tarik 19 dwe mar abiriyo higani saa 9 odiechieng'. Nind gi kwe mwalimu MN. Joka Sospita Owuor Konoka, joka, joka Sospita Owuor Konoka timo mos kuom lando tho mar mama Nerea Atieno Owuor mane otimore tarik 29 dwe mar auchiel higani. En jaode mosenindo Sospita Owuor Konoka, nyare duto mosenindo, jaduong' Miganda Madiri kod mama Iska Wandago mag Wakula Kisegi. Nyithindgi gin Odoyo Miganda, Joyce Kango, Isabella Mako Polo, Nura Oyugi, Pauzia Baraka, mosenindo Dora Migundo kod Elekia Miganda. Nyikene mosenindo gin Filgon Owuore, Doris Owuore, Edina Owuore gi Kesia Owuore. Nyithinde gin Esther Umangoya, eh, Roda Apio Owuore, Ruth Adongo Okinyi, mosenindo Linet Akelo Aroko. Nyithinde mamoko gin Bernard Timon, Eric, David Hamaton kod Richard Owuore. Oweyo nyikwayo 18 ndhuklunda 50. Ringre nogolo rap kuom mochwari Awendo kawuono tarik 16 dwe mar abiriyo higani ka ik mare timore kinye tarik 17 dwe mar abiriyo higani. Nind gi kwe bodi nyar Miganda. Amen. Joka Julius Amba Ong'ow Joka Julius Amba Ong'ow kuyo kuom lando tho mare Julius Amba Ong'ow manotimore tarik 6 dwe mar 7 higani Mediclinic on Constantiaberg Hostel Cape Town, South Africa, mayande en General Manager Finance and ICT Kenya Shipyards Limited KSL, bende ne en jatelo e Coca-Cola Sabco kod The Coca-Cola Company Africa kod Europe. En wuod jaduong' William Ong'o kod mama Silpa, en or Engineer Joshua Pete kod mama Gaudensia Pete. En jaode Priscilla Pete Amba, nyithinde gin Christabel Amba kod William Amba. En owadgi moselal Tobias Otieno, moselal Joseph Adoyo, Jairus Onyango, Margaret Otieno gi mamoko. Yuchene gin Susan Airo gi mamoko, ochene gin Elijah Otieno kendo ne en ner ji mathoth. Notimne lemo makende kawuono tich adek tarik 16 dwe mar 7 higani Don Bosco Church Upper Hill, Nairobi chakre saa 8. Ringre nyocha oa South Africa kendo Kaneli Funeral Home. Yik mare notimre tich abich tarik 18 dwe mar 7 higani Sango Buru Nyakwere Village, West Nyakach Location, Nyakach Sub County, Kisumu County. Wuod Kadiang'e goyo lweny gi muche duto nyaka giko. Iserito yie kendo osemiyi yweyo makare. Wuoth kod malaika. Amen. Nyikwa jaduong' Dick Okoth, nyikwa jaduong' Dick Okoth, timo mos kuom lando tho mar jaduong' Dickson Nyikwa jaduong' Dick Okoth timo mos kuom lando tho mar jaduong' Dickson Okoth Opinya manotimore tarik 13 dwe mar 6 higani. En wuod jaduong' mosenindo Okoth Opinya kod mama Pesila Obala. Duto mag Nyakacha Kabodho Kamgwa Village. Monde ne gin mosenindo Patricia Wuora Bisagi Owuor kod Consolata Atieno. Nyithinde gin Rasto Odhiambo Musa Ojwang' Pate Sami Eunice Margaret Mary Pastor Roda Alice Aluoch Akoth Wile Kista kod mosenindo Pamela kod mosenindo Pamela Sami Eunice Margaret Mary Pastor Roda Alice Aluoch Akoth Wilkista kod mosenindo Pamela Kinyi Morena kod Atieno. Nyithindgi gin Adina Maina gi mosenindo Luoch gi Okelo. Mondi yawuote gin Millicent Eunice Lilian kod mamoko. Ochene gin Tobias Onyango mar Kabondo Eli Eli Machine, Peter Obong'o, Joseph Oteyo gi mamoko. Nyikwaye gin Felix Odhiambo, Beatrice Ann Ochieng', Timon Grace gi mamoko. Yuchene gin Ada Betty, ringre igolo tarik 18 dwe mar 7 higani, ka yik mare nobedi tarik 19 dwe mar 7 higani e dalane Nyakache Kabodho Kamgwa Village e bwo Archbishop Gerson Ondulo kotelne gi kanisa mar CA Chacha. Nind gi kwe wuod Nyadundo. Amen. En ng'ano ma nyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma nigo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Mondo idhi chill pil kaka sketun mari, di star 811 star 500 hash. My dog, G Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely gonna hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Mondo idhi chill pil kaka sketun mari, di star 811 star 500 hash. Redio Ramogi ka chuny jaluo wadhi nyime gi lendo mag kuyo, lendo mag tho. Familia mar mzee Elkana Wuonda, familia mar mzee Elkana Wuonda Hayo okuyo kuom lando tho mar Familia mar mzee Elkana Wuonda Hayo okuyo kuom lando tho mapoya mar mama Rosemary Ayugi Ogendo manotimore tarik 27 dwe mar auchiel higani mar Kadibo Sub County Kochieng East Location Kochieng Sub Location Koloya B Village. En nyare duto mosenindo jaduong' mzee Eldadi Odera Gilo kod mama Angelina Odera mag Sakwa Gobei. En nyamina mosenindo Edwin Achola Joyce Orowe, James Gilo mosenindo George Odera Kea Odera mosenindo Clarice Atieno Awuor Agre Danda kod Evelyn Otieno. En jaod mzee William Ogendo Awuonda nyieke ne gin mosenindo Jane Anyango Ogendo en chi wuode mosenindo Elkana Awuonda Hayo mosenindo mama Esther Were Awuonda mosenindo Priska Achola Awuonda kod Monica Guya Awuonda. Yuche ne gin mosenindo Festus Ayo Kanono Margaret Donge mosenindo Jekton Odongo, Jennifer Adhiambo, Evangelist Mary Ombima, mosenindo Monica Auma, Absalom Otieno, retired Superintendent Henry Onyanyo, mosenindo Eunice Atieno, Roslida Chieng', Peres Onyango, Eunice Odao, Evans Okelo e kind mamoko. En Amina Harrison Omondi ma USA, Job Otieno, Crispin Ochieng' ma USA, Fredrick Odhiambo, Brian Oluoch, okili mar wakili mar doho mamalo e Kenya. Nyithinde mamoko gin mosenindo Ruth Akinyi, Jack Awuonda, Scholar Awuor mar USA, Jimmy Ouma, Oscar Odiwuor, Samson Odhiambo kod Nelson Mandela Obura. Yuochene mamoko gin Rosemary Hayo, mosenindo Doris Odongo, Mary Onyango, Jane Otieno kod Ellen Okoth. Mondi ute gin Grace Ouma, mosenindo Sarah Awuonda, Olivia Omondi, Asha Oduore, Jane Otieno, Caron Awuonda, Njeri Odhiambo, Naomi Oluoch kod Grace Namnyaka. Oweyo nyikwayo 35 kod ndhuklunda 5. Ringre ni Prime Care Kwe Mochwari Kisumu. Nogole kanyo kinye tarik 17 dwe mar 7 higani kitere dalane Kochieng sub location. Ik mare nobidi tarik 18 dwe mar 7 higani kotile gi Christian Revival Church CRC kod The New St Meshaka Church in Africa. Mama ne waheri ahinya to Nyasaye noheri moloyowa. Nind gi kwe nyar Sakwa. Amen. Joka jaduong' moselal Asha Aluoch Oyugi, joka jaduong' moselal Asha Aluoch Oyugi timo mos kuom lando tho mar mama Anna Oguna Aluoch mano timore tarik 25 dwe mar auchiel higani. En e jaode moselal Asha Aluoch Oyugi mar Asembo Kanyigoro Saradidi School. En e nyare mosenindo Jafeth Ogolo kod mama Rispa Ogolo mag Seme Kaila. En e chi wuode jaduong' moselal Alfayo Oyugi kod mama Gladys kata Nyakumu. En min Apollo Otieno, Barak Juma, Jafeth Okelo, duto moselal Betha Awala, Amos Rabong'o, Evans Ochola kod moselal Roslyn Atieno. Yuochene gin Lawi Nyangolo, Manas Okinda, Boaz Oyugi, Marunga Saida, Zablon Ogenda, duto moselal Samuel Ochola, Eliud Odhiambo. Nyiekene gin Margaret Nyangolo, Alice Okinda, Jane Odongo kod moselal Alice Ochola gi Lilian Ochola. Weyene gin Joyce Olwande, Alice Achieng', Margaret Abiero, Dorina Aoko, Dosilo Okinda, Silibia Aluoch ma bende ong'ere gi mar Chialo, duto moselal kod mantiere Agnes Odewa. Owetene gin Dr. Alfred Abire, Samuel Otieno, duto moselal Evans Okinyi kod Arkipo Okoth. Nyimine ne gin Martha Abong'o moselal Mary Goganyo, Jane Odongo kod Elizabeth Goganyo. Nyithinde mamoko gin Sarah Otieno, George Siwa, Cleophas Abungu, Duncan Oyugi, Odhiambo Ochieng' Okinda, duto moselal Edwina Ochola kod moselal Kevin Oyugi. Mondi owete gin moselal Rosemary, Sauline, Jacqueline, Christabel, Joyce Rabong'o kod Evelyn Ochola. Nyithinde ne gin Mirasi Ombuoro kod mama Jennifer Mirasi mag Uyoma Kokwiri, Peter Ogutu kod Esther Ogutu mag Gem Baraluru. Karilus Okungu kod Edwina Okungu, John kod Elida Rading mag Siala Kaduole, William kod Gladys Amwata mag Viga, Godfrey kod Jennifer Kanunga mag Kitui. Oche ne gin Steven Achieng' Ganda, Peter Otieno, oweyo nyikwaye 35 gi nyithindo 43. Ringre nogol kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani kwa Lwak Funeral Home. Nolemne St. Matthews ACK Saradidi Church. Ik mare nobidi tarik 18 dwe mar abiriyo higani kotelne gi jadolo Kevin Omolo mar Saradidi Parish. Oweyo nyikwaye 35 gi nyithindo 43. Ne waheri to nya ne waheri Nyakite to Nyasaye noheri moloyowa. Dhi gi kwe Nyakite. Amen. Watimo mos kuom lando tho mar Marshal Oneko Nyabwa. Watimo mos kuom lando tho mar Marshal Oneko Nyabwa Obiero. En wuod duto mosenindo jaduong' James Nyabwa kod mama Monica Nyabwa. Monde ne gin mama Eunice Oneko kod mama Esther Oneko. En wuon Jacqueline Akinyi, Jim Odongo, Rollins, Beverlyn, Monica, Ernest kod Joshua. En owadgi Jojo Wino, Pastor Ochola kod duto mosenindo Erasto Akache, Philip Juma, Walter Dede kod Gerald Otieno Nyabwa. Wuonene mamoko gin duto mosenindo Barak Otiende, Isaac Ojwang', Thomas Abondo, Michael Nyadiang'a e kind mamoko. Minene gin duto mosenindo Beldina Osana kod Kesia Nyanjo. Nyiminene gin Susana Okone, Penina Keyo, Rosa Oko kod Elizabeth. Yuchene gin mama Louise Juma kod Ada Ochola e kind mamoko. Ringre nogol Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Mortuary, Kisumo tarik 17 dwe mar abiriyo higani ma en kiny. Ka ik mare nobidi tich abich tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalagi Kochieng' Kochieng' Odongo Jimo Ragene ei Nyakach Sub County. Nind gi kwe ne waheri to Nyasaye noheri moloyo wa. Amen. Nyikwa Ramogi wamako bregi kanyendo bang' ka wasewinjo weche manyien mosetimore pacho kaendi gi gwenge moko, waduogo kaendi gi lendo mag kuyo modong'. Oromo kanyendo saa 3 motieno, thuolo machielo ma wawinjo weche manyien e yo manimba. En saa 3 motieno. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Weche makaa kod kacha. Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi number 1 station for the Luo nation. Riwruog Nurses bade ma Homa Bay koro obwogo bolo gige tich piny ka giseyo tend kaunti no kuom rem keto e tim winjruok mane gibedo godo dwe mar achiel higani. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni piny owacho oseketo kenge mag neno ni nengo modhi odok piny kaachiel koda nengo mar ngima. Kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen odok ne sirkal ewi lipot mar kwan ji maromo 42 mane owito ngimagi e ng'anyo ariyo madongo mano tarik 25 dwe mar auchiel kod tarik 7 dwe mar abiriyo odiechieng' Sabasaba. Weche manyien gi Collins Okaka. Kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni. Riwruog Nurses bade ma Homa Bay koro obwogo bolo gige tich piny ka giseyo tend kaunti no kuom rem keto e tim winjruok mar dok e tich mane gibedo godo kendo ne kete kokgi dwe mar achiel higani. Achiel kuom winjruogego en medo lemo nurses maromo 386 ma bende kane ochopo dwe mar ariyo higani ne owinjore bed ni tend kaunti ma Homa Bay nosetimo kamano, gino ma nyaka sani giwacho ni pod ok otimore. Ali Abich miyowa ler mathoth. Jakom riwruok makedo ne ratiro mag nurses e kaunti ma Homa Bay Emma Dikokeyo wacho ni winjruok mane gibedogo bang' ng'anyo margi ma dwe mar achiel higani gi sirkand kaunti ma Homa Bay ne gikete kokgi ogirimiti mar dok e tich bang' ka sirkand kaunti ne oseyie chopo moko kuom dwaro maggi mane okoni nyaka sani pok ochopi. Okeyo wacho ni ogirimiti mane gikete kokgi gi sirkand kaunti noting'o medo lemo nurses maromo 386 ma osebudho e lemo kuom higni mathoth, ndiko nurses manyien 150, chulo nurses mane orak margi rumo pesagi e kind ng'ur mamoko ma koni pok otimo. Bang' ka nosetieko ng'anyo marwa ma tarik ma dwe mar achiel tarik 17, ne nitie gik moko mane wawinjore. ni county government kata sirikal mar county ma Homa Bay ne dhi timo. Achiel kuomgi ne en wach mar promotion. Wawinjore ni kogik tarik 18 dwe mar ariyo higani to ne dhi yudo ka nurses 386, 386 nurses dhi yudo barupegi mag promotion. Nyaka kawuono tarik 16 dwe mar abiriyo mano pok otimore. Kendo nwachak wawinjore ni nitiere gimiluongo ni gratuity. Bang' ka contract mar ng'ato oserumo, ber ka nitie pesa moro mimiye balang' modhigo dala. Magi osebudho for 3 years. Nwawinjore ni mae nonego chul dwe mar adek higani. Kendo nwachak wawinjore ni county nonego ndik nurses 150. Nyocha neno ka gibukore gi ndiko gi advertise for positions moko 30 mag nurses. Omiyo wakono government mar county ni wadwa ni gindik nurses 150 kaka nwawinjore. E twak margi kod jofwamb weche apisgi, Okeyo nokwayo sirikand kaunti mondo oyie oket e tim ogirimiti mane giketo e kokgi. Ka okoni mano pok otim e thuolo mar ndalo 7 mabiro, to biro chuno mondo giluong ng'anyo mag nurses e kaunti ni kochopo tich adek mar juma manyien. County government pok ochulo SHA for the last 2 months from today. Ndalo 7 kochakore kawuono mondo gine ni weche 4 mwawachogi mondo ochop kargi. Kendo wakonogi ni ok waikore mar bedo piny kwa discuss wach mar promotion. Promotion is a done deal. Wadwa ni barupe mondo ochiw. Magi ka ok otimore e ndalo 7 mabiro kochakore kawuono, to kogik Wednesday tarik 23 dwe mar abiriyo juma manyien, to nurses ma Homa Bay County tetetetete bro ng'anyo. Weche mosir kod jalupne Brenda Peterson mane okoni nitie nurses mathoth ma osebudho lemo achiel kuom higni maromo 10 to nyaka sani pok omedgi lemo, kane okwayo sirikand kaunti mondo oyie ochop dwaro magigo kapok ochopo tich adek mar juma manyien. To wan ka wanyiso the county government of Homa Bay, we've been very patient to ok wadhi rito any longer nikech the nurses obedo very patient ka girito the promotion letters. We had an agreement, promotion letters were to be out in February. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen koro dok ne sirikal ewi lipot mar kwan ji 42 mane owito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 mar Gen Zs dwe mokalo. Kod tarik 7 dweni mano odiechieng' 77. Ataro mar lipot mar duol marango ratich oganda pacho kaendi KNHCR mawacho ni ji ma kwan gi romo 61 ne owito ngimagi. Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. Ndalo achiel bang' yango ni maromo ji 42 kende mane owito ngimagi kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mar dweni chieng' 77. Lipot ma jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen oyango ni ni kare kendo opuodhi malong'o kod obila mopogore kod duol marango ratich oganda pacho ka KNHCR mane oyango ni ji 61 ema nowito ngimagi. I have been asked about the numbers that we announced yesterday by the National Police that came from National Police Service regarding the people who died in the last in Maandamano on 25th and 7th. First of all, let me say this, that nobody is intending to hide numbers. There is no value in hiding numbers because it's about human beings. For avoidance of doubt, there's no, if the numbers eventually is tallied and it becomes 61, beyond the numbers that have been received by the police, we will say 61. If it's more than 61, we will say that. Murkomen okoni sirikal oikore mar chiwo ler kendo menyo kwan mage kod duol moro amora maparo ni sirikal badhore kod kwan go. Murkomen olero ni tarik 25 mar dwe mokalo maromo ji 17 ne owito ngimagi, to tarik 7 mar dweni e chieng'no mar 77 maromo ji 25 ne owito ngimagi. And therefore, we have, if someone has a higher numbers than us, than the National Police Service, there is no problem. These are both national government institutions. They are national institutions. And there is no reason why they cannot meet and work on tallying those numbers for reasons of accountability. Murkomen manie nie limbe mare Turkana e weche arita kwe otelo ne sirikal okawo motegno weche mag arita kwe kod ratiro mag oganda ahinya to ngima jo Kenya. Even one life is very important, and we take seriously the question of loss of life. Some of those people who lost their lives, the circumstances are still being investigated, including the very young girl who painfully lost her life in that situation. Walter Nyambaga. Coordinators mag duond bura mar UDA e kaunti ma Siaya koro dar ka giriwore kod duond bura mar DCP mar Rigathi Gachagua. Giwacho ni gikawo okang' ma kamano kaluwore kod pek ma giseneno e bwo tend UDA kuma oting'o koda karem mar chopo singo mane omigi e kind singo mamoko ma nyaka sani pod ok ochopi mana kaka George Amolo miyowa ler kowuok e kaunti ma Siaya. Kawuono waamua ni mondo wawere kod chama mar UDA kendo wajoin DCP kaluwore kod gigo manene UDA ochikowa kanene watimo campaign to gitamre timiza, especially weche mag tich nene giwachonwa ni mano gibiro timo bottom up. Koro gima waneno ok en bottom up, waneno ka koro wi pyramid ong'i piny. Mano Michael Nyong'o ma en achiel kuom coordinators mane mag duond buch UDA e kaunti ma Siaya ka koro giluwo ni gin gadieri ni duond bura mar DCP ema biro golo oganda jo Kenya e chiedh nadi ma sani koro okwakogi. Wanyalo wacho gi dhok achiel ni wase amua ni wadhi tiyo gi Rigathi Gachagua kendo wakwayo jogewa duto manicha gin supporters ma magwa manicha wa recruit e Siaya County kenigo gi chama mar UDA ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ema en capable mar fight ni right mar japiny kaka gik moko koro ochopo e sama sani ni. Magi ne giwacho e kinde mane gitwak gi jofwamb weche tok romo mane gibedo godo e magawa moro e boma ma Siaya ka Oloo Okello mane en ajent maduong' mar jatend piny Kenya e yiero mokalo ywak ni ne oti kodgi kaeto ojwang'gi ka pany kech. Jo UDA otamre timonwa promising because nomiwa thuolo mar dweche auchiel to wabe wayude gimo kaka joma noketo kuon e mesa. Kuono nwakete e mesa to wanene ma kodu miiro. At the end of the day wan ok wachame to pod ok wachame nyaka kawuono. Kata tije manwatiyo duto onge ng'ama nochul. So mano wan be wabedo joma obolore, be waonge ng'ato gi wach en mana ni koro kaka nowewa ka nyithind kiye, wabe koro watemo ni wamanye good Samaritan ma nyalo konyowa mondo maisha wa odhi mbele. Ma waneno mana ne en DCP. Weche ma otiel gi mane en coordinator mar Rarieda Isau Okoth ma koro kwayo jo Kenya mondo mi oriwre kodgi e duond bura mar DCP. Gimoro amora be chopo gikone, onyalo chopo gi ber to onyalo chopo kata gi rach. Ka wan e joma ne nie iye, wan e mwaywak, koro joma ni oko to ywak marom nade? Kwaweyo gik mwaneno e iye ka to gik manochikwa gi jatendwa mane nitie kuro, weche mag mama mboga, tije nyithiwa bro yudo, sani koro olokre nyithiwa ema ringo e ndara. Koro an akwayo ni yie manyocha waidhoni nyaka bed ni siandane otuch gi piny. Koro yie mabiro mbele ni afadhali wari wachikre wadonje ma ka pi pok onimo kodwa kaendi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Komachielo en jatend migawo mar omenda John Mbadi koro yango ni piny owacho oseketo kenge mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima e pacho kaendi odok piny. Migosi Mbadi ne rik loso e nyasi ma bende nobagi gi jokanyo e sekta mar modhi kama bende noseyo mane en jakom, jakom mar komiti mar bajet e od bura mamalo Ndindi Nyoro kuom kwedo okenge ma sirikal temo kawo mar bero ochumi ma pacho kaendi koluwo ni ndalo mane enie komno notero thoth dongruok e gwengegi mana kaka imiwa ler kod Lydia Okeyo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okwedo weche ma osebed ka iwacho gi jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e wi medruok mar nengo mauta e pacho kae. Gino mowacho ni obedo kaluwore gi lweny ma osebed e kind piny Iran gi piny Israel. Gino manyuolo penjo e wi okenge ma sirikal biro kawo mar kelo fuong'ruok ne jopiny e nengo mauta. You know, when you start misreporting things and giving statements that are not factual, and you have been chair of the Budget and Appropriations Committee, then you leave Kenyans asking questions whether you have what it takes to offer leadership in whatever level. Because you cannot say that the prices of petroleum products have gone up because the government has diverted stabilization fund to take loans that are secret. What is secret about securitization? Oseo Nyoro ma bende ne en jakom machon mar komiti mar budget e od bura kuom seyo okenge ma sirikal osebedo ka kawo mar bero ochumi kowacho ni ne orem kawo okenge mowinjore kaka jakom komitino e kinde telo miyo oonge kod ratiro mar geto chenrogo gi weche mag oyuma. Because there are people who believe that Kenyan resources belong to a few group of people. And this is not ethnic, this is the reality. Oyango ni e limbe mare e piny London ne giketo winjruok gi kembe machano kelo apisegi e pacho kae kendo ndiko rawere tije ka koro okwa rawere mondo mi oyud yore makare mag chiwo pachgi to ok ng'anyo ma iketho e mwandu mowacho ni biro riembo joket mwandu e thur ka. We signed with AFC, European Bank for Reconstruction and Development. They told us by September they are putting up adverts to recruit Kenyans. to be employed in that company. How will these people be encouraged when what they are seeing in BBC and CNN is people who are vandalizing shops? Mbadi onyiso yie mare ni piny Kenya ochomo kama ber ahinya te yore mag uchumi to magi duto yango ni biro nyalore mana ka oganda jo Kenya onyayo kwe kendo bedo gi yie kuom piny owacho. Lydia Okeyo, Nairobi. Kumachielo en jokedo ne ratich oganda koro wacho ni nitiere medruok mag lipode mag rocho ratiro e kuonde kunyo mula kod chido mag alwora e kaunti ma Migori chutho to e sub kaunti ma Nyatike. Mana kaka George Juma miyowa ler kowuok e kaunti no ma Migori, riwruok mong'ere kaka DES koro dhi nyime kod chenro mar tiego oganda modak e alwora mikunye mula e gwenge ma Masara mondo mi gibedie kod ng'eyo e wi ratiro maggi. Kata bed ni kuondego mag kunyo mula osebedo mago mag nengo mag oganda mathoth e kaunti ma Migori, ywak bende osewuok ni kuonde kunyo mulagi bende osebedo kuondego ratirogo mag oganda mathoth koro osebed ka irocho ka alwora bende koro kethore. E okang' mar rito ratich oganda matiyo kuondego mag kunyo mula, riwruogno mar oganda ma ong'ere kaka Development and Community Empowerment kata DES ochako chenro mar tiego oganda ma odak e kuonde kunyo mula kod alwora mar kuondegi mag kunyo mula e yo mar rito ratirogo mag oganda kaachiel kod alwora. Achiel kuom ratirogo kopogore gi mar nyithindo, mine bende neno pek e yore mag gold. Moko kuom gigo eko ma riwruogni kawo tende kod oganda koro geto tieko e kuondego mag kunyo mula gin moting'o mako yiemo mondiki ne rawere manyiri kaachiel kod ndiko nyithindo tije. Nyithindo matindo iyudo ka we skul kadhi tiyo e gold. Koro nyithindwa gi osebedo ka hinyore, iyudo ka nyathi matin tiyo e gold matek to gima oyudo bende onge. Donna Dienge, ma jang'ad rieko ne riwruogni mar Development Community Empowerment, wacho ni bedo ni oganda ok oseng'eyo ting' ma gintiere godo e rito ratichgi kaachiel ratiro mag jowetegi ema osemiyo ratiro mag oganda pod irocho e kuondego mag kunyo mula. To wadwaro ni mondo community ka wuoyo to gimanyo solution kata gimanyo yore ma ginyalo konyo godo gweng' gin giwegi, kaeto koro waluongo teko ma oko mondo okonywa mondo wawach wechegi kanyakla. Koro mae momiyo wadwa ni wapuonjre ni ere kaka wanyalo rito gigewa machalo pige, bungewa ma wan godo, kato wamedo pidho yien kuonde mwaseng'ade yien mondo wabed e alwora maler kendo maber. Adienge wacho ni kwan nyithindo mathoth mawuok e alwora ma ikunye mula weyo sikul kendo donjo e tich mar kunyo mula. To en gi weche moko ma nyaka bende wawuoye. Achiel kuom gik ma nyaka wawuoye nitiere nyithindo ma ok dhi skul nikech gidhi kuonde mitime gold mining. Kethruok mag alwora bende koro osenenore e alwora mag kuondego ma ikunyo mula bende en achiel kuom gigo eko ma riwruogni mar Development Community Empowerment geto tieko. Kuonde moket sites magi oket along kuonde ma pige ga wagi ochakore to magi pige mwatiyogo kendo ma dhogo watiyogo. Koro gi sechegi ok wanyal modho pi. To iyudo ka nitie cyanide madongo dongo. Gin oketgi kanyo iyudo ka areas go gimako to gin gi chemicals e igi. Sama gin gi chemicals e igi giyudo ka nyithindo idhe kendo tuge. Iyudo ka koth chwe gimol ka gichiko aora. Moko bende pigego ema gituomo giluoko go sande. Koro iyudo ka most of our people are seriously affected. To osegik e okang' ma koro pige kata aore mantiere kuondewa ma watime goldi, jomoko ole chemicals kendo kata jamni magwa ok nyal bedo gi ngima maber. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Nyakrom Gajwang' kod sirikand kaunti ma Nairobi koro chano iko ringre ji 240 ma osebudho e kuonde kano ringre jomotho kendo nyaka sani pok oyang anyuola maggi. Ma en tok do chiwo thuolo ne kaunti ma Nairobi mondo mi odhi nyime gi chenro mag ik ma ichano tim e kar iko ma Lang'ata mana kaka imiyowa ler kod Efi Nyakidi. En chik manochiw tarik 15 dwe mar 5 higani. Chik manochiw kod jang'ad bura Daniel Ole Keiwa mamiyo thuolo sirkand kaunti ma Nairobi iko ringre 240 mapok oyang wedegi. Ringrego gin mago mokan e kar kano ringre mag Mbagathi, Mama Lucy kod Nairobi Funeral Home mong'ere ahinya kaka City Mortuary. Kuom ringre 240 go, 126 gin mokan e kar kano ringre ma City Mortuary. Ringre ma osebedo e kar kano ringreno kind tarik 19 dwe mar 1 kod tarik 28 dwe mar 10 higa 2024. We identify the exact cause of death. We remove all the tests that we need, more so for DNA identification. Then we dispose them off. We bury them. Let me say we bury them, not dispose. City Mortuary ni kod nyalo mana mar kano ringre 184. Kata kamano, gi sani, kar kano ringreno ni kod ringre madikal 500. But all these bodies are attacked. Some have names, still remain unclaimed. Some don't have names. So what we do, we have body X, tag number 4060. Then we retain the tag. We take the DNA for body X number 4060. So that goes to the record as tag. This DNA belongs to this body. When we are burying, we bury in rows. There is a way it is done internationally. There is a layer we put, and then we put bodies. In a way you can know this body is in row 3, number 5. Yes, and we now put these bodies in individual body bags. So it's very easy. Even if it is 10 years, 20 years, you can still get that body. Kuom ringre 126, 20 osetiek timnegi bero mar fwenyo nyinjo mag DNA, kendo chenrono igeno ni biro dhi nyime nyaka tiek ringre duto. Tend kaunti ma Nairobi omedo jiwo anyuola mamanyo wedegi mondo mi ochop e kuonde kano ringrego ma fwenyo kapo nono ginyalo bedo kanyo motelo ne iko ringrego. Efi Nyakidi, Nairobi. Gikanyo koro mag jwang' bende wachopo e giko mar mi weche manyien e yono madimba otieno ma kawuono tarik 16 dwe mar 7 higa 2025 saa 4 gi saa 5 tudri kodwa kendo ne weche manyien e yo machuok kiny okinyi saa 12 kogwen Nyasaye koyanwa piny kendo miyowa ngima wabiro kelonu weche manyien e yono madimba. Bed kod otieno mokwe. Nyinga Collins Okaka, oriti masani. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. E kindeni ma wamedo keloni chenro magi ma ihero, wan gi geno ni paro mari e mijing'o manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot, ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm at rollmedia.co.ke kata e namba mar 0732 169 0000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Kisumu City osekawo kinde malach gikone to nyando odok e wang'e kochakre tarik 16 nyaka tarik 20 mar abiriyo warom Kisumu Showground ne kit nyisruok mopogore opogore kamoting'o nyisruok ne chenro mar pith gi pur yudo puonj ne kit pith gi pur kokalo e kit lony manyasani chenro malombo ji puonj e kind we mamoko ma wi ok anowilgo make a date and don't miss kochakre tarik 16 dweni nyaka tarik 20 mar abiriyo kar romo en na ASK Showground Kisumu. Donjo en siling 200 kuom nyithindo ka joma dongo to en 250 kende. Chop chon mondo ibi iyud kit puonj mabeyo mabiro kelo lokruok ne ngimani kokalo e yor pith gi pur. Onere. En ng'ano ma inyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma in-go gi yie ni inyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano minyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama inyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Mondo iruoth Yesu mwer kod Winnie WK kaka skratun mari D star 860 star 419 hash. Ruoth Yesu ema en jakwadha, ok anyalo chando gimoro. Omiyo anindo e lum mang'ich, en otelona. Mondo iruoth Yesu mwer kod Winnie WK kaka skratun mari D star 860 star 419 hash. Radio Ramogi ka chuny jalwen ka jendo saa 3 gi dakika 24. Thuolo machielo ma wadhi nyime kaendi kod lendo mag kuyo lendo mag tho. Wadhi nyime gi lendo mag kuyo lendo mag tho. Watimo mos kuom lando tho mar Marshal Oneko Nyabwa. Watimo mos kuom lando tho mar Marshal Oneko Nyabwa ma bende dong'ere gi mar Obiero. En wuod duto mosenindo jaduong' James Nyabwa kod mama Monica Nyabwa. Mondene gin mama Eunice Oneko kod mama Esther Oneko. En wuon Jacqueline Akinyi, Jim Odongo, Rollins, Beverlyn, Monica, Ernest kod Joshua. En owadgi Jojo Wino, Peter Chola kod duto mosenindo, Erasto Akach, Philip Juma, Walter Adede kod Gerald Otieno Nyabwa. Wuonene mamoko gin duto mosenindo, Barak Otiende, Isaac Ojwang', Thomas Abondo, Michael Nyadiang'a e kind mamoko. Minene gin duto mosenindo, Beldina Osana kod Kesia Nyanjong. Nyiminene gin Susana Okune, Penina Kio, Rose Aoko kod Elizabeth. Yuchene gin Mama Louis Juma kod Ada Ochola e kind mamoko. Ringre nogol Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Mortuary Kisumo kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani. Yik mare nobedi tich abich tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalagi Kochieng' Odongo Jimo Ragene ei Nyakach Sub County. Nind gi kwe ne waheri to Nyasaye noheri moloyo wa. Amen. Walando tho mar Mama Siprosa Mbori Opiyo. Walando tho mar Mama Siprosa Mbori Opiyo. En jaode mosenindo Jecton Opiyo Ochola, en chi wuode mosenindo ex chief Jacob Ochola Nyandiko. Nyithinde gin Everest Ndege, Isidora Onditi, Elda John Owere, Monica Odumbe, Mary Nunda, Walter Omolo, Esther Otieno, Mary Adhiambo, Nicholas Odoyo, Jack Opiyo kod Lea Opiyo. Jochene gin Jeremiah, Tobias, Vitalis, Camlus kod Leonard. Mond yawuote gin Emilia, Rose, Benta, Pauline kod Francisca. Ochene gin Michael Onditi kod Mosenindo Joseph Odumbe, Jecton Nunda kod Thomas Otieno. Nyikwaye gin Kennedy Ndege mar Jawabu School Nakuru, Eric Basil, Lawton Opiyo, teacher Wang'apala High School, Jojo Onditi, ma head of institution St. Alois Game Primary School, Remjas Onditi ma deputy principal ACK Lagat High School, Ochieng Nunda, DC Nunda ma technical officer USAID for the Child, Esther Ouma kod Austin Onyango, teacher Kikosepe Schools Nairobi. Oweyo nyikwayo 54 kod nduklura 75. Ringre nogol koa Rachuonyo Level 4 School Mortuary Oyugis kawuono tarik 16 dwe mar abiriyo higani ka yik mare timore kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani endi. Koteli gi Othung SDA kokwanyo Central District e bwo Pastor Bernard Odede kod Samuel Ojijo mar Southern Kenya Lakefield e dala kokwanyo location East kokwanyo sub location Kopiyo Village Kochola Market Ogilo School. Joka Owuo, Joka Owuo lando tho mar Reagan Omondi Akelo. Joka Owuo lando tho mar Reagan Omondi Akelo manotimore kokalo e yor ng'anyo manotimore tarik 26 dwe mar auchiel higani. En wuod Joja Akelo kod mama Gaudensia More Yahuma. Wuonene gin Reverend Paul Oyare, Charles Arona, Alois Otieno, Jacob Okech, James Oyare, Thomas Ondieka, Maurice Olo, Alfred Opanga, Emmanuel Opanga, Chris Opanga, James Opanga, Asol Opanga, John Opanga, Bishop Dominos Ocho, Vitalis Ojwang Rariwi, Andrew Ogindo kod Joseph Omenya Rariwi ma USA. Owetene gin Felix Akelo, Rogers Akelo, Clifford Akelo, Dylan Philand, Stephen Ochieng, Samuel Odhiambo, William Sobiero, Silvans Jomo, David Ondiju, Emmanuel Walter Walter Ocho, George Emmanuel, Nason Ocho, Eric Ondiek, Charles Ocho, Kennedy Omondi, Dan Oya, Michael Oya, Philip Juma, Salmon Oyugi, Kennedy Odhiambo, Hilary Yahuma, Bildad, Fredrick Obote, Stephen Wambani, Job Ochieng, Stanley Nyelia to kod mamoko. Minene gin Susan Odhiambo, Rebecca Arona, Margaret Ondiek, Susan Emmanuel, Roslyn Nafula, Rosalina Ocho, Pilisto Ocho, Alice Asola, Regina Obago, Herina Obago, Monica Sungu, Elizabeth Opanga, Agnes Opanga, Florence Oyare, Millicent Anyango, Jennifer Odhiambo, Margaret Akinyi kod Mary Ongara. Kwere ne gin Mosinido Benson Oyare Ouya, Donatus Opanga, Nason Olo, Clement Aroka, Rariwi Ondenge, kod Gerfas Yauma. Deye gin Cyprina Adoyo, Consolata Odingo, Justina Opanga, Salome Opanga, Priska Akoth, Mary Luciana Yauma, Agnes Yauma kod Mary Yauma. Weye ne gin Jane Ouno, Teresia Oyugi, Pauline Oure, Agnes Odogo, Mark Amenya kod Antonina Opiti. Kayuche gin Mama Ivy, Mama Fidel, Mama Nancy, Sharon, Cecilia Yieko, Grace Ochieng, Joan Ochieng, Dorcas Auma, Betty Oyugi, Mama Simon, Irene Otieno, Cyprian Cyprian Opanga, Asiko Dan, Asiko Williams gi mamoko. Yik mare nobedi tarik 26 dwe mar abiriyo higani e dalagi Katonde sub location Koyugi location Homa Bay County e bwo kanisa mar Agano Ake Mission kotiele kod Bishop moluor Reverend Samuel Adede Ongola ka gikonyore gi jodongo mamoko. Nind gi kwe nyakwar Oweke. Amen. Walando tho mar jaduong' Wilson Ang'ong'a Okelo. Walando tho mar jaduong' Wilson Ang'ong'a Okelo en wuod jaduong' mosenindo Okelo Nyakome Nandi kod mama Sara Maramba mag Murng'iya Kaki Obar Kaki Obare Village kod mar Gem Kathomo e gweng' ma Uluocha. Mondene gin mama Herenia Randiki ma nyar Gem Sirembe kod mama Helen Oloch Soma ma nyar Alego Komenya Rabar. Owetene duto mosenindo gin Aisa Obewa Benson Orinyo, John Nandi Okelo mamaka bende mosenindo duto kaka Jafeth Nandi, Musa Hwanya, Caleb Otieno, Martin Owino, Jacob Oluoch, James Onyango gi mamoko. Nyiminene duto mosenindo gin Flora Ogude, Leonida Osigro kod Christabel Asuna, mamoko gin Lucia Nandi, Abong'o Muodi gi mamoko. Wegene duto mosenindo Agola Nandi, Okelo Nandi, Mboa Nandi, Mwandia Nandi, Odaka Nandi, Msumba Nandi gi mamoko. Minene duto mosenindo Obala Mboha, Osodo Mboha, Ohalo Mwandia to kod Asuso Nyawendo, Agolo gi mamoko. Yawuote gin Patrick Owino duto mosenindo Gerald Michael Okelo kod Ambrose Oduora. Nyige gin Aoko Akinyi Adhiambo kod mosenindo Auma. Yawuote mamoko gin Edwin William Bernard, Samuel Philip, Ezron David, Noah George, Moses gi duto mosenindo Walter gi Mariko. Nyige mamoko gin Millicent Lilian, Agnes Beatrice Trufena kod Jessica kod duto mosenindo Alice Pamela, Ruth gi Rose. Yuochene mantiere en yuochene mantiere gin Jane kod duto mosenindo Celeste, Gaudensia, Patricia, Erenia, Doreda, Jane gi mamoko. Mond yawuote gin Jacqueline kod Lona. Nyikwaye gin Dr. Gabriel, Emmanuel, Mary, John Paul, Chris, Tatiana, Jaden, Trevor, Perpetua, Gregory, Emmanuel Omondi, Mary Omondi, Gregory kod mosenindo Lawrence. Ndoklunda ne gin Virginia Virginia Jean Gabriela Prudence ringre nogol Siaya County Referral Hospital Mortuary tarik 18 dwe mar abiriyo higani kendo nolamne misa e kanisa mar Mary, Kimali, Mary, Mary Immaculate Nyagondo Catholic. Yik mare ngeso tarik 19 dwe mar abiriyo higani e dalane Osiko Village, Nyanza Gem Kathomo kochakore saa 3 onyango kotele kod kanisa mar Mary Immaculate Catholic Nyagondo Church. Nind gi kwe wuod Okelo Nyakome, wuode Nyakaluoch Okeo Okeo ka yath ochung'. Amen. Familia mar mosenindo Charles Andrew Mboya, familia mar mosenindo Charles Andrew Mboya, Andrews Mboya nigi kuyo kuom lando tho mar nyathigi Linda Monalisa Atieno Mboya mar London UK. Mano timore apoya tarik 12 dwe mar abiriyo higani Kenyatta National Hospital. Jonyuolne gin mosenindo Charles kod mama Florence Weke Mboya, en min Violet Akinyi Mboya, en nyamin George Mboya, Andrew Odhiambo Mboya, Davis Mboya kod Diane Mboya, en nyakwar Andrea gi Raila Ogwel kod Musa gi Hawa Orwe. Wuonene, minene, weyene kod kane mage gin moselal Japheth Odhiambo moselal, Susana Aluoch moselal, Luis Ogembo Siwa, Professor Lawi Odero Ogwel, Dano Jijo moselal, Gerison Nyabwa moselal, Mark Otieno, His Excellency Jack Ranguma, Salome Odiaw Yukabeth Ouko, Penina Omondi, Mary Dieto, Grace Okelo, Heri Nogembo, Beldin Owuore, Charles Orwe, Jane Owili, Olivia Ranguma, Moselala, Moses Ogungo Orwe, Geoffrey Orwe, Dina, Fred Evans Ayera, nyithindgi mabathe gin Johnny, Jim, Leo, Andrew Dero, Andrew Jijo, Joko Mondi, Caroline, Chris, Anna, Ken, Andrew, Nancy, Beth, Betha, Tracy, Obuya, Rachel, Moselala, Abigail, Lorraine, Caroline, Judy, Millie, Bob, Eli, Collins, Freddy, Avril, Tanya, Moselala, Sonia Ranguma, Jack, Jokarecho, Charlie Jr., Laura, Sharon, Tracy, Morena, Ryan, Jojo, Nesta, Mary Eve, Musa, Moses kod Michael. Wede kod osiepe romo pile e odgi Woodley Estate, Nairobi, ot namba 1911. Nind gi kwe Mona Lisa ne waheri to Nyasaye noheri moloyowa. Yik mare ibiro landonu bang'e. Luo Keroka Self Help Group e lo jakom Jojo Chere timo mos kuom lando tho mar Monica Atieno Agwa. En e jaode mosenindo Joas Agwa Odongo, nyithinde gin Pamela Agwa, Sarah Agwa, Kennedy Agwa, Richard Agwa, Janet Agwa, Jared Agwa, Ruth Agwa, Evans Abuto kod Jared Okura. En e nyar mosenindo Kira Randa kod Margarita Kira, nyimine gin Celine Okura kod mosenindo Roslyn Abuto. Owetene gin Joseph Kira kod Agustin Omamo. Nyithinde mamoko gin Juri Magwa, Enoch Agwa, Lawrence Akeyo, Polycarp Okong'o, Blasto Odiyo, Frederick Odiyo, Ben Ouma kod Moses Onyango. Mondi ute gin Jacinta Ouma, Jacqueline Aranda, Lavenda Ochola kod Faith Agunga. Yuchene gin Walter Odongo, Michael Odongo, Benson Amala kod Martin Odongo kod duto mosenindo, Henry Odongo, Stephen Odongo, Wilson Odongo, Joel Odongo, Joseph Odongo kod Enoch Mala. Nyikene gin Salome Agwa, Jennifer Okong'o kod duto mosenindo, Mary Agwa, Marcela Bonde kod Sabina Akotha. Mamoko gin Mary Odoyo, Regina Arwa, Filista Orondo, Benta Orondo, Mary Odiyo kod Milka Odiyo. Oweyo nyikwayo 26 Ndhoklunda 3, Felix Ogwer, Rosemary Atieno, Joas Agwa, Monica Atieno gi mamoko mathoth. Ringre nogolo tho Funeral Home tarik 18 dwe mar abiriyo higani ka yik mare nobidi tarik 19 dwe mar abiriyo higani e Kandege Village, Katolo Sub-Location, East Kano Location kotelie gi Israel Church of Africa motelne gi Archbishop Amos Ochieng' Orwa kod Bishop Charles Mayoga Otieno mar Kisumu East Diocese e bwo jaote William Opondo. Nyar Kimira ne waheri to Nyasaye noheri moloyowa, nind gi kwe. Amen. Francis Ogutu Opondo, Francis Ogutu Opondo lando tho mar Wycliffe Omondi Miai mar Abom Sub Location Sakwa Siaya County manotimore tarik 26 dwe mar auchiel higa ni Nairobi. Jonyuol ne gin mama Millicent Akinyi Miai kod mosenindo japuonj Frederick Miai Okong'o. Nyithinde gin Frederick Isaac, Adrian Jared kod mamoko. En owadgi Remigius Miai, Samuel Miai, Richard Miai, Nicholas Miai, Sabina Miai kod Alseba Miai. Ringre nogol e sende Mary's Hospital Mortuary Lang'ata Nairobi kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani chieng' tich ang'wen kitero e ode Lakisama kama noriye. Yik mare nobedi ngeso tarik 19 dwe mar abiriyo higani Nyabenge Village Sakwa kitayo kode St. Dibora Nyabenge ACK Church. Nind gi kwe wuod Sakwa. Amen. Anyuola mar Waembe, anyuola mar Waembe lando ni tho mar former councillor Jojo Ogutu Gumba kata Obi manotimore tarik 25 dwe mar auchiel higani. En wuode mosenindo jaduong' Thomas Agumba kod Margaret Akelo nyar Warenga monde ne gin Marceline Ogutu, Nerea Ogutu kod mosenindo Roslyn Ogutu. Nyithinde gin Wycliffe Maureen, Eric, Francis, Richard, Robert, Aroko, Sabina, Jacqueline, Mami, Martha, mosenindo Marilyn, Lona gi mamoko. Nyikwaye gin Ivy, Knight, Kenana, Guardiola, Sandy, Brian, Ryan, Rehema, Brighton, Clinton, Remy, Etiquette, Stacy, Brighton, Dickens, Valerie, Jaden, Bravin, Fosi, Angie, Leticia to gi mamoko. Wuodene gin Jacob Urangi, Walter Odumbe kod mosenindo former MP Osingo Migure, Opere Abonda, Ng'ong'o, Ngome, Jandege, Martin Asowa, Ogola Ochieng' kod mamoko. Ochene gin former MCA mar former MCA mar Janda Ward, Paul Oswago Onje, Jacob Juma Onje, Joseph Orwa Oyuko, Pastor Gwenge Kere, minene gin Margarita Ogola, Angelina Abonda, Nyakodians, Domtila Okomo, nyiwendene gin Reverend Elekia, Reverend Elekia Moro, Reverend Ayub Omoro, Samuel Okeo, John Amolo, owetene gin Dismas Duncan, Pastor Gola, Wambi, Tobias Harrison, Kendrick Ogala, Okaka, Pastor Oraya, Dr. Raya Ojera Otuoma ma USA, former Majority Leader Michael Owino Oro, kod Decha. Ochene gin Jared Obora, Jason Ambogo, Phineas Okesho to kod mamoko. Yuchene gin Monica Saituni, Wilfrida Eunice, Magdalene Rispa, Lucy, Verona, Pauline, Sarah, Meresa, Siro, Margaret Owuor, Elizabeth, Florence Opiata. Nyithinde mamoko gin John Tom, Pastor George, Johnny, Gabi, Honorable Gabriel Peter, Pastor Boniface, David, Elvis Lavender, Oyuko, Eric, Vincent, Amos, Fred, Felix, Orwa, Alex, Osuta, Onyango, Alex, Ray, Opiate, Opiate, Captain Omondi, Simeon, Elsie, Julie, Juvinta, Clara, Linda, Emily, Michelle, Lavenda, Juliet, Elizabeth kod mamoko. Mondi ute gin Mary, Margaret, Evelyn, Jessica, Caroline, Mercy, Berry, Lewini, Sonia, Naomi, Plista, Irene kod mamoko. Nyimine ne gin Margaret, Hulda, Cyprus, Monica, Aoko, Helen Perez, Christine, Adero gi mamoko. Wiye ne gin Olela, Angelina, Aoko, Rebecca kod Ocham. En okewo gi Adundo, Ogola Warenga mar Wasaria. Ringre nitiere Kirindo mochwari. Nogole tarik 24 dwe mar abiriyo higani ka yik mare nobedi tarik 25 dwe mar abiriyo higani e dala mar Waembe Sienga Village, Rusinga Island kotelne gi kanisa mar Sienga PAG Church kod Pastor Stephen Ogola. Walando ni tho mar Bill Clinton Omondi Noah. Walando ni tho mar Bill Clinton Omondi Noah manotimore tarik 22 dwe mar auchiel higa ni e od kar India Mission Hostel. En wuode mosenindo Noah maka Isaac Ogutu jalemo, min gi en Nerea Anyango Noah, wuone ne gin mosenindo Stephen Otto Ogutu, Zedekia Ong'any Ogutu, Elkana Ochungo kod Samuel Kungu Ogutu. Owetene gin Charles Rambo Mangicho Noah, Charles Rambo Mangicho Noah, Boaz Ayub Noah, Benson Fadhili Noah, Wycliffe Odhiambo Noah, Kefa Otoo kod mosenindo Philemon Otoo. Nyimine ne gin Pamela Uma kod Kesia Atieno. Ringre nogol gi India Mission Hospital Mortuary kinye tarik 17 dwe mar ang'wen dwe mar abiriyo higani. Kayik mare nobedi tich abich tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalagi Kogembo sub location Simbi Nyaima Kindu Bay. Walando tho mar Koprole Wycliffe Onyango Otieno mar GSU Ruiru en jaod Yvonne Onyango, nyithinde gin Omondi Okore, Babji kod Cedric. En wuode Mwalimu Olonde kod mama Roslyn Otieno, jaduong' ne en mosenindo Charles Ochieng' Odwela mar mare Eunice Adhiambo Odiango, ore en Banold Ochieng' mag Semekaila. Nyithindgi gin Nancy Hulda mosenindo Godfrey Omondi, Erastus Jerry, Kennedy, Sadat, Roda, Paul, Steve kod Lona. Wuonene mamoko gin Ebel Olonde mosenindo John Olonde, Elmad Olonde, Elijah Olonde kod Gideon Olonde. Minene mamoko gin Elida Rose, Margaret, Erin, Benta, Celesa, Jemima, gi mosenindo Maren, Rosbella kod Rose. Weyene gin Helen, Janet, Phoebe gi mosenindo Tabitha, Yukabeth, Silpa, Mary kod Lois Mbewa. Kwerene gin mosenindo Mzee Mika Olonde kod John Olima. Nidhene gin Kefa, Eli, Ken kod Jared. Ringre nogol e tarik 20 dwe mar abiriyo higani koa Kenyatta University Mortuary Nairobi, kopo mare tarik 21 dwe mar abiriyo higani e Ogando Village, Ogongo, Ogongo Sub Location, Lambwe West, Suba North, kotiele gi Godiope District e bwo Pastor Robins Arego. Walando tho mar Isaiah Ongocho Olare, walando tho mar Isaiah Ongocho Olare mane en wuod duto mosenindo Zakaria Olare gi Dina Obiero. En jaode Jennifer Ongocho gi Damaris Olare, nyithindgi gin mosenindo Dorcas Ngare, Maritha Daudi, Dosila Pete, Stephen Olonde, Captain John gi Daniel Olare. Nere ne gin Arogo gi Onduto. En wuon Beatrice mosenindo Rispa, Zachary, Caroline, Don, Lily, Millicent, Eric, Lincoln, Nancy, Isaac, Oscar, Timothy, Sunday gi Bill. Mondi ute gin Elsa, Swero, Harry Otieno gi mamoko. En nergi Beatrice Ochieng Ngare, Rusanail mosenindo Joas gi Eunice. En kwargi Melis, Esther, Collins, Curtis, Audrey, Eddie, Ariel, Anna, Mensa, Miranda, Gift, Yvette, Abby, Nivel, Nigel, Darrell, Amanda, Gerrit, Jason gi mamoko. En or Seth Ochieng, Daniel Adie, Dominic Musando, Jujo Dipo, nyiwende ne gin Grace Adie, Margaret Omondi, Anna Otieno, Roslyn Odipo. Ringre nogol kinye tarik 17 dwe mar abiriyo higani koa Star Mortuary noike tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalane ma Atemo Kojwach location. Moluore Kennedy Ondiek, moluoro kod Kennedy Ondiek lando tho mar wuon mare jaduong' Naman Ogembo Omuga manotimore tarik 21 dwe mar auchiel higani Tamari Hostel. En wuod duto mosenindo Isaiah Omuga Nyatuga kod Philida Omwanda Nyouma. En owadgi ex assistant chief Elisha Opapa mosenindo James Auma mosenindo John Ondiek John Odhiambo Margaret Akinyi kod mosenindo Rose mar Kanokobura. En jaod Elsa Anyango mosenindo Pamela Akumu kod Mary Adhiambo. En wuon Isaiah Ogembo, Kevin Otieno, Francis Ogembo, Jafeth James, Darren Sami, Wesley, JC Sharon, Evie, Jacqueline, Judith, Lavenda kod Mavelyn. E yuchene gin Sofia Papa Helen Auma, mosenindo Jane Ondiek, mosenindo Damaris Achieng', Sara Okebe, Agneta Okoto kod mamoko. Nyithinde mamoko gin Isaiah Omondi Opapa, Benjamin Oyugi, Honorable Kennedy Ondiek, Enos Odhiambo, mosenindo Honorable Boaz Ondiek kod mamoko. Mondi ute gin Jane Dorothy, Josephine Ondiek, Christine Ondiek, Knight Celestine, Lavenda kod mamoko. Wuonene mamoko gin Rambim, Olo, Oriwo, Orage kod mamoko. Nerene gin Olago, Wanga, Nyanjwa, Opuche, Ogi, Ongiri, duto mage kochia Olare. Oweyo nyikwayo 11 ringre nogol e Gendia Mission Hospital mochwari kiny tarik 17 dwe mar 7 higani. Kayik mare notimre tich abich e tarik 18 dwe mar 7 higani e dalane Gote Adhiambo Village Wadhgone Nyongo location kotele gi mwaro Israel New Jerusalem Wang Papa Assembly motelne gi Archbishop Yuda Ogira. Yik mare ibiro telne gi Padri William Dulo. Ne waheri to Nyasaye noheri moloyowa. Nind gi kwe e wuode Nyatuga. Amen. Mama Pamela Auma Juma, Mama Pamela Auma Juma gi familia mar joka Obunga duto lando tho mar wuon gi jaduong' Alex Ochieng' Obunga mane otho tarik 6 dweni. En wuod mosenindo Rafael Obunga kod Rosa Anyango mag Sidho Masogo Kisumu County. En jaod Mary Adongo, nyithinde gin Herin Odoyo, Remigius Onyango, Pamela Auma, Bernard Juma, Jojo Mondi, Joseph Otieno kod mamoko. En owadgi Plista Goreti, Achieng' Jacinta gi mosenindo Marcela Aloisa, Festo kod Olum. Yuochene gin Alona mosenindo Agnes Uma, Agnes Olum gi mamoko. Mondi owute gin Millicent Pauline mosenindo Evelyn, nyiwendene gin mosenindo Mary Makajulo mosenindo Elina Oyugi, Festo Ochola gi Julia. Nyikwayo oweyo nyikwayo 20 ma gin Violet Juma, Molly, Victor, Dennis, Lilian gi mamoko. Oweyo ndhoklunda 21 ma gin Chelsea, Cheryl, Stanley gi mamoko. Ringre ni otho mochwari Nyando nogole tarik 1 dwe mar 8 higani ka yik mare nobidi tarik 2 dwe mar 8 higani e dalane ma Ogwodo Sidho, Sidho, one, vil, Sidho, Sidho East 1 Village ei Masogo Nyang'oma Ward e Kisumu County. Yik mare ibiro tele gi Father Onditi e bwo kanisa mar Catholic ma St. Boniface Masogo Paris. Nind gi kwe babu Alex Ochieng' Obunga. Anyuola mar jaduong' mosenindo Munwang'o Bala kata Yoro mar Simenya sub location Orang'ala location olando tho mar nyathigi Derrick Otieno Oduor manotimore tarik 29 dwe mar 6 higani Kisumu Nyaera. En wuode moselal Fredrick Oduor Munwang'o gi Mary Achieng' Oduor. En owadgi Eric Galas mosenindo Benjamin Gilbert, Barbara, Angel, Shelley, Judith, Isaac gi mamoko. Wigene gin Esdo James Bala Owino moselal Ogola Abi Abiero kod Ogutu. Migene gin Eunice, Lina, Jacqueline, Lilian, Susan, Pamela, Rose, Lois gi mamoko. Nyithindo wetene gin nyithindo weyene gin Otieno Adhiambo, Ochieng' Pati, Abeni, Nerea e kind mamoko. En ndhukulunda mar Tabu mosenindo Resia, mosenindo Gilbert Ouko gi mamoko. Nerene gin Gilbert Hassan, Fred Ongere, Kilian Omin, Lutiano e kind mamoko. Ringre nogol tarik 18 dwe mar 7 higani kowuok General Hospital mochwere Kisumo kendo nokal kode Nyaera. Yik mare nobidi tarik 19 dwe mar 7 higani Ralak Village, Simenya sub-location, Rang'ala location, Siaya County. Yik mare notim gi Great Commission Church mar Mlimani Simenya kotele gi jakwath Bishop Davis Onyango Okombo. Anyuola mar anyuola mar Kanyaga timo mos kuom lando tho mar Moses Odhiambo Olunga. En wuod Moselal Enoch Olunga kod Karen Anyango mag Wambla Village. En jaode Lilian Odhiambo kod Moselal Quinta Odhiambo. Wuonene gin duto Moselal Philemon Owili, James Okumu, Samson, Tobias Koga, Joshua Salmon, William gi mamoko. Minene gin Moselal Susana, Cyprina, Wilkista, Sabina, Penina. Mamoko gin Elena Okumu, Lilian Otieno, Pauline Tobias kod Margaret Nyakidi. En wuon Vincent, Adrian, Victor, Abner. Mamoko gin Florence, Diana, Jared, Mary, Collins, Vincent, Pelin, Philemon Jevans, Jasin, Charles gi mamoko. En owadgi Samuel Otieno Olunga, John, Joseph, Eric, Bernard, Dan, Narkiso Minyama, Tom, Kilion Kennedy, Solomon Dixon Owuor, Moselal Elder Justus Okeyo gi mamoko. Nyimine ne gin Peris, Ruth, Caroline kod Moselal Florence Akumu gi mamoko. En oro Moselal jaduong' Tom Owuor kod mama Margaret Owuor mage Kajulu Kadero. En oro duto moselal Paulus Onguka kod Cyprian Anguka mag Mumbo Kodera. Yuche ne gin Dora, Mildred, Agnes, Felix, Juliana, Rose, Pastor Elizabeth, Auma, Betty, Florence gi mamoko. Oche ne gin moselal Michael, Eric, Francis, Daniel gi mamoko. Damare en Margaret Auma Koga oweyo nyikwayo 9. Harambee notimore nyoro tarik 15 e dalane. Ringre ni Homa Bay County Referral Hospital mortuary ik mare nobedi tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalane Wambla Village, Homa Bay East Ward, Homa Bay County kotele gi Lefwa SDA Church e bwo Pastor Seth Ogada. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Amen. Anyuola mar Kamail, anyuola mar Kamail kod joka Odida Obong'o okuyo kuom lando tho mar Richard Okumu Odida mane otimore tarik 20 dwe mar auchiel higani. En wuode moselal duto jaduong' Wilson Odida Obong'o kod mama Roslida Aluoch Odida. En jaode Nelly Okumu, nyithinde gin Charles Wilson Washington Ogole, Teddy, Electa, Sheila, Viola, Beatrice, Violet, Lilian gi mamoko. Mond yawuote gin Vanessa Dosile kod Abigail Musiera. Mine ne gin Moselala Priska, Moselala Nora, Moselala Salina kod Elizabeth Odida. En owadgi Moselal Perez, Moselal Timon, Moselal Jared, Senior Chief Peter Mbogo, Isaiah, Kenneth, John, Lamek, Wilson, Collins, Edwin gi mamoko. Nyimine ne gin Moselal Priscilla, Moselal Helen, Moselal Mary, Moselal Susanna, Philida, Moselal Jemima, Pamela, Caroline, Rose, Elizabeth, Joyce, Moselal Florence gi mamoko. En e yuoro Pamela, Joyce, Adhiambo, Atieno, Florence, Marceline, Mercy, Millicent, Martha, Asenath gi mamoko. Oche ne gin Daniel mar Kanyamwa kod Wycliffe mar Karachuonyo. Nyimine ne gin Tom Okeyo kod Lilian Okeyo mag Nyakache kod Fanuel Musiera gi Magdalene Ekal Musiera mag Busia. Oweyo nyikwayo ang'wen ringre nogolo Rosude tar e kinye tarik 17 dwe mar abiriyo higani ka ik mare nobedi tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalane Kadera Kuoyo kotele gi Pastor Jojo Nditi mar Ringa SDA Church. Nind gi kwe sineta. Amen. Joka Isidora Ogwari, Joka Isidora Ogwari okuyo kuom lando tho mare Jessica Akoth Calvins mane otimore tarik 17 dwe mar auchiel higani e Oasis Hospital Migori. En e nyara moselalo e jaduong' Benson Adongo Munye kod mama Christine Adera Adongo mage Kano Kolwa. En e jaod Calvins Onyach mar Amako Nairobi. En e min Shirley Okal Henry Calvins mar Hill Mashariani School Narok, Desmond Calvins mar Rapogi Boys Migori, Valerie Calvins, Samuel Calvins, Stephen Mark duto mag Shiners Academy Migori. Wuone ne gin joduong' John Akelo, John Obwana, Maurice Onyango, Jason Ngede, Moselalo George Kisa kod mamoko. Mine ne Moselalo Serafin Ngede, Margaret Ngede kod mamoko. Owete ne gin Bernard Adongo, Vincent Adongo kod Richard Adongo. Nyine ne gin Rosa Achieng' kod Eunice Adongo. Mondo owete ne gin Millicent Otieno, Serafin Otieno, Marilyn Onyango to kod Anita Richard. Kayuche gin Godfrey Okech, Edwin Saso, David Olo, Bildad Gilbert, Bildad Gilbert kod George Okech. Weyo ne gin Lilian Akinyi kod Lavenda Anyango. Nyieke ne gin Lavenda Omondi, Yvonne Omondi, Lilian Saso, Nancy Bildad kod Diana George. NYG Willis, Clifford, Fidel, Sheldon, Tatiana, Adera, Bravia, Brian, Brandy, Miles, Rowan, Cynthia, Raila, Bonnie, Mary, Lisa, Asha, Bravin, Blessing, Digol, Digol Emmanuel, Eduardo Torres, Mali, Barbara, Emily, Natalie, Jeff, Niski, Braddock, Steady kod Jaden. Ringre nogol Ombo Mission Hospital Mortuary Migori kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani noike tarik 18 dwe mar abiriyo higani kotele gi kanisa mar Maranatha Faith Assembly e bwo Pastor Joshua Ogutu ka gikonyore gi God's Everlasting Love Hera ne waheri to Nyasaye noheri moloyowa nind gi kwe nyar kolwa amen. Wakuyo kuom lando tho mar mama Lona Atieno Onyango manotimore tarik 2 dwe mar abiriyo higani. Jonyuolne gin mama Adama Ronditi kod mosenindo Walter Orinda. Lona en e jaode Daniel Odhiambo Oseyo, nyithinde gin Anet, Caroline Molly, Eric, Susan, Terry kod Victor. Mondi owete gin Roda kod Marion, nyithindgi gin Pamela Otieno mosenindo Beatrice Akinyi, Rose Odhingo, Walter Otieno kod Quinta Otieno. En mar David, Nick kod Maurice. Oweyo nyikwayo 13 Darren, Regan, Derrick, Chelsea, Lona, kata Hawi, Israel, Jaden, Ryan, Angela, Daniel, Gabriel, Damaris kod Ruby. Wede kod osiepe romo e ode Utawala Hillside. Yik mare nobedi tich abich tarik 18 dwe mar abiriyo higani Ajigo Bondo sub county machiegni gi St Anne's Guest House. Caroline Amol mar Kayole Nairobi lando tho mar mamane Mama Benta Auma Amol en e nyare duto moselal e Chief Francis Odada kod Rosmelia Koga en e jaode mzee moselal Andrew Frederick Amol Olonje mar Seme Kombewa Kakoth Village. Nyithinde gin e japuonj Dennis Jane Akinyi, George Otieno, Carol Amol, Odiem Chele Embakasi Central Constituency E duto mosenindo, Duncan kod Lamek, chi wuode en Rose Ochieng', ochene gin Maurice Kiboyi mar Gwasi Suba kod moselal Peter Omondi mane ong'ere ni Agwambo mar Rimbo Nyamonye. En nyamina Florence Ongili moselal Mary Okeyo, owetene gin Usula Odada, Peter Odada moselal duto, Leopold Odada, Moses Boniface Frederick kod Crispin. En yuor En yuoro Rambira Olonje, Peter Olieche kod Dalmas Opondo duto mag Seme Kombewa. Nyikwaye gin Beryl Victor, Cynthia, Rebecca, Rebecca Grasa, Francisco Mila, Christian Guyana, Dismas Bantu, Grace Dayo, Robert Shalin, George Priestley, Fawcett, Felicia Anna kod Finn Emma. Nyawande en Martha Akelo Onyango marimbo got Ramogi gi mamoko. Ringre nogol Kombewa Sub County Hospital Mortuary kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani ka yik mare nobedi tarik 18 dwe mar abiriyo higani e dalane Kakothe Village Seme Kombewa kotele gi Reverend Father Ogola Teresa mar Bar Korwa Catholic. Nind gi kwe mama ne waheri to Nyasaye noheri moloyo wa. Amen. Anyuola mar Kodero, anyuola mar Kodero timo mos kuom lando tho mar japuonj Luke Odero manotimore tarik 25 dwe mar abich higani en jaode mama Teresa Agutu mar Kamasimbi Sindo kod mosenindo mama Jennifer Auma mar Imbo mar Imbo Got Ramogi. En wuod duto mosenindo jaduong' Odero Owuoro kod Catherine Auma mag wadwagi Kamasengre. Nyithinde gin Lilian Ogweno, Penina Atieno, Maurice Peter, Cecilia Wuor mar St. Peters Bondo, Edith mar Kirindo Primary, Evelyn mar Dr. Williams Primary, Dennis mar KDF, Jemama Chieng' mar Whitestone Resort, Peres Akinyi mar Ministry of Lands Mbita kod mosenindo Achieng'. Nyithindo mamoko gin Honorable John, Professor David, Anna, Victor, Miriam, Rachel, Joseph, Steve, Dixon, Austin, Kezia, Alicia, Owuor kod mamoko. Owetene gin Pitalis, Silas mosenindo, Gabriela, Samuel kod Bernard. Nyiminene gin Judith, Grace mosenindo, Agutu, Kesia, Mary kod Karen. Yuche ne gin Josia, Nyoduma, Damaris, Roslyn, Jane kind mamoko. Mondi owete gin Quinta Morris, Business Lady Sianga Beach kod Christine Dennis mar Ministry of Education Bondo. Jodonge gin Alfred Opundo, Mama Joana mag Got Ramogi, Jaduong' Daniel Omedo kod Mama Yunia mag Kaksingri duto mosenindo. Kane gin Peter Nyakiamo kod Joseph Mugeni. Nyiune ne gin jaduong' Michael Pambo gi Emily mag Kakrigwerina mar Kabondo, jaduong' Oiche mar Kadema Neko, jaduong' Odero mar jaduong' Odero gi Julita mag Ong'ayo, japuonj Francis kod Mama Jane mag Waregi, jaduong' Alfredo kod Madam Pauline mag Asembo Kamito. Oche ne gin Andrew Gibson Charles mar KDF, japuonj Timon kod mosenindo Fredrick. Mamoko gin Gordon Opundo mar Imbo, Maurice Omedo kod Charles Omedo mag Kaksingri. Nyikwaye gin Irene Evans, Dickens, Michelle, Gloria, Ivana, Bonita, Giggs, Mary Ann, Ivan, Malia, Jaden, Cyrus, Triza, Winston, Anan, Jennifer kod mamoko. Oweyo ndhoklendo 11. Ringre nogol me 25 Kirindo kawuono tarik 16 dwe mar abiriyo higani. Yik mare timore kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani e dalane Rusinga Kamasengre East Sub-Location Sienga Village kotele gi Sienga SDA Church e bwo Pastor Eli Jamal mar Kamasengre District Lake Victoria Field. Fare thee well mwalimu. E joka jaduong' Joseph Anyango Gwang', joka jaduong' Joseph Anyango Gwang' mar Okumba Village Kochia West kanyakla gi kanisa mar Anindo ko SDA Church alando tho mar Mama Elseba Swanga Anyango kata Nyamoko. Koro magilendo na wasesomo wabiro somo mogik. Watimo mos kuom lando tho mar Richard Onyango Awino. Watimo mos kuom lando tho mar Richard Onyango Awino kata wuon gila manotimore tarik 24 dwe mar auchiel higani Agoro District Hostel. En wuod moselalo jaduong' Awino Okulo kod mama Beldina Ochuku kata nyare Nyabewa. En e jaod Roslida Atieno Onyango, nyithinde gin Gladys Adhiambo, Alice, Nick, Irene, Ruth, moselal mare en Jemima, Lilian kod Gordon Onyango. Owetene gin moselal e jaduong' Zadok Okelo Awino, japuonj James Omenda Awino kod Samuel Majimbo. Yuochene gin mama moluoro Rose Omenda, Francisca Awino, moselala mama Miriam Okelo, Brigitte Okelo, Margaret Awino kod Jennifer Okelo. En uncle gi mama Jane Omenda, Tom Omenda, Millicent Omenda, Grace Awino, Dr. Peter Omenda, Engineer Mordecai Omenda, Grace Adoyo, Peres Adoyo gi mamoko. En kwar gi japuonj Linet Odiwuor, Susan Omenda, Grace Omenda, Mildred Omenda, Judith Odoyo, moselalo Luis Okumu gi mamoko. Nyikwaye gin Susan Akinyi, Ireland, Beldin, Beldin Amondi, Harold Onyango, Ezekiel Onyango, Biko Oganda, Ayo Awuor, Masela, Patricia Olweny, Peter Onyango gi mamoko. Ringre nogol Agoro District Hospital mochwari kiny tarik 17 dwe mar abiriyo higani ka ik mare nobedi tarik 18 dwe mar abiriyo higani. E dalane Migwa Nyalenda Central Kasipul Rachuonyo South Homa Bay County kotelne gi kanisa mar SDA Kisuri. E Wire District ka nind gi kwe e jaduong' Onyango Emena. Ikonemogi mano mokelowa e giko mag lendo moyiedhi kaachiel kod mago mag kuyo ne jogo duto moyudo chandruok kod lit mosur ahinya gi mago mosetimore duto gin chenro mag jachwech Jehova Nyasaye mad omiu hocho makende ma dhano ok nyal miu e kinde ma kamagi. Mar Radio Ramogi ka chuny jaluo romo kanyo saa 4 motieno. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche makaa kod kacha, joluo duto e piny luo duto. Radio Ramogi number one station for the Luo nation. Nyikwa Ramogi gi lak seche gi e kind weche manyien ma wan godo e yo machuok gin kaka Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni piny owacho oseketo okenge mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima odok piny. Ne owuoyo e nyasi mane obagi gi jokanyo e sekta mar modhi kama oseyo manene jakom komiti mar bajet e od bura Ndindi Nyoro kuom kwedo okenge ma sirkal temo kawo mar bero uchumi ma pacho kaendi, kowacho ni ndalo mane enie komno endo notero thoth dongruok e gwengi. Maendi kaka noloso. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okwedo weche ma osebed ka iwacho gi jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ewi medruok mar nengo mauta e pacho kae. Gino mowacho ni obedo kaluwore gi lweny ma osebedo e kind piny Iran gi piny Israel. Gino manyuolo penjo ewi okenge ma sirikal biro kawo mar kelo fuong'ruok ne jopiny e nengo mauta. You know, when you start misreporting things and giving statements that are not factual, and you have been chair of the Budget and Appropriations Committee, then you leave Kenyans asking questions whether you have what it takes to offer leadership in whatever level. Because you cannot say that the prices of petroleum products have gone up because the government has diverted stabilization fund to take loans that are secret. What is secret about securitization? Oseo Nyoro ma bende ne en jakom machon mar komiti mar budget e od bura kuom seyo okenge ma sirikal osebedo ka kawo mar bero uchumi, kowacho ni ne orem kawo okenge mowinjore kaka jakom komitino e kinde telo miyo oonge kod ratiro mar geto chenrogo gi weche mag oyuma. Because there are people who believe that Kenyan resources belong to a few group of people. And this is not ethnic, this is the reality. Oyango ni e limbe mare e piny London ne giketo winjruok gi kembe machano kelo apisegi e pacho kae kendo ndiko rawere tije ka koro okwa rawere mondo mi oyud yore makare mag chiwo pachgi to ok ng'anyo ma iketho e mwandu mowacho ni biro riembo joket mwandu e thur ka. We signed with AFC, European Bank for Reconstruction and Development. They told us by September they are putting up adverts to recruit Kenyans to be employed in that company. How will these people be encouraged when what they are seeing in BBC and CNN is people who are vandalizing shops? Mbadi onyiso yie mare ni piny Kenya ochomo kama ber ahinya te yore mag uchumi, to magi duto yango ni biro nyalore mana ka oganda jo Kenya onyayo kwe kendo bedo gi yie kuom piny owacho. Lydia Okeyo, Nairobi. Kumachielo bende wayudo ni coordinators mag UDA e kaunti ma Siaya odar ka giriwo ka giwuok ka koro giriwre kod DCP mar Rigathi Gachagua. Giwacho ni gikawo okang' ma kamano endo kaluwore kod pek ma giseneno e bwo tend UDA kama oting'o rem chopo singo mane omigi e kinde mamoko. George Omolo leronwa mathoth kama. Kawuono waamua ni mondo wawere kod chama mar UDA kendo wajoin DCP kaluwore kod gigo manene UDA ochikowa kanene watimo campaign to gitamre timiza, especially weche mag tich nene giwachonwa ni mano gibiro timo bottom up. Koro gima waneno ok en bottom up, waneno ka koro wi pyramid ong'i piny. Mano Michael Nyong'o ma en achiel kuom coordinators mane mag duond buch UDA e kaunti ma Siaya, ka koro giluwo ni gin gadieri ni duond bura mar DCP ema biro golo oganda jo Kenya e chiedh nadi ma sani koro okwakogi. Wanyalo wacho gi dhok achiel ni waseamua ni wadhi tiyo gi Rigathi Gachagua kendo wakwayo jogewa duto manicha gin supporters ma magwa manicha wa recruit e Siaya County kenigo gi chama mar UDA ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ema en capable mar fight ne right mar japiny kaka gik moko koro ochopo e sama sani ni. Magi ne giwacho e kinde mane gitwak gi jofwamb weche tok romo mane gibedo godo e magawa moro e boma ma Siaya ka Oloo Okello mane en ajent maduong' mar jatend piny Kenya e yiero mokalo ywak ni ne oti kodgi kaeto ojwang'gi ka pany kech. Jo UDA otamre timonwa promising because nomiwa thuolo mar dweche auchiel to wabe wayude gimo kaka joma noketo kuon e mesa. Kuono nwakete e mesa to wanene ma kodu miiro. At the end of the day wan ok wachame to pod ok wachame nyaka kawuono. Kata tije manwatiyo duto onge ng'ama nochul. So mano wan be wabedo joma obolore be waonge ng'ato gi wach en mana ni koro kaka nowewa ka nyithind kiye wabe koro watemo ni wamanye good Samaritan ma nyalo konyowa mondo maisha wa odhi mbele ma waneno mana ne en DCP. Weche ma otiel gi mane en coordinator mar Rarieda Isau Okoth ma koro kwayo jo Kenya mondo mi oriwre kodgi e duond bura mar DCP. Gimoro amora be chopo gikone, onyalo chopo gi ber to onyalo chopo kata gi rach. Ka wan e joma ne nie iye, wan ema waywak, koro joma ni oko to ywak marom nade? Kwaweyo gik mwaneno e iye ka to gik mane ochikwa gi jatendwa mane nitie kuro, weche mag mama mboga, tije nyithiwa biro yudo, sani koro olokre nyithiwa ema ringo e ndara. Koro an akwayo ni yie manyocha waidhoni nyaka bed ni siandane otuch gi piny. Koro yie mabiro mbele ni afadhali wari wachikre wadonje ma ka pi pok onimo kodwa kaendi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Ikoromo tudri kodwa kendo koromo kanyendo saa 5 motieno mondo iwinj weche mamoko manyien e yo machuok. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma en-go gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Mondo iyud mifupa mikavu mower kod Chato Mission Choir kaka sikiza tune mari di star 860 star 419 hash. Bonde lililojaa mifupa mikavu, mahali hapo aliuliza, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wewe unajua. Mondo iyud mifupa mikavu mower kod Chato Mission Choir kaka sikiza tune mari di star 860 star 419 hash. Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 16 dwe mar 7 higa 2025. En odiechieng' mar 197 e higani, koro ndalo 168 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono e 2007, doho moro e piny mar Ethiopia kucho nong'ado ne josiasa 35 ma duond bura mapingo kata opposition leaders twech mar ngima mong'ere ni life imprisonment. Mae nomayogi ratiro mar goyo ombulu kendo laro kom moro amora e pinyno bang' ka noyudgi gi ketho mar temo loko loch. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni dhano nyalo dak ndalo mang'eny maonge chiemo moingo ndalo monyalo dak maonge pi? Mae en kaluwore gi mbui mar symmetrics.com. Maling'ling' mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Radio Ramogi ka chuny Jaluo en kanyando saa 4:13 nyikwa Ramogi mane mokelowa e giko mar chenro niendi mar ang'ech welo. Kata kamano kaw thuolo mar wakiyo chenro mar wigla manyien machakore bang' kinde manok kende. Otieno ma kawuono niendi wendona e studio kaendi en Dr. Joash Alu, waziri mar Trade Investment, Tourism, Industrialization, Marketing, Cooperative Development kod Youth Affairs Homa Bay County. Wadwa twak kuom Devolution Conference mabiro dwe mar 8 kod Run Antelope Half Marathon ma duto dhi timore Homa Bay. Kik idhi mabor. Ng'ama wiye tiyo Morisa pimi gi mpunge Osepakinyi beti nyamarie kapapija Jatelo Okengo wino omina chieng' yuora kinyi Otieno kora dhi ali ng'ama pingi to ere Wemu winja weroni Otieno wuod Onyango pek Makaniko somo injinia marang'ongo Malinde ma Nairobi ong'e dendi ni mngwana E kembe manotiye ji te pod gombo tije Chop Nairobi tipenj Kenya Telecom Dine yudo Otieno ma jalego wuod Ajuli Oyweyo mos, Kristo mare. Kanabiro limi Banana Hill Nairobi Odi kana donje ler kana kuru dala Odak kako diero e girofa mar adek Kidwa ni ne Otieno kuong igo simu mondi Alo Apimi koda guba kodhi swere ma misiepa Kendo achaka pimi gokumu bon wuoda kanga Mos na osiepi Steve Oden gi Nick Ochieng Kendo imos Jerry opae mano wuod Imbo Mago yawuoyi ma igi budho. Oi. Anjo ji nyocha penjo jothumbe te ma Nairobi Ne gimiya duoko ni wer Otieno wuod Ajuli Jo ex jona penjo yawa unuyie gi ng'a Wan wayie gotieno ng'ama osomo to tiyo Japesa wuoyo mos alufu apar omiyo Joji Kendo denda dume kawa kawa medo moko Omiya to ni wer Otieno wuod Onyango wuoyi Osiepa kinyi beti ng'ama moso ema moso Ahero Otieno Bye Otieno koro weyi mos koro aoro ne mere Jaodi mami kachi Grace Akinyi nyar miyare Grace irito Otieno mori ma nyathi kanyango Kayuochi duto paki ayie gi chunyi ler ahinya Gimos beti Akinyi ma nyathi gi boreno Nyaonge nyamagombe apako chunyi ler ahinya Miya bado Otieno wendi pod abiro nuoyo Aweyi gi Nyasaye oriti kaka ochan e piny ka El churros. E Otieno wuod paro nige. Oyawore Jojo wuod gi Elisha Dume Oye, jakamenya ni ye chwal mos ne bongisa ah mina dhiambo. Oh, siporiako Otindo mina pera mina tina tukondumana Yara mina tina mina changa tukondumana kale Awere nyajo dongo baby nyajo luma Awere nyajo luma baby nyajo luma Yeine chunya mama jipendi ng'eyo mano Yeine chunya mama adieri ng'eyo mano Jaber nyajaluo mami rito ngimana mama Jaber nyajaluo mami rito ngimana mama Jaber min fida mami rito ngimana mama Enang'o Atito solo Atito ine mofaya Aimos Eliza Doda Nyamuroni Afwayo ni ba Jaber nyako mondi ohera timini ang'o mama Jaber nyako mondi jaber timini ang'o mama Enyi wang'eny nono ang'o moko wuonda pile pile mama Enyi wang'eny mama jomoko wuonda pile Gikono mino mulongo tije miya Gikono mino mulongo tije miya Osiep Phoebe tis nyere biro nega mama Osiep wuod Phoebe nyere biro nega baba Osiep Odhiambo nera nyere biro nega Mikayi chunyi dala ng'ama mirito ngimana mama Mikayi chunyi dala ng'ama mirito ngimana mama Jaber nyajaluo bebe timini ang'o bedie Jaber nyajaluo mama timini ang'o bedie Rosalie Ye jakamenya ni Umuga togitiaj Ah unyakadem kodongo Mwalimu wuod gi Ford Wuod Phoebe o Hey Tanyiri makuwenda notiza miyera pile Tanyiri makuwenda notiza miyera pile baba Nyamoko golo gari mama migila Yani winyaramba notiza geno rosa nitie mama Yani winyaramba notiza geno rosa Jaber nyajaluo ng'e rito ya Jaber nyajaluo ng'e mami rito ngimana mama Aba iweje longo baba linge waya Ya iweje longo baba linge waya Wa notice winyaramba baba linge kwaya Radio Ramogi kachiel jolweny kanyendo saa 4 gi dakika 24 thuolo machielo ma arwakie chenro niendi mar Oigla manyien e otieno ma kawuono niendi. Mana kaka asesingo otieno ma kawuono niendi wendo na e studio kaendi en Daktari Waziri Joash Alo mawuok e kaunti ma Homa Bay kendo en waziri mochung' ne weche mag ohala, keto mwandu, limbe, theth, uso kaachiel kod riwruoge mag saga kaachiel kod weche jomatindo e kaunti ma Homa Bay. Otieno ma kawuono niendi agwele mondo wagoye mbaka e wach Devolution Conference biro kaendi dwe manyien. To dwe manyien dwe manyien niendi be wadwa bedo gi gima iluongo ni Roan Antelope. Mano iluongo ni ng'wej kinda mar le miluongo ni Omoro Chande. Kawuono niendi morna mar rwako waziri e studio kaendi, waziri machiegni. Erokamano ahinya Freddy. Homa Bay dhi nade? Homa Bay ber. Koth chwe koso? Koth chwe Homa Bay, tich tire kendo sano bedo mana city lich ahinya. Olamo wuothe, ochiedhe ahinya nyaka gwenge mane chuodho ohewe jopiny, sani koro ji yora yora. Jo apiko ringo gi speed ma koro wamanyo mana speed governor kaka inyalo ketnegi nikech nyo ging'iye maram. Nyocha ging'iye maram ma koro ok ringe matek. To lamo chwadore. To stadium lich. Oh, ji a mabor nyaka Transmara koro gidwa mana gikawo Raila Odinga Stadium ma Homa Bay ma gidwa goyo opira. Piny lich Homa Bay. Tich tiyore. Mano kare. Koro Homa Bay gweng' mokwe. To nyime ka be koro waiko gik mabeyo. Dwe mar aboro ka. Kenya mzima. Kenya te. Kochakore tarik 9 nyaka tarik 15. Homa Bay ema Kenya te nitie. Eh. Adwa ni wachake gi ng'we kinda mwaluongo ni Run Antelope Half Marathon. Maendi udwa timo karang'o? Koro Rohan ni en mwanda moro miluongo ni mwanda mar Omoro. Jokoguta ma Nyakache mong'e maber nikech gweng'wa nitie kanyo matin, dhoodgi matin miluongo ni Omoro Mwanda. Osiepna moro a e dhoot matin miluongo ni Omoro Mwanda iluongo ni Caleb Oro Dero. Oyande en jatenda ka an deputy ne Wang'apala. Koro Omoro ni en mwanda mane oselal chuth. Manodhi rumo. Kaeto koro tiyo matek nomiyo sirikal nikech king'iyo Ruma wa kacha, Ruma ema nikod e kende. E Kenya ka? E Kenya kae Ruma kanyo ema inyalo yude mwanda miluongo ni mwanda mar Omoro. Kendo en mwanda ma ok oyie bet machiegni gi chuodho. To oriek ma ka koth dwa chwe kama chuodho nitie, to oringo idho wi got. To opondo aponda kanyo. Kendo nene be ok yot ahinya. Onyo wabedo gi rachaki mar ng'weno. Kapok idhi e rachaki mar ng'wech, iwacho ni mwandani ne dhi ka gima rumo. To iwacho ni piny owacho noseketo kenge mag geng'o rumo mare ni. Gie sani kwan mar Omoro manie e Ruma National Park nyalo romo nade? Koro sirikal mar county mokwongo kapod akel mana dhi nyisi higa 2023 gavana noneno ni Omoro Mwanda ni dhi rumo. Watimuru ang'o mondo kik olal, mondo tieng' mabiro kik chieng' moro nyisgi mana kaka orang otan. Ji winjo awinja to ok gineno. Nikech orang otan nodhi molal. Koro higa 2023 gavana noloso ng'wech mar tipo mokwongo mar Omoro Mwanda. Kaeto mae ma koro wachako bedogo gi gima kisungu luongo ni conservation rito. Koro nyo kogik tich abich mar juma mokalo, nyo wayudo ni koro gisenyuolore gi gik 17. Mano en gima ber kabisa. To wadwaro ni mondo gimedre. To ng'weni ok en mana gero Omoro Mwanda kende, wan gi lee mamoko ma bende wadwaro ni mondo riti. Ma kiringe iruma kanyo, ibro neno tiga nyang'ute, ibro neno iluongo ni waterbuck, en bende ibro nene kanyo, to gi lee mamoko. Koro miyo ok en mana Omoro Mwanda ni to ne dhi ka rumo, Mwanda mar Omoro ni. Koro en ema ne wachne rachie mogik ma nyaka ne wachago. Emomiyo ng'weni iluongo ni ng'we Mwanda mar Omoro. En yo ma watemo gerogo rito Mwanda mar Omoro, to kaeto gi lee mamoko. Koro en ng'wech mar tipo ma odhi biro tarik 10 to gi 11. To kaka idhi time, en ni thuolono be wadhi nyiso jolimbe gik mabeyo manie Homa Bay manyalo miyo waywa jolimbe obi. Nikech kaka ing'eyo an bende matelo ne migawo mar tourism kata mar jolimbe. Koro wadwa ni ging'e ni Homa Bay nigi kuonde mage ma ka wabiro to wanyalo limo. Kiringo idhi Simbi Nyaima kacha, ibiro yudo ka en gi sigana majaber ahinya. Kapok wadhi e mano, iwacho ni ng'wejni timore tarik 9 gi tarik 10. Koro ng'wejni tarik 10 to gi 11. Tarik 10 gi tarik 11. Manyiso ni tarik 10 ichako limbe. Ji kuongo ng'ado nam. Ma waringi mwadhi loka wadonj Mfangano kocha. Koro kwachak waringo ji neno beyo mag Homa Bay ma giduog nyaka Sindo ka. Koro ka wachomo Ruma, Ruma kanyo tarik 10 en miel mar tipo. Gichamo chiembe mag nyachon. Ji biro budho abudha kaka jaluo janyadhi. Odhiambo no en odhiambo mar nyadhi ma tents ji te dhi nindo Ruma kanyo kendo gin joma idewo wang'gi. Ruma National Park. Ruma National Park. Nikech ing'e ni mano oriwore odhi riwore gi sawa mar Devolution Conference. Koro waluongo welo midewo wang'gi gibed jobunge, gibed senators, gibed governors, gibed nyaka Speakers. jotend migawo. Ji te odiochieng'no dhi nindo Ruma kanyo. Kawuono ne wan gi bura gi gavana kaachiel gi akodhe gi jomamoko ka wapango gini. Jothum maratipo nobed kanyo chieng'no. En chiemo nyaka okinyi to gi miel, kaeto ka wayawo piny tarik 11 ma koro en wuok tich to koro en ng'wech. Kendo ng'wejni wakete e kiwango mopogore opogore. Joma jong'wech maratipo nyalo ringo kilomita 21. Mago joma jong'wech maratipo. Joma luwogi nyalo ringo kilomita 10. Kaeto joma tinde jony wayienegi, kata Fredi koyudo ka koro dende tinde ewe ok onyal ringo, en wayiene mondo oring kilomita 5. Koro wadhi bedo gi ng'we tieng' didek. Ng'wech mar kilomita 5 kanyo wadhi miye ji zawadi kata mich. Ng'ama oringo kilomita 10 wadhi chiwo mich. Ng'ama oringo kilomita 21 wadhi miyo mich. Koro odhi bedo ng'wech mapek ahinya, kendo mich mwadhi chiwo, wadhi chiwo 250,000 ne ng'ama oringo ng'wech mokwongo mawacho mar kilomita 21 cha. Kaeto ng'ama luwe 100,000, kaeto mogik 10,000. To magi kuom kiwango gi te, kata iringo kilomita 5, kilomita 10, gi mago duto. Koro odiochieng' mokwongo en tarik 10. Tarik 10 ni wadhi bedo gima jongere luongo ni game drive. Ji ringo nyaka e Ruma kanyo godhiambo sandona ma koro chieng' dhi lando cha. To koro ineno lee mabeyo duto mapok ineno kuom kindegi duto. To kaeto gi ringe nam gi gima iluongo ni water bus kata bus maringe ei nam cha. Mano bende midhi kawi e thuolo godiochieng' kineno ber mar Homa Bay. To yien bende wadhi pidho. Wachano ni e thuoloni, kaka ing'eyo Fredi, an asekedo e weche mag pidho yien, kendo e kinde mane an e migawo mar environment, napidhe nyaka e liete, apidhe nyaka e birthday parties, Nyaka ewi apidhe gode kuonde te. moko mamalo. Kendo kata ofisi ni nine asiemna kamoro ni lowo moro nitie, dating'o mana yien abiro apidho ka, Wan gi ka- compound ka minya pidhe yien. Koro yien no wadhi pidho, ma bende wadwa tiyo gi skunde. Skunde dhi konyowa pidho yien, nikech gin ka gipidho to girito, to wadhi pidho nyaka ewi gode. Kaeto jowa biro wuotho ka giringo nyaka e kuonde ma jolimbe onego lim. Ging'eny ahinya Homa Bay. Kaeto wan nyaka gi gima iluongo ni hackathon. Ing'e hackathon? Mano Kiingereza. Jomoko ma tinde timbe mag wagunda mag kompyuta gi teknoloji ging'e wuothogo. Kidhi kata Strathmore bathi ka sani, ibiro neno ka nyithindo go winjo gino. Koro mano to biro chakore tarik 8. En bende en tugo ma biro ringo koa tarik 8 nyaka tarik 11, kendo mano be wadhi miyogi zawadi. Koro en Iwacho gima ni duong' ahinya. kapok idhi e hackathon, marathon, e half marathon, idwa ringe kochakore kanye nyaka kanye? Mane e Ruma ka. Starting point dhi bedo kanye? Mane e Ruma kanyo. Wadhi loso pap e Ruma kanyo ma wasepimo. E Ruma kanyo duong', en lowo maduong'. Wasepimo ni kiringo nyaka kama kama mane e Ruma National Park ka, idhi cover kilomita 21, ng'ato cover 10, ng'ato Ng'ato cover cover 5. abich. To mane e Ei Ruma National ka, Park e ka. Ruma National Park ka. Ok ok wawuog oko mar park. Park. Kamano. Mano ka. Koro thuolo nitie mar joma dwa timo registration. Nikech wayawe ne ji makalo 3,000. Kendo jogo bende biro nindo kanyo. Dhano maromo 3,000. Wanyiso jo ohala maratipo duto ma Homa Bay ni chieng' onogo gibiro biro gi gik mitedo kanyo mondo jopiny oyud kaka gibiro chiemo kochakore tarik 10 no nyaka tarik 11. Wadhi miyogi thuolo gi kuonde ma gitede. ma ji chamo nyaka chiemo ma nyachon. To e kinde ni wayie ne ji mondo otim registration margi. Wan gi joma iluongo ni elite athletes. Magi gin gichulo 1500 kende. To moko luongore ni fun runners. Joma ringo aringa to mor mar gine. Mor mar ringo Mor mar ringo ne mokelogi be ok kata ni gidwa piem. Gin gichulo 1000 kende. To nyithindo matindo to 500. To joma ongierore miluongo ni corporators gin gichulo 50,000. Kendo mani nitie paybill michule, an ok uorna pesa. Paybill wa en na 522522. Kiseketo mano to paybill en 7 5 1 6 1 7 3. Manyiso ni kidhi e paybill number tindiko 5 2 2 5 2 2 to account indiko 7 5 1 6 1 7 3. Koro ka in ng'ama dwa piem e ng'wech nikech idwaro nomiyi mich miluongo ni elite athletes 1500. To ka in ng'a dwa ringo aringa mondo owinj mor mar ng'wech kaka an, chulo 1000 kende. To nyithindo matindo siling 500 kende. To joma ongierore 50,000. Koro en gima yot. To chieng'ono biro bedo ng'wech malich ahinya. Koro waywayo ji, wabiro keto tent kanyo, joma dwa nindo biro nindo kanyo, ahinya to joma idewo wang'gi miluongo ni VVIPs gi VIPs. To jomodong' to en ngolo, nyaka ngolono ru piny ema golie tichomo ng'wech. Ne joma dwa ruo piny. Ng'wech idhi chak sa adi? Ng'wech chako okinyi. Okinyi sa 1 e wang'e. To ringa ringa kaeto watieko ma ka gik sa 6 to zawadi ema wachiwo. Mheshimiwa, gimoro timore ni Ruma National Park en kama nitie gi lop anywang'. Donge? Kuonde moko anywang', kuonde moko ok anywang'. Kaka kama wadhi timie ni. Nyo wan ni kanyo Friday mokalo, tich abich. Kacha onge anywang'. Onge anywang'. Ruma opogore nyadiriyo. Nitie koma giluongo ni kor Kenya koni, to koma chielo cha en gidwa luonge ni Tanzania. Koma le moko nitie en badi kia gi Nyatoto ka. Kiwuok gi Nyatoto. To koro yo madhi Magungano. Badi kor acham e koma le mamoko gi nitie. To kama wakete, kama okete mwanda mar Omoro en badi kor achich. Koro badi kor achich ka e kama wadhi bede momakore gi got. Koro kanyo to onge anyuola. Gimomiyo apenjo kamano, mheshimiwa, wan gi koth pok orumo. Samoro iyudo ka koth ka chwe, koth nyalo chwe mapek ma ka en kar anywang' to gokinyi kaka diringre nyalo bedo matek ka piny chieng' pok ogoyo. Kacha ringore, nyo waseloso field obedo maber kendo wadhi medo lose. Ji dhi ringe lum, ji ok dhi ringe e chuodho. Emomiyo awacho ni ng'wech dhi timore mana ei park. Ei park ka orit maber ma en kar lum, koro machine mwadhi tiyogo te indaso lum maber. Kaeto gimachielo mwachak watimo, waketo lai mag ng'wech ma ji luwo. Kaeto koro kanyo onge pek kata achiel. Onge ng'ama dhi nindo e chuodho. Ok wadhi ringe e yo mopa. Sechego biro yudo ka thoth skunde oselor. Dhi yudo ka skunde te oselor. Koro wayawe ne ji duto. To koro nyithi sikul mane nyalo gombo participate kaka skul, awach ni kaka Homa Bay High School nitiere mane chuny boma kacha, to moro gin be ne gidwa kelo kata marathon team margi. Wantiere gi Ogande Girls, nyiri gi be dwa kelo marathon team margi. Wi Obiero nitie kacha chande, nitiere kidhi kocha chonde wantie gi skunde mang'eny Magunga, wantiere gi Pamela Mboya Girls, wantie gi Mbita High. Magi skunde moluoro, anyalo wacho ni giluoro the National Park. Wantiere gi Ratanga, wantiere gi Mirogi Boys, Mirogi Girls, skunde gi oluoro park. Wantie gi Lambwe Secondary School, wan gi Nyakogongo Secondary School. Magi samoro jogi skunde gi ne nyalo gombo ni kaka gin giluoro National Park, a gibed gi teams gi kata mana students abich ma bende dwa temore, obed kata mana 10 kilometer race kata obed 21 kilometer race kata 5 kilometer race to gin be gidwa temore nikech piny masani thothne waweye ne joma tindo nikech gin ema gin gi tekruok kendo gin ema pod gin gi ndalo mang'eny ma ka wan gi lek mar rito eh, leni endi kata le man e iye ka endi to nyaka gichak embrace ting'ni endi gi kinde machon. To ok emomiyo walande chon. Walande chon nikech achiel, ndalo rusa idhi yudo ka nyithindo ni dala. Gweng'no nyaka idhi iyud nyithindo ma a e miere ma kamago. To thoth skundewa bende nyaka ing'e ni Fredi tinde gin agina skunde ma nyithindo a dala. Omiyo ibiro yudo ka thoth nyithindo mabiro yuoro gigi gin na nyithindo ma e gwenge. To ne prinsipunde mawinjo duonda in koro anyalo jiwogi ni koro gibed gi ikruok machon emomiyo achiwo tarik chon koro kata kiloro sikul to jogi ma jong'wech maratipo ka gin inyalo wegi gibedi e skul kata migi tarik ma giduogo nikech eh, kolor sikul giko dweni to bang' juma achiel kamaendi to wan kod eh, nyasi maduong' omiyo ok ane ka pek nitie kanyo nikech sikunde gi duto bende ibiro yudo ni nyithindo kaluwore gi quota system kaka an nabedo japuonj nang'eyo ni o, kata ka en ex eh, county school to nitie quota ma e, e gweng'no nitie nyithindo ma nyaka bed ni a a e gweng'no eh, ma a Homa Bay koro miyo bende pod ajiwo jopuonj ni gikaw thuolo ni mondo gimi nyithindo thuolo mar biro participate eh, kendo bedo achiel kuom jogi nikech ma be miyogi thuolo mondo ginee gik mabeyo mantie Homa Bay ma kamoro pok gineno kaka sani eh, wan nyaka gi jo, jo, jo Utalii College eh, ma bende kawuono ne wan kod eh, ne waromo gi principal oh, ma Utalii College eh, kaachiel gi gavana e ofis gavana ma Homa Bay kendo nosingo nodhi kelo nyaka nyithinde kanyo mondo gibe gibi ok biro bedo ni giringo kende to kata e weche mag chiemo gibiro kanyo mondo gilos chiemo manyangafu ma ka ji ochamo to joma pok odhi Utalii Hotel Utalii Hotel idhi kel mana Roma kanyo e, kendo dhi bedo gima lich ahinya kendo gidhi biro nyaka gi tents gi gimachielo ma gidhi timonwa gidwa timonwa training kata tiegruok ne jowa maloso chiemo ok ne mana uh, ng'wech mar mwanda mar omoro ni kende to devolution conference mangima to bang' ka conference norumo idhi yudo ka joma mulo chiemo ma Homa Bay nigi tiegruok mamalo ging'e ni to ng'ato irwako nang'o kimiye chiemo irwake gi- gi yo mane uh, the kind of welcoming words weche minyalo nyiso ng'ato mamiyo ndhadhu mar chiemo mitedono obedogo kata kapok imiye eh, kata kapok isave Waziri, ing'e ni seche ma udwa bago nyasi machalo kaka devolution conference yes. ing'e ni en nyasi mabiro anyalo wacho ni once in a 2 years once in a lifetime samoro eh, kaka Homa Bay to kwa bedo kode sani to Nyalo kawo biro higni- kawo higni 87 koka wachako bet gi 87 years eh, higni mano kata 87. nyathi moro ma kane onyuol kawuono ok ne samoro ok none samoro ok ne to thuolo ma gima kama biro Homa Bay jodak ma Homa Bay kata johala ma Homa Bay ne nyalo gombo mondo gin bende gilosie ohala gilosie pesa e rang'iny moro ma kata chieng' ng'ato ti ma koro owe ohala to onyalo wacho ni ndalo mane devolution conference obiro Homa Bay maendi e kaka nwaloso ohala mano ohala manalosono ne mtoka manang'iewogo ne ot managero godo ne gima natimo godo ere okang' muketo ne jo ohala kata jodak ma Homa Bay ma bende dwa yude dwa pone olemo mar devolution conference penjo maber ahinya Fredi o adwa wacho ni achiel jowa manigi kuonde migago to gi kuonde minyalo nindie minyalo luong ni hoteliers magi e joma wachakogo kendo gima nyo okonyowa ni kanyo wan gi nyasi mar Madaraka. Madaraka Day nyo omiyo waseng'eyogi gi kuonde ma gintie koro wang'eyogi ni ng'ane ni kama cha juma mabiro ni wagombo ni warom kodgi to emomiyo anyisi ni wasewinjore gi jo Utalii College gibiro timonwa gi training gidwa tiegonwa gi matin To awacho ni pod wadwa ni mondo gindikre kodwa kaka joma pok obiro motegno gin joma nigi Airbnb. Nikech ma nie thuolo ma ginyalo lose pesa. Waseyudo ji matin ahinya to wadwa ni gibi Gindikre. Gindikre e ofiswa mar Katrade mondo waketgi e website mar Council of Governors mondo koro ng'egi ni ng'at ma kech ji biro biro mang'eny to koro ing'iyo ni kata sani joma register ging'iyo ni an e aneno Airbnb ni kama kama mae e ng'at ma katudora kaka contact person tanyalo yudo. Wan gi bende johala ma waluongo ni accredited. Nyocha waseoro kwayono kendo waseyudo ji moko 50. To ajiwo jo Homa Bay duto, thuolo nitie maber nyaka wan nyaka gi Lakefront Freddy. Ok ing'eyo ni nyocha ka omiwa paya maduong' ahinya Homa Bay kanyo moger malich ahinya gi jo shipyard. To kanyo bende wadwa loso kuonde migago. Kanyo kiwuothe sani midonj nyaka Lakefront manene gavana oloso momakore gi payano. Michak idonj nyaka wan nyaka gi Homa Bay Arboretum. Gweng'no te wadwa ni ji okete migago, emomiyo kuonde migago, emomiyo joma winjo duonda to gidich gohala kabisa. Juma manyien nyaka gibi mawuoth kodgi kuondgo ma gine kaka ginyalo keto kuonde malong'o ma ji nyalo chieme. Waziri, ineno e alwora mar Homa Bay town, Jok modak Kanyada kaendi, modak Kokochia kaendi, nyaka modak malo machiegni kiche Marindi. Kichopo Arujo. Sekalo Arujo Kisekalo mitimo Arujo michop Marindi. Kata kiduogo Imbo koni endi. Kikalo Rodi. Ibiro yudo ka nitiere samoro yawuot Luo gi nyi Luo ma kuondego. Moko nitie kata gi udi mabeyo, to samoro yore mag manyo oketogi Nairobi, Mombasa, Kisumu, kuonde mamoko. To samoro ng'ato nyalo wacho ni oda chande nikech en bedrooms ma kama, anyalo loke Airbnb Mano. e kinde ma kamagi. Mano. Jogi nigi thuolo mar ndikore koso? Mage joma wadwaro. Mage joma wadwaro ma ka giwinjo duonda, nyaka joma nigi mieregi mabeyo, ma nigi security maber, nitie taya, nitie pi. Wadwa ni gibi kata wadhi kodgi an gi officers mabuora ma Biro timo biro inspection. timo inspection to gi jo public health ma giyud ka waseyudo mwayudo contacts gi to koro waketo mag e website mar Council of Governors. Koro manyiso ni contact persons go nikech kuondgi ma ji biro gombo nodhi odagie. Koro mi ajiwo joma ni maboyo to nigi udi mabeyo kata simbni mag nyithindgi to ni oko. Magi achiel kuom joma wasebedo kwadwaro. Be emomiyo abiro e studio kawuono otieno ma kawuono mondo anyisgi ni gibi mapiyo kapok odeko mondo wane ni walando gigi gi kendo adwa nyisogi ni onge ok wadhi choko revenue kuomgi. Ma Pesa no wadhi mare timonegi te. mano ma gigo gi rungu. Ma e thuolo En kendo ndalo ma adi? gigo e gi rungu juma achiel. Juma achiel. Juma achiel gigo Juma achiel en ndalo adi? gigo Waziri, ne, kochako- ing'e ni- ing'e gima omiyo apenjo kamano? kochakore tarik 9. Ing'e gima omiyo apenjo Tarik kamano? 15 ndalo 6. Ng'ato dwa ng'eyo nikech samoro iwacho tarik 9 mano romo chakore. Moro welo dwa donjo tarik 8 to dwa wuok tarik 16. Koro thuone to chakore tarik 11. Mane imoke. To moke nyaka tarik 15. To asewacho ni chien ka wan gi thuolo mar joma biro bayo. Delegates experience gibiro bira gidwa neno ni Homa Bay ni to chal To chal nade. Ok nade. ing'e ni ji sani winjo Homa Bay kabisa nikech tije mabeyo matimore kanyo. Koro ji mang'eny olap dhogi chwer ni Homa Bay ni nikech ing'e ni gik mang'eny sani biro Homa Bay. Freddy ok ing'e ni bang' Madaraka koro devolution odonjo. Kwatieko World Food Day be ni ka to nche kwa bende wa host jo public relations officers te ma gin wase host gigi mang'eny. Moko bende pod biro to jogi biro mana nikech nying Homa Bay. Koro miyo en thuolo mar jowa mondo otim ohala kabisa kendo kata tedo chiemo. Wadwa ni ji oikre ne tedo nikech chiemo no ema tin. Kanyo wan gi Madaraka Day ji nyo okoso chiemo ok giyudo moro. Mheshimiwa, ing'e ni seche ma welo biro mang'eny kama endi, samoro ok chun Ok nyal gom, ok onyal bedo morwa ni walokore wasunge koro. Wagombo ni kata welo gi obiro to wadag adaga ngimawa mar, nyal, mar nyaluo chande. Mano. Adwa bedo gi kara moro ma achiele omena hao hao michamo achama e bath yo kaka snack. Mano. Be mano inyalo miya thuolo? Maber ni. Samoro an aber e bulo bando. Adwa biro kanyo gi bando mibulo e bath ndara. Mondo seche ma delegates ma koro kawo koyo modhiambo ka to gin bende giyude bando gimuodo nikech ageno ni thurwa nigi rabolo adwa bulo kata bando adwa kuta bulo rabuon e bath ndara mondo ji ing'e ni nitie ngima moro ma ja Nairobi gombo ma ok oyud Nairobi ka Mano. e, onyalo gombo ni e, be kara anya yudo omena moro matich tich mowang' mowang' e mo kamaendi ma bende iketona kata mane Chiemo ma nyachon. Achamo to adhi adhiya kamano. Nitie jok moko ma bende dwa ong'eyo chiemb nyaluo machon. Aliya. Mitedo tedo oyigla chande. Bambo. Me, gik ma kamagi. Ere kaka udwa ketogi e categories? Wabiro romo gi jotedo gi duto. To kata kapok waromo kodgi, nitie joma tedo Homa Bay sani. Ok ni onge joma ok tedi, kata jo kibanda go nitie. Kiwuotho gi gima wadwaro ni koro gimed rang'iny mar tedo gi odhi malo ma ng'ama wuotho nikech ing'eyo ni sama ji dhi wuotho Homa Bay kanyo, jo nyatiti be biro bedo e bath yo. Ma kisedonjo butgi kanyo, to omiyi kalatas tindiko nyingi ni an ng'ane to ibe kanyo iweri Koro ma- thum chogi. dakika 10 Thum chogi. Fredi oseweri kanyo ma bende isewacho ni jogi wawenegi 100 moro gi nang' koro seche miwerino to jabul bando moro be ni bathe kanyo En be oyudo maka kode. be kia kanyo to ikwanyo mano be idhi to wadwa ni obed thuolo ma ji dhi wuotho ka gisea nikech nyasi ni dhi bedo Homa Bay School. Giluongo ni gidagi ni kik waluong ni high school. Oh, nyithindo mane osomo kanyo. Iluonge Giramo sani ni niluonge Homa ni Bay the Homa National. Bay School. En the Homa Bay National. National to kata Nairobi School ok luong ni national. Koro en aena ni the Homa Bay School. Kiluongo national ginyalo teri e court. Koro wan ema wang'e ni sani en national school. Donge nyocha olande ayanga nyaka e gazet. En national school. Wan gi Asumbi, the Asumbi National. Mano to koro. Ang'o miyo Homa Bay to ok idwa ni oluong ni national? Iluongo gi aluonga ni school. Kikalo Asumbi Girls, the Asumbi National School. Ng'ato nyalo ndike kaka ohero. To en ani iseneno Nairobi School kondik ni Nairobi National. Oh, iseneno Alliance kondik ni Alliance National. Iseneno Kapsabet kondik Ing'e ni nitie Kapsabet pogruok National. e ginene. Alliance en Alliance High School. Yes. To kidhi thurwa kucho, wan gi The Maseno School. Ok kata luonge ni The Maseno High School, The Maseno School. To be oluonge ni Maseno National. Doneno koro onego uwe thuolo nikech The Maseno School, The Homa Bay National. Koro joma nosomo joma nosomo Homa Bay ka Isaac Ongeri chief officer no gin gidwa ni skundgi no iluongo ni The Homa Bay School. Koro chieng' ma ginyisowa ni koro wamed national, wabro medo. To ng'eyo to wang'e ni odhi bedo ni koro nosebedo promoted to national. National. Koro wadhi bedo gi nyasi ni kanyo. To ing'e ni sikul ji ok bi yudo kuonde ma oromo mar chiemo nikech dhano dhi biro motimo nawa. Koro emomiyo wadwaro keto ne ji kuonde ma kisungu luongo designated areas. Ng'ato nyalo dhi kacha to chiemo kacha mondo kech kik okaji to dhano ng'eny. Emomiyo koro ajiwo jowa. Waziri, ang'o ma no keto gimoro ni villages? Kuketo ni macha village mar Joramba, mago jok ma mabor gi nam, inyalo yudo ka giber e loso jok machalo alode alode, gik machalo aliya aliya. Village mar joka nyanam, mano jok manie dho nam, ibiro yudo ka jogi eki ong'e loso rech e rang'iny mopogore opogore. Rech mogol e nam, ochwer maber, oluok maber, ochwaki mochiek maber. Chamo, nitie rech mo ogol e nam, ochwere maber, luoke, okete mo. Chame ka en dry fry. Ochako ochwake kendo oketne soup, chame mopogore opogore. Gik machal kamano mondo ji kobiro kanyo tipenji mana ni idwa dhi e village mane. Eh? Fredi miwachogo nitie. Idwa dhi e village mar jok machamo ring'o, jok machamo rech, jok machamo joka winy, nikech kuno nya bedo gwen, nya bedo aluru, nya bedo atudo, nyalo bedo awendo, nyalo bedo gik winy mopogore opogore. Kichak idhi kucho tiyudo jokalode. Iwinjo Fredi, mago nitie Homa Bay. Onge gima ibiro koso Homa Bay ma ok iyudo. Idwa chamo rech boil, ibiro kata idhi motel Hesa ka. Hesa e chuny town kanyo. Ibiro yudo chiemo midwaro go te ok ibi miss. Hotel moro amora man Homa Bay, nyaka mana e kibanda go tedo chiemo mochwiny ma kibilo. To koro kamoro ok idwa ni idhi kata mana Grand Regency uma kanyo. Omiyo gima adwa nyisi ni nyaka e lake front marwa ma Homa Bay, e chuny paya kanyo, kia kuma Oginga Beach e chiro manyien mar Modern Market cha nitie, midonj Carburetor mwa kacha kikalo, kuondgo idhi keti kuonde migago te, mondo kiwuotho e tie nam to ok irem chiemo. Isewuotho iringo gi motorboat ikalo midhi e gine e got matin mar Sikri cha, to kiduogo to bundi odong' nono. Ok ibi nyaka e Central Business District ni e chuny town kae ni koka ichiemo. Chiemo kuonde michieme ni kuonde duto kanyo. Koro omiyo gima temo nyiso n'oganda mabiro biro ni ibiro yudo kinde ma duto chiemo aina duto midwaro. Idwaro aliya, idwaro rech boil, idwaro matumbo mbuzi, aina moro amora mar chiemo midwaro ibiro yudo. Magi gik ma wasewacho Koro gi jo ohala jok madwa donjo e ohala mar chiemo gin be gibiro gindikore. Nyaka gindikre kodwa. Wadhi timo negi training. Emomiyo wasewinjore gi jo utalii college biro timonwa gi training matieg-gi mondo koro ging'e kaka irwako welo. Joluo to ong'e rwako welo, ting'e ni nitie welo ma nyasani ma nitie chiemo ma gidwa ni gicham. To wadwa ni wendo ka wendo ocham mana chiemo ma chunye okete. Ma klase okete. Ma klase be okete gi chunye. Koro koa gi Homa Bay to en gi sigana mobro wacho kotieko bayo Homa Bay. Obro wacho nadhi Homa Bay. Nyocha awinjo awinja ni Homa Bay ni e achiel kuom counties ma sani laro namba achiel kendo osebet namba achiel nyadi buora kaachiel gi Trans Nzoia. Tayudo gimomiyo gin namba achiel. Sigana mayudo kanyo 1, 2, 3. Of course, wach maduong' bedo ni en telo maber. Kotelnu gi jatelo maber, to gweng' gerore agera. Koro mani e gima adwa nawach n'oganda ni ka giyudo thuolo mar biro Homa Bay, gibiro yudo aina duto mag chiemo, wadhi ritogi maber, kata yoregi mag security, kata rita mar kwe dhi bedo maber ma onge pogruok. Koro miyo warwako ji duto e devolution conference ma en twak maduong'. Ung'eyo ni chik mar Kenya 2010 nokelo lokruok maduong' kaka koro sirikal mar Kenya iriembo. A structure of Nikech governance. kuom kinde maduong' ne nitie ubaguzi miyudo ka mwandu ne ok ke marom ne gwenge duto. Koro nitie gimiluongo ni equity, nitie gimiluongo ni inclusivity, nitie gimiluongo ni social justice. Equity en ni mwandu onego ke e gwenge duto ma ok ni gweng'ni yudo mang'eny maloyo nyawadgi. Koro social justice en ni gweng' ka ji obede to ng'ato ka ng'ato winjo ni kare osuru machulo ni an ja Kenya kendo adak gi kwe. Koro mani e gima duong' ma devolution conference ni thore ni idwa ng'e ni to nyaka ne wachak bedo kode higa 2014. Ere gik ma osetimore maber? Ere kuonde ma pod nitie rem monego tim ang'o monego losi? To maduong' ni keyo mwandu mondo ochop ne jopiny kaeto teko itero machiegni gi jopiny telo. Iluongo ni devolution of power. Koro jopiny nigi teko mar ng'ado chik kaka gidwa notelnegi. Nikech ing'eyo ka gavana moluor Gladys Wanga odonjo ofis, gima okwongo timo en manyo pach jopiny kaka gidwaro notelnegi, eka wabiro gi gimiluongo ni eka waloso gimiluongo ni County Integrated Development Program ma koro wadhigo kuom higni 5 ni mar Gweng' ka gweng' nitie gima nodwa notimnegi. Koro higa ka higa wang'iyo ni gweng' cha Kodera kama Fredi Janam aye, gin ne gidwa nomigi pi moro. Koro kanyo wasekunyo negi pi. Ne gidwa ni Kodera Forest med pidhe yien. Mano, koro mani e gima ber ma devolution otimo. Ni jatelo ka jatelo kuong kawo pach jopiny e gimoro amora modwa timo kapok otimo ma chik wacho ni public participation ma ne ok timre chon chon jatelo moro ne sieko asieka to wacho ni mae gima dhi timo to moko bende ne wacho ni jogi ne ok ogona ombulu ok anyal konyogi mano telo ma sani ok nyal yie akweda ema devolution koro tieko koro miyo sama wadhi bedo gi nyasini en thuolo mar ng'iyo ni to ere chike ma pod wanyalo medo dhiro nyime mondo omi devolution ni kata keyo dongruok odhi nyime kaka onego bedi. Koro miyo ma ni en nyasi madhi kelo senators nikech senators gin tijgi en zero devolution. Governors duto nikech gin ema gin implementers mag devolution. Kaeto ung'e ni sirikal maduong' be dhi biro nikech gin ema gichano weche mag omenda kikelo nyaka e loch mapiny mar county. Omiyo ma en nyasi maduong' mitimo bang' higni ariyo ka higni ariyo to en gima duong' ma adwa ni jo Homa Bay be nyaka ng'e ni ok en gima yot mondo mi nye wa host nyasi ni. En nyasi ma nonego bed ni dhi kama chielo. To nikech tich matek gi makruok ma gavana marwa omakorego gi jotelo wetene oserogi ma giyie ni a Homa Bay usedhi maber uromo koro wayie mondo wamiu nyasini mondo un bende jo Homa Bay oneye gi host gima duong'. To Fredi gima nyaka ing'e ni ka jowa oyawo pachgi to gidhi loso pesa. Ma en thuolo loso pesa. Nikech ji dwa chiew gokinyi to gidwa chiemo. Gidwa chiemo nyaka odhiambo nikech miel be nitie ka gimiel to igi a nono. To jomoko be nitie ma igi ramo. Koro nitie ma nyaka gimadh matin mondo igi kik ramgi ahinya. Koro mathno ka obet kanyo jogo bende yudo mana pesa. Koro miyo en thuolo maber mar loso pesa ne johala wa duto. Iwacho maber wach chiemo. Ing'e ni ji ok nyal tieko conference to ji chiemo to nindo. Nitiere seche ma gotieno kata godhiambo kata e kore kuondego seche moko jomoko dwaro kuonde ma ginyalo dhiye bede mamor. Jok madwa dhi kuonde migoye thum, ere kaka jathum nyalo biro mondo oyud thuolo mar performing? Jothum waseluongo buora. Jothum dhi bedo Homa Bay malich ahinya. En miel maratipo. Bang' ka wasetieko conference, ing'e ni ji ok nyal miel ka conference dhi mbele. Sama conference dhi mbele godiochieng', en mana entertainment matin, mor moro matin. To thuol mor, kaka wacho ni ochakore tarik 10 gi Ruma National Park, ma kanyo jothumbe duto nobedi, nogo thumbe nyaka okinyi. Bas mane kaka ubro dhi kochakre tarik 10 no nyaka tarik 15. Odhiambo kodhiambo danje nitie e joint ka joint molosi, moko dhi miel e tie nam, moko miel e open spaces. Wan gi thuolo kendo waseluongo jogo duto. To kata odiochieng' ka, asekoni ni sama ji wuotho, jaorutu moro ni kanyo. Sama ji wuotho kamoro amora ma intie midhiye, wadhi bedo gi entertainment joints. Mheshimiwa, nitie gimoro ma tinde obiro mamiyo ji mor ma waluongo ni comedy, stand up comedy. Gini nyithindo ma joma tindo, the Gen Zs mang'eny time. To samoro moko penjore ni to wan jo stand up comedy wadhi bedo gi thuolo machal nade? Thuolo nitie, wadwa ni joma kamago bende oyud thuolo bi ondikre kodwa mondo wang'egi. Kwaseng'egi watimnegi vetting ni bende gin joma nyalo timonwa, kelonwa mor ne jowa, to ahinya joma tindo go. Ma ni en thuolo gi nikech jo youth go be nitie thuolo mwamiyo gine e nyasi mar devolution conference. Nitie thuolo manomiwa mwamiyogi, obed nyaka mar ng'wech mwadhi miyo aparo ni jo youth 200 Gen Z go, obed mag entertainment be wadhi miyogi. Koro omiyo thuolo gi nitie gima wadwaro ni gibi gilim ofiswa ginyiswa ni wan o, mode of entertainment kata yo mwakelogo mor en ma gi ma gi ma wan be wadwa thuolo nikech kata sama wadhi nyime gi devolution conference wabro bedo gi curtain raisers wabro bedo gi thuolo mag interlude kwaseng'egi to kata mana e Homa Bay High School kanyo wanyalo miyogi kargi moro tenge ma ka ng'ato donjo e gate to oneno mana ka jo entertainment ni kanyo to ebe omiel kodgi matin to bolo negi 50 moro to ka ang' oduogo to owacho ni an ng'ane ka ng'ane an be wera uru to sama iwere no to ogolo ne gimoro koro wadhi miyogi thuolo thuolo wan go moromo mar entertainment to wang'eyo ni thuolo nikech en thuolo ma bende ji obire mondo gisom weche devolution to bende giyue jomoko bire gima jo wasungu luongo ni working holiday odwa ni godiochieng' to en e conference godhiambo to en e joint ne moro owinjo maber koro mago waseikore ne jogo duto te Waziri, iyudo ni seche ma magi dhi timore ni endi ka welo biro ng'ato ka ng'ato bende gombo ni oyude bath pesani. E thurwa kucho nitiere jok moko ma lwetgi beyo e gik mopogore opogore. Nitie ng'at mong'e lo ywa bul. Onyalo ywa bul maduong' cha, bul mediere, bul matin. Nitie jok moko mong'e loso roto. Nitie jok mong'e papany. Nitie jok mong'e loso kata kom nyaluo ma tielo, obed gi tielo 3 kata tielo 4, gik machal kamagi. Ting'e ni gigi eki iyudo ka gin gik ma ok ng'eny kata iwuotho e Kenya. Jok ma kamagi be gidhi yudo thuolo ma gin be kata ka ng'ato nigi kom nyaluo moko 5 10 moko mane oseiko kamoro, onyalo biro moyud chiche ka. Mago e joma wamanyo. Akoni ni wan gi thuolo mag ji 50 ma gin ok gidhi chulo osuru kendo wadhi keto gi Tom Mboya University nitie kama waketo negi tenge ma kanye ma ji wuothe to neno gigo nyaka joma twang'o lewni e kitenge maber momich ma kikete dendi tiwinjo ka irwakori malong'o. Wadwa luongo ji duto man gi aina mag talents, gik ma giloso ma ginyalo uso ne jopiny kobiro mondo gin be ka ng'ato oa gi stol mar nyaluo be oting'o dhigo obro paro go Homa Bay ni jo mae kaka joluo nodak. Omiyo joma kamago duto wan gi thuolo mar miyogi. To kata mana e conference kacha nitie registration ma ka gise register tibro migi thuolo kuro nikech ginyalo bedo ni gin gik ma ginyalo loso e kiwango mamalo matin. Koro iye kanyo kata obedo ni dhi charge gi to nikech kanye ma ji ng'eny nyaka giniyud chiro. Koro waziri, samoro anyono charan Nairobi ka an gi kara malose lewni mabeyo kata moro aber e African attire. Oyiena awuok Nairobi kama bi ayudo thuolo mar tweng'o. Maber ndi kendo aparo ni ka udhi e website mar Council of Governors giseketo kanyo giselande kaka inyalo yudo inyalo ng'iewo kari mibiro use, kari mibiro gi Kidwa ng'iewo kari mar uso nengo chal nade? Ok an gi wiya ahinya to ka ng'ato odhi e website mar Council of Governors gibiro dhi neno gigo moro ka moro gi kaka inyalo timo registration ni kanyo mondo kidwaro kata mana pavilion ni moro idwaro kata kari moro ma koro chalo mana kari kendi mago thuologo nitie te emomiyo wakawo pap maduong' mar Homa Bay no nitie kuonde ma ibiro mi ji vendors go to kete gigi. Koro mano dibed gima ber joma kamago ma biro uso lepgi thuolono nitie joma biro uso gik mopogore opogore gibed nyaka kurio gi mago nitie thuolo nitie mondo giyud space margi. Nitie ng'ama dwa uso kurie to ae kaunti mamoro mabor gi Homa Bay. Oyiene. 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 Emomiyo gini ok en mar jo Homa Bay. Devolution conference en mar Kenya mzima. To ng'ato nyalo be a Uganda. Eh, timiye mana thuolo. Koro adwa ni ji odhi e website mar Council of Governors. Okawe ni ka to koro nyathi ka nyathi tuge dhoodgi. Oyo, ma gir Kenya. Devolution Conference ok en gir Homa Bay. Ma gima kelo governors 47 kanyakla. Okelo sirkande 48. Eh, sirkande 48 nikech Republic of Kenya. Ing'e ni president biro bedo kanyo Tuesday 12 en ema obiro yawe to obiro dhi kamanyo kato prime minister be biro to gi joma idewo wang'gi. Koro ok en gir gweng' ma Homa Bay kende. Ma en gir Kenya mangima. Emomiyo ng'ato ang'ata kata in jaluo mani Sirari, ija Sirati ei Tanzania, oyieni mondo mi ibi indikri ka mondo mi thuolo mondo in bende gigi ma in go mabeyogo ibi ius ne jopiny. Koro en chiro ma open, en chiro moyaw ma oyanga ma ok ni en mar jo Homa Bay kende. Oyiene nyaka jo Siaya, oyiene jo Taita Taveta, oyiene jo Machakos. En gir Kenya, en ani jumana koro Kenya te, headquarter oduogo Homa Bay. Nitie jawinjo moro penjo niya, iwuoyo e wach joma dwa loso chiemo ni ibiro migi thuolo kuonde mathoth. To wang'eyo ni weche mag chiemo nigi chike mage mag public health. Ere kaka weche mag chike mag chiemo gi ibiro ng'i? Emomiyo wadwaro ni joma dwa loso chiemo go obi o register kodwa. Wasegine, waselando mano mang'eny ahinya. Gibiro ma wahor jo public health nikech wan gi officers go matimo vetting. Ma gidhi kuonde go. Ka gin joma wabro miyo thuolo ei Homa Bay High School kata kuonde manade. Sama giseketo gigo, officers wago bro timo nonro ma gine ni gin joma ni kare ma ok wabed gi wich kuot ni weche mag tuoche biro bedo. Nikech pi wadhi keto mang'eny moromo kuonde ka kuonde ma ji nyalo loge, minyalo tigo, to wadwaro ni namba machielo kendo kuom wach mipenjo ni wadhi timo negi training. Miya wacho ni koro wadhi tiyo gi jo Utalii College mondo obi otim negi training mar odiochieng' achiel kaka chiemo inyalo losi, Kaka inyalo rit weche mag ler. Rito weche mag ler gi rito chiemo no ma ok okethore kata koro hinyo ji e kinde mag nyasini. Iwacho maber. Mheshimiwa, seche moko ka in Homa Bay, kichiemo paya kacha chande. To chiro mar rech, e area mar chiro mar rech cha, samoro suya moro wuok e kanyo magalagala. Mano adier. Mpango mane ma un go mar loko Chiro chal ma kanyo? wasegero nyo Chiro to ok rach, maduong' to harufu moro nitie kanyo ma akia ni oa nyaka e nam and all that. Ema pimo. Ing'e ni chiro no temporary wadare juma manyien koro jogo wuok kanyo. Chiro nyo sirikal mamalo osegero. Chiro mineno kanyo no, gavana gi chunye maler ne okonyo jogo mana mondo gijot kanyo nikech ne gitiyo e dho nam. Ting'e ndalo mane gitiyo e dho nam, koro nyocha igero paya. Koro nyaka ne giwuog kanyo. To gima kelo dung' mar gineno gin gig rech. Pi rech ma gichwero to giolo to ringe olalo no kadonje nam. E chiro manyien kocha, koro los gima iluongo gi dho ngere ni biodigester. Manyiso ni chilo gi duto nitie kama gibiro donje kendo ilosogi mopogore. Koro kono ka gisedhiye to ok wane ka dung' no biro bedo. Magi yudo ka irech, ng'ato ogolo irech to oluoko aluoka to olo to donjo e mtaro. Magi e dung' miwinji neno no. To chiro ma kocha ma koro oger maber, koro mago duto nitie kaka waketo yore midhi geng' go dung' no mondo joma ni kanyo koro nyalo chiemo achiema nikech e chiro manyien miluongo ni Modern Market no, nitie kama idhi chiele rech minyalo chiel rech timiyi amiya tichamo to in aina ng'ama ni kare. Adwa ni waring wadhi e duka matin kaeto ka waduogo to wadwa ng'iyo ane ni to thuolo mamoko mag ohala mantie gin mage. Radio Ramogi ka chuny jaluo en saa 5:15. Ng'ano ma inyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma in-go gi yie ni inyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano minyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama inyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! Mondo iyud kwa odari mower kod jakoyo kaka skeleton mari, di star 811 star 414 hash. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo iyud kwa odari mower kod jakoyo kaka skeleton mari, di star 811 star 414 hash. To bwana, en wach mane mijengori mana kuom apiko tichalo ng'at ma paro chando kabisa. Apiko nani? Dware mondo atere ka fundi mondo olose. Wuoda nitie ot ne oriembo nikech school fees. Ka in kod logbook eh, inyalo yudo hola kochakore siling 40,000 nyaka siling 90,000 minyalo chulo kochakore siling 200 kende pile ka pile. Bora ni in kod logbook, M-Pesa statement mar dweche auchiel, ID to kod KRA PIN. Kwayo mari ibiro puodhi e bwo seche ariyo kende. Ka pesa tibiro yudo e M-Pesa mari e bwo seche 24 kende. Yud boda logbook loan kawuono ka ywa tol e namba 07 19 08 99 30 kata chop e badgi mayudore Kisumu momanyore gi Kisumu County Fire Station, Siaya Rubis Petrol Station, Bondo Rubis Petrol Stations momanyore gi Jaramogi Oginga University, Migori Has Petrol Station ei apaya maduong' mar Isbania, Homa Bay Videa House momanyore gi Total Petrol Station, Mogo, kuja na logbook, toka na pesa. Ne lendo mag kuyo, lendo mag ohala kaachiel kod lendo moyiedhi ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang' apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang' apaya ma Posta. Kata ywa tol e namba mar 07 01 26 12 97 kata 07 27 46 94 48. E kindeni ma wamedo keloni chenro magi ma ihero, wan gi geno ni paro mari e mijing'o manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot, ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm at rollmedia.co.ke kata e namba mar 0732 169 000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 16 dwe mar abiriyo higa 2025. En odiechieng' mar 197 e higani koro ndalo 168 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono e 2007, doho moro e piny mar Ethiopia kucho nong'ado ne josiasa 35 ma duond bura mapingo kata opposition leaders twech mar ngima mong'ere ni life imprisonment. Mae nomayogi ratiro mar goyo ombulu kendo laro kom moro amora e pinyno bang' ka noyudgi gi ketho mar temo loko loch. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni dhano nyalo dak ndalo mang'eny maonge chiemo moingo ndalo monyalo dak maonge pi? Mae en kaluwore gi mbui mar symmetrics.com. Maling'ling' mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo? E Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Radio Ramogi kar chuny Jaluo en kanyendo saa abich gi dakika 20 wadhi nyime kaendi kod twak. E studio kaendi an gi mheshimiwa waziri eh, Dr. Joash Aloo mochung' ne weche mag ohala, ochung' ne weche mag saga, ochung' ne weche mag eh, joma tindo e kaunti ma Homa Bay. Eh, daktari, eh, nitie wach ohala ma eh, pok iwuoyo naye kaendi. Wang'eyo ni welo dwa biro kaendi machal lo. Jogi moko nyalo nindo nyaka Rongo, moko nyalo nindo nyaka Oyugis, moko dhi nindo Kisii, moko dhi nindo Kendu Bay, moko nyalo nindo nyaka Kisumu. To kiweye wuodhe maboyogo, Wuodhe ma samoro ng'ato dwa a ka gi kacha, nitie wuoth mar apiko, nitie wuoth mar taxi. Oganda na matimo ohala mar taxi kata matimo transport mar apiko, thuolo mane ma gin go kae? Aparo ni Fredi onego anyis anyisa jo Kenya duto thuolo ma wan go mag ohala ma nyalo dhi maber Homa Bay Mano ka waweyo kata apiko gini go. Achiel, Homa Bay nigi pi mang'eny. King'iyo nam Lolwe, chiegni ni atamalo 80 ewi 100 mar nam Lolwe ma Kenya ni Homa Bay. To nam Lolwe ni odhi nyaka Mfangano. Odonjo Rusinga kia Kindu tia Kisumu. Koro water transport ka wuoth mar inam mano pok wayudo johala moromo nikech ji gombo ni kik gidhi Katito koka giluor Ahero koka gidok Kisumu. Odwaro ni kowuok Homa Bay ka To to chimo ng'ado ang'ada Kisumu nam direct. tir to e dho port kacha osechopo Kisumu buru be onge. To bende en gima ber ma kiringo tineno ka chang moro donjo e dendi ma kisungu wacho ni en therapeutic. Koro gima duong' onego wabed gi jokeno madwa keno yore mag water transport Joket kata mwandu. joket mwandu e wuodh i pi. Wan gi water bus matin kidhi Mbita kanyo gin ariyo kende magwenyore e yo kadhi Fang'ano. To Fang'ano kanyo wan gi otende mabeyo ma bende jolimbe dhiye. Kama bende pod ok wadhiye maber Homa Bay county te en weche mag kuonde nindo miluongo ni hospitality gi otende. Kanyo wan gi Madaraka Day. Madaraka Day. Wayudo ka 1,200 ji 1,200 gi wiye ema nyalo yudo thuolo Mar mag nindo nindo maber. kuonde mabeyo. Koro mani be pod awacho ni kuonde ohala mantie ma jo Homa Bay mawinja onego tim gibi mondo giger otende madongo dongo Homa Bay. Wan gi lope mang'eny ma oluoro tie nam to onge otende ma ji ogero kanyo. King'eyo maber sani kabunde koro a e airstrip obiro bedo airport nikech sani koro iywaye odhi bedo malach. To nyo wan mana gi Renegade Air kende to bende obiro mana didek e juma. Koro air transport mano bende ohala ma koro jo Homa Bay joma dwa keno onego ng'i wachno. Kwadhi e weche mag keno kendo Homa Bay ema nigi gazetted special economic zone. King'iyo Western kisea Naivasha koro kendo en mana Homa Bay. Kani ber ma jokeno bedo go en ni kibiro mondo iken ilos mwandu e special economic zone idwa gedo kanyo idwa gero industry mo maduong' to nitie gimiluongo ni tax waiver. Osuru moko nitie ma ok yieni mondo ichul. Achiel en ni kiomo gik moko e pinje mag wagunda tibiro go mondo igedgo kanyo ok bi chaji. Sirikand Kenya ok bi chaji osuru. To sirikand Homa Bay County be biro miyi thuolo mitiye atiya miduok pesa ni cha. Koro eka inyalo chako chulo osuru. Mano biro kawo higni mabuora. Gima duong' ni keno ma kamano biro konyonwa nyithindo matindo maonge tich mondo gibende giyud tich. Koro wan gi special economic zone Riwa kacha ma bende sani wagero gima kisungu luongo ni county aggregation and industrial park. En kama oger mochiel to en nyaka gi kuonde minyalo kane gik moko. Wan gi gik miluongo ni cold rooms nikech ing'e ni ji kosekeyo to ka mondo ohala deko to yudo chiro deko to koro gigi gigi top ma jo Ingeresa luongo ni post harvest losses. Koro waloso negi wagero negi cold storage ma kanye ma gibiro tikane gigi to wamanyo negi ohala titero gigo kata nyaka madhi oko. Koro riwa kanyo wan gi lowo eka 500 gi wiye ma sama wuoyi kodi ni Jomanda University dwa gero kama duong' ahinya, university maduong' ahinya Tom Mboya. iluongo ni Manda University. Manda Manda University ni en university man America to gidwa gero bade moro kanyo. Koro osemigi lo. Gidwa gero osiptal maduong' miluongo ni teaching and referral kech gidwa puonjo dakteche, gidwa puonjo jopuonj, gidwa puonjo joma nyalo manage businesses to gi courses machalo kamago. To wan gi jokeno mamoko Ground bende. breaking en karang'o? Achiegni nyo koro jo National Land Commission osemiyowa authority mondo wamigi lo kendo ne giwacho ni giikore gi pesa ma mano gima dhi timore mapiyo. To kata Victory Farm bende koro dwa daro kargi Naivasha biro mana Homa Bay. Ma lo ne sirikal mar county osemiyogi maduong' but godo ma kanyo eka madhi ma 100 kendo gidhi ndiko ji mathoth ahinya e thuolo ma gin go kanyo. Ojende mang'eny gidhi ndiki to gi joma moko bende nitie ma wasebedogo gi sai ni gibiro biro timo investment kanyo. Gimomiyo waseyware matin en ni riwa kanyo nitie pi sama koth ochwe to bet wabedo gi chandruok mar floods to mani wakonyore gi jo National Youth Service mondo okonywa kaka wabaro pini. Nitie ng'at ma samoro winji sani mok ong'e ni Riwa e Homa Bay County en gi kar kae. E Riwa koro kidonjo Kuoyo Kochia Secondary kanyo tiringo aringa kanyo to kiseringo nyime kanyo midonjo Karachuonyo loka cha lowo moro nitie kanyo maduong' ma en lop sirikal. Koro kanye migede kanye obro lokore city koro obro bedo Riwa City. Koro mano e kama special economic zone marwa nitie ma gik moko duto joma dwa keno duto koro wajiwogi ni kanye mwadhi wamiyogi e lo. To adwa duoki chien e wach devolution conference. Sama wadhi bedo gi welo ndalo chiegni 7 juma achiel. Yore mag wuoth adwa ni iler ne jok manyalo gombo donjo e ohala mar wuoth taxi service ni gito onego gitim ang'o gang'o mondo eka ging'e ni ka gikelo gechegi to gibiro yudo tich. Wuodhe dhi bedo mang'eny, welo dhi biro koa koni gi kocha, moko biro biro to kuma giaye gibiro lor gi ndege koro nyiso ni ok ginyal biro gi gechegi. Koro miyo jowa ma jo taxi ging'eyo kuonde moseketnegi ni mondo gipake. To be nitie gimoro ni ndikruok? E kinde ni to wan wadwa ni jo taxi wate oyud thuolo mar tich. Koro onge kamoro ma gibiro ni gindikore gi register gi county government ni ng'ato biro offer taxi services e thuolo mar devolution Jo conference. taxi ma wan go apani gin joma wang'eyo gi nikech ging'ado licenses to jogo manigi dwaro madwa ni ging'eyo geche gi ni beyo aina geche ma wanyalo dwaro gin ma onyalo ting'onwa nyaka welo midewo wang'gi nikech ing'e ni jomodong' to obro lor Homa Bay to oneno ka taxi e to onyiso mana ni tera kacha tera kacha koro thoro ni Seche miwacho ni udhi bedo gi welo, akwayo ni item fuonona ni wadwaro geche machal kamagi. Nitie ng'ama ringo gi Suzuki moro matin ma nyathi gari cha. Nitie wantie gi Toyota Vitz, wantiere gi Mazda Demio, wan gi Premio, ibiro malo kanyo wantie gi RAV4, wantie gi geche mang'eny madhi nyaka Range Rover. Pile welo midewo wang'gi. Nitie jok mantie kata gi pickups mag double cabin, jomoko nitiere gi Prado, Land Cruiser, nitie jok mantie gi Benz wagon, gik machal kamago. Welo midewo wang'gi miluongo ni VIPs gi VVIPs. Welo midewo wang'gi gi welo midewo wang'gi ahinya. Gin pile gijabedo gi chenro gi kaka ka gibiro kaka koro mana mokwayowa ema wanyalo nikech Homa Bay wang'eyo jowa manigi gechego gi kuonde ma gintie. To gima wawacho ni thoth joma biro biro ka gibiro gi ndege gibiro gi yo mane gibiro biro ka ging'eyo ni jo taxi to ni kanye ni Homa Bay. Gima duong' mwanyiso jowa ma jo taxi en ni gibed joma beyo kik gimed bei kik gidonj e weche mag njore njore. Mano bende nyaka jowa ma jo apiko be wanyiso ni ka wan gi welo to wanyis welo kido maberie mogik ni kama nye ichajo 100 kik ugo 400 kik ugo 300 kik ugo 200 chaj mana kaka nye ichaje cha kodh ajiki ber malo machwer dichiel to lal koro wadwa ni warit nyingwa e kindegi duto wabed joma rwako welo ma kopenji ni tera kama tinyise ni kacha ang'eyo to kisetero wendo milore kama ilore to in ja taxi tikone ni erokamano warwaki kendo chieng' machielo koro gia gi sigana maber kuomwa ma ok ng'ato wach ni to joka bolo mana wach e kinde ni bende ok wadwa ni obed kinde mar goyo siasa nikech Tapenji waziri, iwuoyo maber kendo ing'ama ochung' ne joma tindo. Ang'o momonou kaka kaunti un gi pesa ng'iyo jo kata jo apiko kata jo taxi gi eki loso negi e kad moko matindo tindo mag contacts Japiko moting'a ogola e airport katera e chuny boma Kata ogola e Homa Bay school, dhi Homa Bay school kotera e dho paya to nikech udwa ni jogi olos pesa dong' unyalo loso ne ng'ato kad ma nyinge nitie kanyo gi contact ne omiya ni kopo ni ang' ichak idwaro wuoth ma contact na dhi godo mondo un be unerue kaka jok moko man gi sirimo mar gero joma tindo. Freddy tinde ji nigi simu kad tinde ok tho chiw Kad no nyaka kinde mwantie ka koro inyiso ing'e ni e transport kaendi ka tisi mar transport opogore gi moko mag halwa haluka era ma koro wakede gi weche mag kor lwasi wadwaro ni gik mag kalatas go obed matin omiyo ka ng'ato nigi simu to isetere ogik kama ogik obiro penji ni to anyalo biro dwaro tich kodi kendo miya nambani kata ipenje ni achopi maber erokamano dibedie gi dwaro ni kamoro inyalo gochona mondo aweyie gi nambana mano en gima yot moloyo bedo matek e kinde nikech akoni niya mani ok en nyasi mar Homa Bay County ok en mar County Government of Homa Bay ma en nyasi mar Council of Governors en nyasi ma ayie mano ok adagi waziri ting'e ni seche ma welo biro sama welo biro e dala ting'e ni nyathi dala nyaka yieng' maber moloyo nyithindo moko en adier to ohala ma gidhi yudo ni ohala ma gidhi yudo ni sama gitieko ohala kad no en gima tin ma kata gin ginyalo loso ok nyal tamogi mani wacho kiti ka gitieko ohala to sani gidwa chake to gionge gi ikruok makare nikech ing'e ni Homa Bay County duong' nitie joma biro dak Oyugis nitie joma biro dak Mbita nitie joma dhi dak Ndhiwa nitie joma dhi dak Rodi nitie joma biro dak ji biro dak kuonde duto kuonde gi te wan gi jo boda boda ok ang' thuolo matin ni diyud milos ne jogi duto ok ni jogi duto inyalo yudo kaka ma ni e CBD ma Homa Bay town be ing'e namba gi ok gikal 1000 gin ji buora to gin gi organizations gi to gima be nyaka anyisi Governor nyocha ose empower gi momiyo gi sako ka sako milion achiel achiel mano en gerruok makende ma pesa mar sako cha kanyo gigerore go gima tin miwacho no ok nyal tamore mondo sako ka sako los ne jogi kaka ginyalo bedo gi cards to an gima awacho ni gima duong' kiseting'o ng'ato ma itere kama ochope minyise hospitality inyise ni iwuoyo kode maber jalno biro penji nambani kata ok imiye kad ing'e ni samoro inyalo chuno ng'ato gi kad an ok aher ga an gi cards to be ok athor ga chiwo mana ka ng'ato kwaya nikech samoro ichuno ng'ato gi kad to kong'iyi to oneno ni ng'ani to kad ne adhi timo gang'o koro kiti maber cha ema ang' miyo ng'ato wacho to jatenda to dibedie gi kad moro imiya anyalo dwa nalos kodi kendo to joboda wagi gin giwegi ka giting'o jogi gi yo maber to sama osetere moweye paya To penj jaduong' anyalo riti, an gi thuolo anyalo riti, waiting charges ok ng'eny. To kata kok ariti, dawe nambana ka gidwaro konyruok moro tinyalo gochona. Mano yot moloyo kad nikech kad ng'ato nyalo kawo to kiseloko ng'eyi to bole kanyo to nitiyo gi pesa mang'eny mar lose. Kiti maber ema biro miyo ng'ato kwayi nambane, kwayi nambani. Ang'o miyo seche moko kidhi Heathrow kata Amsterdam to kidwa tiyo gi taxi to here's my card you can keep it next time you're visiting Heathrow. E, jowagunda gin joma oherore kendgi. Kisungu wacho ni gin so individualistic. Emomiyo kidak kuro, ng'ato kia kata jirande, ng'ato ok ong'eyo kata jirande nigi pek. To wan kaka jo Afrika waluongore ni we are egalitarians. Kisungu wacho ni wan egalitarians. Waherore kaka community. Kisomo Mbiti, philosophy mare owacho ni Africans I am because we are. Manyiso ni ja Afrika chandruok ma wadgi no chande ka nyawadgi ok ne maber to ok one maber. To ing'e ni jowagunda to noherore kendgi, chunyno ne gidwa pidho kuomwa to nyaka wadagi. Koro miyo an gima duong' mang'eyo ni kitimo ne ng'ato maber to obiro penji nyingi to obiro penji to kimiya nambani anyalo dwa natudra kodi kendo. Koro ok ichun ng'ato gi nambani. En emomanyo nambani nikech oneno ber mitimone. Inyalo chuna gi nambani to higni 5 imiyago to asave to kiseloko ng'e to adelete nikech ng'ani to koro akawo nambane biro konya gang'o to thuolo matin mwabet kode ni to mbaka mogona ok o add value to me ok omiya gimoro kata mor moro en mbaka mochwanyo chunyi migombo mani mado chope gapikone ni kama adhiye piyo piyo wathegre kode. Koro kido maber ma jowa emomiyo adwa najiw jowa ma otelo e transport gibed jo taxi, gibed jo apiko, gibed jo matatu ni sama wadhi bedo gi welo achiel wabed gi duol maber mar ohala. Mar ariyo wadhi bedo gi ji moa e Kenya duto ok gin jo one party ok gin jo mago siasa mar kona achiel. Ma koro en gir sirikal maduto jomoko jo opposition jomoko jo e sirikal koro sama wawuotho to watang' gi weche mwawacho negi mondo gima duong' gia gi wach maber ni Homa Bay kacha kacha kama ber joluor ka joma odimbore kendo ka in kanyo gi nyiso luor makende nikech mano be ka gidhi gero gavana marwa kuom gik ma ji wacho maber kuome ka gin bende gitimo mano ma girito welo maber to koro waa gi nying maber. Omiyo dagomb ni kata joma jonjore e thuolo ni kik wayie wane timbe mag njore. Wadwa ni mondo gik moko otimre maber, welowa ka gimor ni gichiemo maber, oritgi maber. Kuondewa mag danje ma ji biro dhi mielie, loso danje mabeyo ma ji miel to koko bende onge. Kik wakwayo jo youth wa bende ni sama wan gi thuolo be kik koro wakuod welo ni sano koro kwadwa gangore e geche welo kwalawogi ni mondo gigonywa. Pichano bende samoro ok wuog maber nikech ji 10 oseidho gari to samoro en wendo midewo wang'e. Koro gia gi picha marach kuomwa. Omiyo wabed joma obidhore ma en nyasi ma wayudo e kinde makende nikech telo maber ma Homa Bay omiyo warit welo maber mondo welowa ka wan gi nying maber. Awinjo. Daktari, gima timore ni sama dhano dwa riwo kweth maduong' kamaendi, weche mag arita kwe samoro jabedo ga gima ji mang'eny dwa nong'e mathoth e weche mag arita kwe. Arita kwe ma Homa Bay dhi chalo nade e thuolo ma wadhi bedo gi weche mag marathon, ng'we kindani, kaachiel kod weche mag devolution conference? Kwe dhi bedo maber mana kaka nyo uneno ne wan gi kwe moromo sa mane wan gi Madaraka Day. Chenro oselosi motegno kotudruok gi national government, National Police Service, county government bende nigi officers gi mag rito kwe. Koro en tich midhi nywaki. Ka wadhi Ruma kacha, wadhi tudore gi National Police Service. Wabro KWS bende ma host wa gin armed wan bende wan gi NYS. NYS bende ni kanyo machiegni depot gine training camp gini machiegni kanyo to gi wan bende kaka county Coast Guards. government wan bende kaka county government wan kod jowa koro miyo kwe kik chand ng'ato kwe nitie kendo kaka nyotimore maber e Madaraka Day mani be dhi timore maber omiyo welo duto nyaka ung'e ni Homa Bay udhi dakie gi kwe nyaka watieki. Nitie jawinjo moro penjo ka ni en gi matatu maduong' Nairobi iluongo ni Nganya. Ni to be onyalo ting'o golo Nganya ne Nairobi okel otim otim transport e thuolo no endo. Nyalo timore maber nikech dong' awacho ni jomoko biro nindo Ugis nyaka Rongo nyaka Migori nyaka Kisii nyaka Nyamira nikech ok wan gi kuonde nindo moromo moko be biro nindo Kisumu koro kibiro to nyiso ni yot mondo iting' jo Kisumo ibigo tiwegi tigo aga Kisumu tiduogo Homa Bay to kang' conference room ichak iting'o gi iduokogi koro nganya no temri ibiye koni mondo in bende iyuti wan nyaka gi routes mamoko machalo Migori Kisu, Homa Bay Migori Homa Bay Mbita Homa Bay Oyugis Homa Bay Kisii direct means onge ma ka jogi ofwenyi to kendo dhi bedo yo mayot ahinya omiyo en gima kare nyise ni wajiwe to ok obi nikech devolution conference kende obi o invest Homa Bay Homa Bay waluongo ni a county of endless potential wan gi gik mang'eny ma ji nyalo timo to pok gi exhaust pok gitieko Nitie chirni mamoko ma special mudhi keto e thuolo mar devolution ni e town ka? E town asewacho ni johala ibiro mi thuolo duto mondo gitim ohala nitie joma ibiro yienegi joma ondikore gi Council of Governors sani gin gibiro donjo e Homa Bay High School ka gitimo ohala kaeto eka wan gi jo ohala ma wa designate ni dhi bedo Tom Mboya University gik moko ma wacho ma unique ma ginyalo uso koro sama ji wuotho to wuotho kanyo kaw kitenge kaw kaw maka koro mago bende nitie to jo ohala ma Homa Bay duto gima wajiwogi ni dhano madhi biro e conference ni duong' omiyo samoro chiemo dak rem kaka nyocha chiemo remo ji Madaraka Day kendo gibed joma chako tedo gokinyi sa 10 gisechako loso breakfast ma joma wuotho awuotha to dwa chiemo sa asaya ng'ato nyalo yudo chiemo monyalo chamo kendo chiemo bed mang'eny to bed chiemo moted maber omiyo jotendewa joma nigi vibanda obed ni en ja ohala matin maromo nade dhano madhi biro kacha ng'ato ka ng'ato nigi kiwango ne modhi chieme nikech county ka county dhi oro ji mang'eny ma sama koro giwuotho giwe ni chiemo ni otende madongo otende madongo onge kaka maruma Ruma adwa jiwo community moluoro kanyo higa mar 2023 chiemo notamowa ji ne ok obiro mondo otedi koro ajiwo gi sani mondo giikre mondo chieng' ma wan gi ng'wech mar mwanda mar Omoro to giikre gi chiemo mang'eny obed rech obed aliya obed ang'o mondo dhano makalo 3000 madhi biro e ng'weni kik koro giried ni ng'ato achiel ema tedo gweno to le machiel kiseyudo to ji dwa laro Igolo chiemo. riti. Koro girire mondo gited maber mondo joma biro ringo kanyo oyud migago makare. To ing'e ni donjo e National Park thothne ok en gima en afua kamano endo. Jok madwa dhi tedo e National Park e otieno mar motelo ne ng'we kinda niendi gin be gindikre ma wiye koso girite te chieng'no gibi abiya gi tents gi to gi yud kuonde ma gichako tedi? Wadwa ni gibi gindikre kodwa chon wago gi kogno nyaka gidhi gitim test ma jo public health yud ni ngimagi ber ginyalo tedo chiemo ma ji chamo koro ok wabi yie ne ng'ato ang'ata Oh, wabro dwa ni jogo bi ondik iluwo service providers wadwa ni mondo gibi gindikre kodwa kendo gin e achiel kuom joma wadwa ni watimnegi training to a wasewinjore gi jo Utalii College ni gibende gidhi biro kanyo gidhi konyowa e yore mag tedo Tiegruok tiegruok iwuoye wach tiegruok. Tiegruok chakore karang'o nikech onge kaka ng'ato nyalo tiegore odiochieng' ma bende e weche mag gine e chakore gi eki. Ng'ato dwaro notiegre chon oyud thuolo mar ikruok mar kelo gik moko samoro gige tedo gi eki kelo chiemo en gima kawo kinde. Tiegruok chakore karang'o? Wadhi miyogi tarik e juma manyien nikech tiegruogno be ok obi kawo ndalo mang'eny en ndalo achiel. Wabiro luongogi ndalo achiel to nikech gin joma osebedo ka loso chiemo koro en mana puonjogi kaka irito chiemo gi nyaka wang'e ni gin joma nigi ngima makare ma yienegi mondo gimi joma moko chiemo mondo ocham. Koro mano wadhi timo mapiyo a wasetudore gi Utalii College kawuono to gi joma moko moyie mondo okonywa e yore mag tiego joma biro miyowa chiemo. Awinjo maber. Jo Homa Bay winji e kinde ni endi. Gin ang'o gini ma koro idwa ni isirnegi e dakika mogik gi eki ma onego gitim joma dwaro loso pesa e yore mag ohala mar tedo ohala mar kata mar chiemo ing'e ni nitie tedo michamo kanyo nitie chiemo ma ng'ato nyalo wacho ni adwaro obambo gi eki adhi chamo gi Mombasa nitie aneno ka rabuon manu miya e breakfast cha rabuon no nawinjo ka okelo kama dwaro ere kaka anyalo yude kilo moro 20 aringa adhi godo Meru kata Embu kata adhi go Kitui gik machal kamago ere ere gima dinyal nyisogi jowinjo mogik moloyo joma dwaro pesa e thuolo mar Devolution Conference? Adwaro ni jopur oikre kendo giik chiemo mang'eny kendo nikech dhano madhi biro gin ji mang'eny koro jopur mondo ka joma tedo manyo chiemo to kik gidhi ni gidhi manyo mabor omiyo jopur jomoko puro nyanya kitungu rabuon rabolo gi gik machalo kamano ing'e ni Fredi ni ipenja ni to thuolo mag ohala mag Homa Bay gin mage to ne ok atieko gi te nikech ing'e ni Homa Bay kanyo sama wawuoyeni kata niang' be koro onge iloro sukari industry ma nyaka wajiw jowa mondo opidh niang'. O wan gi pamba pamba ing'e ni Homa Bay manyo namba 2 tok Lamu ta wagombo ni mondo koro jowa opidh pamba ahinya mondo wakal Lamu nikech wan gi lope manyalo pidho pamba. Wan gi oil palm ma ni pok watime ahinya to pesa ni ka kidhi Uganda ma e gima koro miyo gin gi mwandu. Wan gi green energy weche mag sola gi makamago. Magi endi jowa nyalo temo mondo gigine. Hotel industry asewacho gi hospitality. Nitie ecotourism mar rito joma dwa biro e limbe. Ka ni bende pok jowa odonje maber ahinya to gi kuonde chiemo malong'o ma inyalo chame gik mopogore opogore athola jomoko be ohero miluongo ma tinde kisungu luongo ni fast food chon ne waluongo ni junk food to tinde onyisa ni iluongo ni fast food chiemo minyalo chiemo minyalo cham mapiyo piyo magi gin gik ma onego bed to maduong' ma jiwogo jo Homa Bay ni ma en thuolo mar loso pesa omiyo waik gigwa mwadwa ni mondo waus ne joma biro nikech ji a kuonde ka kuonde koa Mombasa nyaka ichop Busia koa Sirare nyaka ichop Mandera nyaka jomurima te dhi biro koro en thuolo makende rech walos rech maber ma mowang' ma ji nyalo ting'o to dhigo obambo chiemo manyachon gi gin bende waikgi to jowa manie boma ma Homa Bay waket kuondewa obed malach kendo wated chiemo mang'eny kendo wausgi e bei maber ma wayute to kendo wendwa bende ok ywagi to maduong' joma bende biro ting'o ji un bende ubed ni unyalo ting'o ji e yo maber to kendo gin jomiting'o to iwuoyogo maber. Weg otel wadwa ni otende obed maler to maduong' wadwaro ni utewa bende owir. Wan kaka sirkal mar Homa Bay County nyo wasekalo nikech wan machiegni gi nam. Wagero weche mag blue economy kata yuto mar nam. Wadwaro ni utewa obed marambulu to kendo marachar. Manyiso ni wiro wabro jiwo jowa. Mani ema wadwa ni mondo walokgo ler mar Homa Bay kaka koro yore bende ler. Ni mondo wawir utewa gi rangi marachar to gi marambulu mondo wachal mana kaka nam. Ng'ama oidho tel to en malo to ot owir machal gi nam koro reflection no kata ranyisi no wuok maber kabisa. Maduong' nyaka ung'e ni sirikal mar county government ma Homa Bay kotelne gi moluor Gladys Wanga osetiyo matek ahinya. Ka uneno tudruok ne maber gi jokeno omiyo koro waneno gik mang'eny mane ok wapar ni wanyalo neno Homa Bay ka koro bedo. Omiyo wadwa ni wasir tende ni lwedo mondo wamed yudo konyruok ne Homa Bay. Omiyo adwa gone erokamano kuom tich mosetiyo matek kuom higni 2 gi wiye mosebedo momiyo koro waneno dongruoge ka koro donjo Homa Bay. To mani bende Fredi e ber devolution mwawuoye. Nikech kaka ing'eyo Homa Bay osebedo marginalized. Kanene Tom Mboya otho, bang'e no kuom higni mang'eny ok waseyudo konyruok e sirikande gi duto ma koro anyalo wacho ni koro konyowa mogik en sirikand mar William Samoei Ruto to gi sirikal mar Gladys Wanga bende kotele county government maka. Koro wadwaro ni e kinde ma wan gi devolution ni ma bende ogerwa maduong' mondo mwandu duto ma Kenya odong' ka kuom wik achiel no. Mano kotimore, dhano dhi wuotho gi pesa, joboda dhi bedo gi pesa, jomoko dhi ng'iewo mana apiko manyien bang' juma achiel. Koro adwa wacho e lo gavana marwa ni oikore mar tiyo ne jo Homa Bay, oikore mar medo manyo keno ne jo Homa Bay mondo joma tindo bende. Gima wiye owil mok awacho Fredi, chieng' tarik 10 no ma wan Ruma, wadhi bedo gi gima iluongo ni conversation mar the youths. Wadhi luongo joma tindo to wabedo go gi twak Ruma kanyo nikech joma tindo nigi weche ma gidwa ni mondo owinji. Emomiyo ineno ka Gen Z osebedo ka gin gi ng'anyo. Sirikal mar Homa Bay kotudore nyaka gi Shofco oiko bago twak maduong' ahinya ne joma tindo mondo joma tindo gi gin bende pachgi wawinji ni to ere kaka gidwaro ni mondo telnegi mondo gik moko odhi gin bende dwarogi mondo ochop kare. Koro omiyo ka waweyo wach ringono, twak mar joma tindo no bende en gima duong' mwadhi bet go, kaeto wabiro bende launch policy mar iluongo ni Homa Bay Youth Development Policy mondo wabed gi andika moro manyalo miyo wane kaka wakonyo joma tindo e yor bedo gi teko mar yudo omenda ma ginyalo konyorego e ngimagi. Nikech sani tij andika koro onge to policy no nyalo golonwa pes kuom joma oikore konyowa mondo wakony joma tindo. Koro omiyo Homa Bay nyiwinjo ka jakom owacho ni wabed gi intergenerational dialogue. To governor koro oseringo ahead ma koro loso twak mar joma tindo. Mano dhi bedo bura maratipo ahinya ka wan Ruma kanyo kama joma tindo bi winje pachgi. Waziri, iyudo ni ka wang'iyo gund siasa ma samoro gore sani e Kenya ka, ibiro yudo ni seche moko josiasa onge gi horuok kata e mbele welo. Gini waseneno kotimore kata e counties moko ma libamba ma Homa Bay kucho. Josiasa diwe gi wach mane? Josiasa wagombo ni thuolo ni to bed mana kama igere weche mag dongruok, kik obed thuolo mar go siasa nikech kaka awacho, welo mabiro Gin joma oa e different political divides. Gia e buche mag siasa mopogore opogore. Koro kwakelo siasa ni ji dwa go siasa e bura ma kama to wadhi kethe, ok wadhi riwo oganda. Omiyo mondo wariw oganda, Council of Governors oting'o ji moa e buche mag siasa mopogore opogore. To kendo wach maduong' ni mae en a national conversation. En thuolo ma governors duto 47 gi waziris gi to gi MCAs gi biro mondo ging'e ni to ne wachako devolution higa 2013. Sani koro waseringo higni koro 12. Ere gik ma devolution osekonyowa? Ere kuonde ma pod rem nitie? Koro mano ok dwa siasa. Mano dwaro ni koro ing'iyo legal framework ni to ere chike ma pod orem ma pok ochopo kare. Ing'iyo policy framework ni to ere andiko moko ma pod orem monego ket kare mondo dongruok odhi e gwenge ka gwenge, nikech mani ok en thuolo mar siasa, en thuolo mar ng'iyo ni to bende Kenya dongore nyadichiel koso nitie gwenge moko ma pod odok chien to moko dongore, nikech ka nitie gwenge mok dongre to moko dongore, mano ema miyowa gima kisungu luongo ni inequity, manyiso ni gik moko wealth Ok dhi marom. ok obedo shared equally, ok dhi marom. Koro devolution of power kata keyo teko en ni mwandu. mondo gwenge te odongre machal, ma koro ok ng'ato ne ni wan wachulo osuru to wan ok miwa, Ok wane berne. ok wane berne. Koro miyo an awacho ne josiasa ni siasa to mit te thuolo mar devolution conference to wabed abeda wa confine ourselves, waket mbaka wate otelne gi theme kata thor wach maduong' mar devolution. Mano kwatimo to wabiro a ka wariwore moloyo kaka sirikal, nikech sani kaka oganda, nikech sani pogruok ng'eny, waneno ka josiasa wuoyo mopogore opogore. Mano kwatero kama ji oriwore to wadhi pogo oganda. Omiyo siasa pogo ji, to siasa maber to onego riw ji ka ji paro mana weche mag dongruok. Koro akwayo jo siasa duto ni gibi, kendo wageno kwarwako senators magwa, MPs magwa, ni kaber to gin gidonj tarik 10 no gokinyi to wabed gi Aput moro gi matin. bayo e gine ma nyaka wachop Ruma, kama idhi bagie miel gi budho motieno nyaka okinyi. Mano kare. Wach mogik. Wach mogik en ni amor gi tich ma dhi mbele Homa Bay County. Ing'eyo Fredi ni kore ka sirikandno tiyo higni 2 gi dweche madhi mana 7, pok ochopo higni 3. To jo Homa Bay duto koro kudonjo Homa Bay kanyo uneno kaka tich tiyore. Machielo en kwe mwaneno e Homa Bay, josiasa wago tiyo kaachiel. Ineno ka gidhi State House, gidhi giduto. Ok wane pogruok. Koro riwruok mar oganda no ema kelo dongruok. Omiyo adwa go ne josiasa wa erokamano. Aneno ka sa asaya ma gavana dwa dhi neno ker to ok odhi kende. Oluongo MPs te, oluongo senators te, kendo gidhi. Wageno ni kwe no biro dhi nyime, nikech siasa ok en sigu. Gima nyo otimore ne MP ma Kasipul en gima nyaka wakwed kabisa, nikech siasa ok kelie sigu ma tho bende wuogie. Wadwaro ni jowa obed jomokwe, kendo wadwaro ni jomomi thuolo mondo otel ne jopiny gibed joma ohero kwe. Mano kotimore to wabiro dongore kaka oganda. To ka wabedo gi ywaruok, gi goruok, gi yanyruok, to onge kuma wanyalo dhi. Omiyo e thoroni to anyalo wacho ni gavana osetemo ahinya mondo oriw wi josiasa mondo wati kaachiel, kendo gwenge ka gwenge aneno kochiwo kony machal. Kobedo weche mag basari, onge ubaguzi. Sami pogo dongruok, ochiwo gi machal. Sami pogo gimoro amora motimo, aneno ka sub counties wago duto lwete chope. Koro mae mwadwa ni kata MPs wa bende kik giwe kuonde moko ni ne ok ogonegi ombulu. Nikech aseneno gavana ang'e kuonde mane ok nogone ombulu to kuondgo osetere lwete moloyo kabisa. Koro ka MPs wa be nyalo timo mano, ng'ur ok bi bedo. Koro mano e gima anyalo kwayo ni mondo josiasa wa oriwre kaka giseriworeno. Giket kwe Mondo makende. Giket kwe makende. To an bende anyalo wacho Fredi ni broad based ni to ber nikech wabe wachulo osuru. Sani koro waneno ber osuru kidhi Rusinga kacha. Ma e kinde ma waneno ring road mogoye lam. Gor Mahia Road bende idwa los Ndhiwa koro idwa yaw nikech yore mabeyo. Wasechandore higa mang'eny. Ndalo moko higa 2014 wadhi iko Prince Pomon watiyogo Kisito notho. Ka higa 2012 kata kamilu ma jokisigo nopenjo ni to ma be Kenya. Uchulo osuru? E, to osuru to wachulo. Koro miyo an aparo ni jowa oa e koko manono kendo kik wadonj e lwenje ma ok mekwa. Kendo akwayo ne jo Kasipul ni joma goyo siasa gigo gi kwe kendo kik weche mag ayany kata weche mag tulo bedie. Giko ni jo Kasipul biro yiero ng'atgi ma gineno kendo ngima biro dhi nyime to gima duong' ni wabed kod kwe. Mano kare. Bwana Waziri, akawo thuolo ma kende mar duoko ni erokamano nikech thuolo ma kamaendi ok en thuolo mabiro nyadiriyo, obiro dichiel bang' kinde malach ahinya. To ka en ochalo koth mabiro, ting'e ni koth mabiro kiikori maber miiko puodho, to ka kodhno obiro to bang'e inyalo geno keyo mabup. Wuoyo ma kamaendi ageno ni dhi konyo jothurwa, jogo madwa goyo oula mar pesa ging'e kaka gidhi kuonde ma gidhi goyo oula noendo mondo pesa mathoth odonj e lwetgi e thuolo ma wantiere gi romo ma kamaendi e kaunti ma Homa Bay. Akawo thuoloni maduoko ni erokamano makende kuom biro mondo wago twak machal kamaendi. Erokamano Fredi, abe ago erokamano kuom thuolo mimiya mondo abi atwag gi jothurwa kawuono. Agonegi erokamano kendo gibed gotieno maber. Nitie jawinjona moro kaendi iluongo ni Abong'o Jakoyugi. Okona ni Fredi, Bwana Gavana, yie mosna waziri Dr. Alo mano wuod Kasipul mar Andiga, nyise ni piny nikod geno. E, ang'eyo Abong'o Jakoyugi mano wuod pacho, abe afwayone kanyo kendo agone erokamano, wabed gotieno maber. Erokamano. Nikoro mogi mane mokelowa e giko mar chenro niendi mar Wigla Manyien otieno ma kawuono. Chenro mar Undhwe chakore gi e lak seche gi eki nyaka ang' rom sa 11 ma kogwen. Kwa Eloya oriti ru masani kobong'o nyaka lago oriti kendo an bende orita waromuru kendo kiny. Aledi nyagi pila tugorani thum omako piny mos. Morine nyagi pila tugorani thum omako oganda luo. Atenge sama weri wuod Asego kanyonda telo nyaka wer. Ochieng' sama weri wuod Asego kanyonda telo nyaka wer. To winj wendi kendo odhiambo rateng' nyaka wer baba. Atila wuod John Odira wero karamo bwana nyaka sungu matin. To wuod John Odira wero karamo bwana nyaka sungu matin. To wuod Dor Kanyango rateng' nyaka land n'oganda luo. Ni wuod Dor Kanyango nyaka land n'oganda luo. Atila wendi chendo chunya wuod Asego nyaka sungi ne oganda. Athigi ji momonda wero mapinje winjo nyaka sungi no. To wuode gi ji momondi asungo ken nyaka chogi e waya. Nyathigi en ok odira tawero wuod Asego kanyanda. Wuodgi en ok odira tawero. Elameja ukwala mana weri ni sechoromo. Atengo somo injinia kemikwa chieng' wuoda sego to sungo. Osiepo cholo wuodore morate waya ema luongo nyinge. Osiepo nyango wuodu ganya nyasega atum chogo. Osiep rek soja wuod bunde soja ema chogo. To kata dani dikto wuonya kach kabodho dongi penja ni keno romo wero. Atila wendi chande wuoda sego kanyada kumomako oganda luo. Osiep Collins Omondi tawero ane thum omako oganda luo. Osiep Collins Omondi tachogo chieng' thum omako oganda luo. Ai! Atila yuoro kavina nyamo sama wero chieng' jioro. Yuoro kavina nyamkamba sama wero chieng' yuore. Atila sunguri matin wuoda sego kendo rogoromo kod injinia. Ochieng' apimi gi joram kade to mano wuoyi be miwuoro. Apimi gi joram kade yaye wuonya sako gondo. Okemi gwena bila chogo we achogo joma nyalo. Achaka chogo diawo wuojo kindu wuod simbi nyaima. Achaka chogo donyo korosea ategi musa oro ni mos. Yaudi seli manyara wendo amigori aoro ni mos. Yani wuoda sego ni mano osiepni osiepo chieng' aneno taya. Atila sama weri wuoda sego kanyada chieng' kwendi momo bunge baba. Yaudi rosa chogo manyamukamba nyagikalosa oro ni mos. Atila wendi biro wuoda sego ni telo romo nyon mos aneno chuo. Atila wendi biro wuoda sego kanyada ochieng' asungie kawendo. Ai! Ni wendi biro wuoda sego pap ndege wendi moro oganda luo. Apuya ja nyamburi achoge waya wuon lila oro ni mos. Nyamburi kanyo to kata min lili ya oro ni mos mikai ema rito dala. Jabere nyagongujo bila chogo chogo nigi Shirati jobwere giromona miadhi adonjo sota. Watigi gi wagire gi mielona kusa wuode nyango noromona. Apuoyo wuod nyango ni penjo ya uno kod aoro ni mos. An soda nigolo ni miyo jothum miya pari wuod nyango. Owala donge ni chako kapod itin kusa wuod nyango luoro. Opiyo adwa oro ne mos wuod gi lady turumo. Ai! Maendeleo Lamek imosona min dada tatwe kanyo nyikwa jokabura te nyaka wagogni aoro ni mos atis mana dhiambo nyagi lady mano minedi. Ai! Ichaki mosona Elena gi pila nenge nare Tumo mako gana luo tawero Ano chieng' wende loko tumo donjo buro Iro mana ratila Abasa maweri osiepo nyango Kuri bino tieno tanendo Atela samaweri osiepo nyango Kuri bino tieno tanendo Nyango jipanorano sipke Udalego tatichumbe Ukata demanya ugenya urule mos Mano sipna manyako Ata lisi nyalana urule mos Usipi judi manyako Nyame uru wula sega urule mos Mano jedgumoleo Celestina urule mos milmam Mano sipna manyako Wino South Pia urule mos Karabolo rit maler Chieng' sama weri wuoda sego chieng' taya Wendi moro oganda luo Atila wuoda boke aoro ni mos Mano mielo maneno Owino soja wuoda lego dudis Owino aoro ni mos Kata pita wuoda sumo wuoda hera Kategi nyaka chok Marindi wudu yoma osiep bohe Oyeta oro ni mos Yawa tomore wa omiyange odhiao Wuod kindu karachuanya Kata baba Jona Boja Nigeria Ogaja oro ni mos Mano nerada Marene nyawagire min sarinabu Tairito dala Kata mama na nyaga Jos Margaret Akinyi Evera oro ni mos Uya wun lili maja nyamboli Miel poro donje wang'e Ai, wewe, ai, wewe, ai, wewe Ochieng' wuoda sego tajo sipo nyango wuoda sego jipano rando kora Ichaki musoro nyakwar nereya Wuoda lego tat chumbe Ema jalam Manuel kwe wi bed mos Ai, mano wuoyi Abedo nyako yugo nyako kal nyaka chiando janeko wadwa Ogwego lele gi ne nyimine Alili nyage meka nyago keyo dokta Alila luri kaka minwa Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Yes, nyakalondo en Ramogi Radio ka chuny jaluo. Chien kanyo ni kod nyawadwa kanyo Fredi Janam e chenro mar Ohigla manyien. Gi sechegi Tapudo Ken kawo thuolo kende mar rwaki e chenro mar Ramogi Express e lo nyawadwa kanyo Doris Janet Okumu HSC. Awacho ni machiegni mondo obudh maber nikech aikora mar neno otieno mari obedo makare. Usepuonjore yore mag dongruok. Gi seche tata koro watimre nadi? Wabed entertain ka gi ngolo motimo Cathedral. Kaachiel gi twak be ka oromo kanyo sa adi? Sa 8. Kamoro amora ma intie, ket Ramogi Radio e puonj mong'ith. Kaachiel gi bende puonjruok. Puonj ok rum tiwacho ni ng'ano mangima. In medo abeda somo paro. Ming'eyo irwako, mikia irwako, ming'eyo to be inyalo nyiso nyawadu mondo otimre nadi, en be obed kod ng'eyo. Ramogi Radio kar chuny jaluo. Karibu sana. Kaka watimo the first 1 hour, Midwaro ni mamiyi. Wachaka chaka jo kod ajawa. En chieng' Thursday. Omiyo koro abro kike, abro nywande. TBT be biro bedo e iye kanyo. Kata kamano mayanwa pap en Opicho Jasuba gi nyar Tanzania. Osiepna a Nyafrika bere nya Tanzania Lady ber nyako kinyi Kelo Solomino turo nyathini poli nyasolo gocho Chagocho unachieng' ndwe Ma Ramogi Radio. Kawuono jowe nyathini duto nyathini karo Chagocho unachieng' ndwe Solagocho minachieng' ndwe Anagocho minachieng' ndwe Josh Juma JJ Wuod Karachuonyo Kakidhimu Pokea salamu bwana Victor Ombiro Piya pari chini kawagocho migori ndala Piya pari chini kawagocho migori ndala Makumo yie ywak dhano mielo jasolo Makumo yie ywak dhano mielo jarumba Awol Savana Sindo Masimbo lige waya dhano mielo jasolo Mosna Dokman Sound Masimbo lige waya dhano mielo jasolo Nijako linge bunde dhano mielaga Aneko wuod oganda osiep olinge jala Joji wuod suba osiep olinge kwaya Joji wuod suba osiep olinge kwaya Wapi Victor Nyakwar Chiaga Dhano goyo koko dhano goyo nduru Jokiribe goyo koko joge go sigalagala Jochuna goyo koko joge go sigalagala Victor Okwach Kaniraongo Jokiribe goyo koko joge go sigalagala Sama wero nyoko nyathi mohero Sama wero wen oh mama Baba Malik Otwal Belinda wendi oh mama Belinda wendi oh mama Era wendi mama Era wendi nyathi madwaro Belinda wendi nyathi madwaro Zigilangi Mosna Mus Bwana Mekasa Mchu To ere no yieri nyathi mageno To ero si yieri nyathi nyobo To ero si yieri nyathi Beli Choka Choka Sound Magunga To ero si yieri nyathi jobona To ero si wacho nyathi jobona Wapi Ajoji Kosiku Amiye ing'e na eri mama Dhano jaher ng'e na eri mama Miel gi muolo mama Ing'e na eri mama Miel gi muolo mama Ing'e na eri mama Irinyon tenda mama Miel gi luoro mama Irinyon tenda mama Miel gi luoro mama Irinyon tenda mama MC Ajo Meja Miel gi luoro Dundo kalando porapa Giluoro inguro do Joseph Ayeko Director Giluoro kirichaya nyaluna Biro giluoro kirichaya nyaluna Biro giluoro kirikele koke dala Biro giluoro kirichaya nyaluna Pero si kirikele koko Pero mo wacho nyatangalo Dan Wuod Nyakimo Mosna Eri Pero mo wacho nyatangalo Oh mama Jabere nyiri kiparangalo mama Jabere nyiri kiparangalo mama Josingo ne waketo biparo manoma Jack Kadere Wuod Awendo Ere chalo tong' bing'i chunya Ere chalo tong' bing'i chunya Mr. Kede Wuod Kadem Nying michalo tong' bing'i chunya Eno Wuod Migori Kiweyo kenda nyalo lwar e piny minae Kiweyo kenda nyalo lwar e piny Okiki Kwasa Wuod Magunga Mama eh eh Nabora mama Mosna Jochuna te Ogana Ran Bugo wuod Osuba Okesa Otieno Lili Udugana mana neno simba gudu mbita Osiepna ng'ama penji mana udi pile to pile pile to pile Kuyudi e ot to onge gimonyisi pile to penji Osiepna tangi ng'ano Kido tangi ng'ano eh. Simba Bugo Awuod Suba Mayo mayo mina dhiambo jasumayo Jatudo wuod gi wanga tumai duonda jarumba Jatudo wuod gi wanga tumai sana jasolo Jatudo wuod gi wanga tumai sana nyago Biya werie wendo nyathi mageno Ihero nyanyo dongo nyathi mahero Bara Melinda, Bara Melinda Bara Melinda, Bara Nyatanga, Timelinda, Bara Nyatanga, Bara Melinda, Nyadongo ma. Timelinda, Kido wurugana, ah, buro ok inyal riwo koki tidiyo dichiel mano ihinyo ng'ano. Nyaka ipim apima wang'e kama litne kipowo. Yes, nyaka ipow. Jatudo wuod gi wanga jasuba yo. Ramogi FM. Ramogi FM. Kar chuny jaluo. Jakigoto jasuba yo. Iya wero mama. Awero mama. Obera Melinda. Obera Melinda. Iya wero mama. Iya wero yura. Obera Melinda. Ajuju wuod Sima wuon nyiri. Unaboy ka Jennifer. Mwalimu Biba Kawili. Ah. Ah. Sabasaba Sarungu Soja. Budi Saida Nyaruoth pokea salamu. Kod jo Mwanza ni wabiro. Mwanza, Mwanza Tanzania. Mr. California. Mtu wa Kisii. Hebu tingisa kidogo baba. Koro kimielo, koro kimielo, koro kimielo oticho. Koro kimielo, koro kimielo, koro kimielo jasuba. Koro kijuso, koro kijuso, koro kijuso jasuba. Koro kimielo, koro kimielo, koro kimielo oticho. Okiribe, yo mabei, yo ng'er, oticho biro. Jasuma, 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 Ulumani, Jasuma, Jasuma, Kama mapenzi inaua, sumu ya nini? Mapenzi inaua, sumu ya nini? Kara kawuono odiochieng' gera wakodi, kara kawuono odiochieng' gera wakodi, kawuono odiochieng' gera wakodi, odiochieng' ma wasebedo ka warito ga min ber, odiochieng' ma wasebedo ka warito ga min ber, kawuono odiochieng' gera wakodi, kawuono odiochieng' gera wakodi. Jahera kata chieng' odagi rieny, ni nyidhe manyidho matin. Kata chieng' odagi rieny, ni nyidhe manyidho matin. Jahera piny luoch, nikech herawa ni. Jahera piny luoch, nikech herawa ni. Odiochieng' gera wakoni. Dr. Jecton Oyo, Odiochieng' gera wakoni. USA. Odiochieng' mamake kaler, narito gohero. Odiochieng' mamake kaler, Arito gohero odiochieng' mamake kalenda man. Arito gohero odiochieng' mamake kalenda. Arito gohero. Leo ni siku yetu. Lil Kiko akiwa Germany. Leo ni siku ya wapendanao. Leo ni siku ya wapendanao. Kawuono odiochieng' jomoherore. Robert Odhiambo Kich. Kawuono odiochieng' jomoherore. Jauholo. Anyuomi kawuono. Jaber anyuomi kawuono. Anyuomi kawuono. Anyuomi kawuono. Jahera kendi kawuono. Akendi kawuono. Akawi kawuono. Jahera kendi kawuono. Anyuomi kawuono. Anyuomi kawuono. Olum Steve Soja. Wuod Dhiwa. Asingo ni bed mikai. Mikai e dalana. Nimeni mikai. Mikai e dalana. Jaber na bed mari. Nyaka tho ema poga. Na bed mari. Nyaka tho ema gwenyo. An mae mara mayiero. Don Ogilo Wapiberi Karachuonyo. An mae mara. Ramogi FM. Ramogi FM. Kar chuny jaluo. Nidonge mae mara mayiero. Ng'ato ka ng'ato gi yierone. An mae momako wang'a. Ng'ato ka ng'ato gi yierone. An mae momako wang'a. Ng'ato ka ng'ato gi yierone. An mae momako wang'a. Makato randere. Chaguo la moyo wangu. Kato randere. Chaguo la moyo wangu. Makato pugno kambuta. Chaguo la moyo wangu. Opugno kambuta. Chaguo la moyo wangu. Makata suchera. Nyathine motoyo chunya. Kata suchera. Nyathine motoyo chunya. Makato rach kamano. Nyathine monyong'a gi law. Kato rach kamano. Nyathine monyong'a gi law. Omera wapogore. Gima mora ok mori. Ni wapogore. An gima mora ok emomori. Omera wapogore. Gima mora ok mori. Ere jonyiego ka. Steve Owiti wuod Awasi. Kara ere jonyiego ka. Mane penjo ni tutafika wapi. Ere jonyiego ka. Mane chandi ni tutafika wapi. Kara ere jonyiego ka. Mane penjo kuma wachope gi lal. Ere jonyiego ka. Mane penjo ni wachopo kanya gi lal. Ere jonyiego ka. Oh. Gonegi pichi ornegi. Kuonde mahero chopo wae. Gonegi pichi ornegi. Kuonde malavo chopo wa. Gonegi pichi ornegi. Kuonde mochope gi hera wani. Gonegi pichi ornegi. Oh. Are gonegi pichi post negi. Kuonde mahero chopo wae. Gonegi pichi post negi. Ati? Agonegi picha post negi. Kuonde ma Jonyiego. agonegi picha ma Nyakwara ga Steve. hero chopo wae kodi. Un e jonyiego kose un ma nyiego mi un momiyo jomoko nyiego mako? Gima kwayi ni dak te Temirite odi ma Jowecha winjo pong'o pap ka. Don Gray. Joruma mongo pong'o pap ka. Wapi kaka marwa. Ajomusheno pong'o pap ka. Jonyiego go pong'o pap ka. Lilian Otiego Nyatanga. Jahera weche miwacho kuoma mama. Kichike iti kata chiemo kanichiem. Weche miwacho kuoma. Kikete iti kata nindo kaninindo. Weche miwacho kuoma ng'eny. Kichike iti okanichiem. Weche miyango kuoma ng'eny. Kikete iti okaninindo. Oh, kiwinjo gimoro kuoma, kuong ibed piny, igol maga mabeyogo, iket magi marichogo. Kokimany kaka inya supply ego poro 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 nyaka tu. Ai, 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 ai. Sound City Studio. Jahera ot yudo tek. Obeda beda nyathina. Dak yudo tek. Managa naga ma. Temi luoro chuori ma dichuo yudo tek. Temi luoro chuori ma omera dhako yudo tek. Temi luoro chiegino dhako yudo tek. Temi luoro chiegino. Aheri ma, aheri mama, aheri ga, aheri ma. Nyathina hero kadenda ma. G-Type Unit. Nyathina hero kadenda ga. Maka ng'ato goyo to lit. Nyathina hero kalepaga. James Auma Wakili. Nyathina hero kalepaga. Maka onge yie wuotho. Nyathina hero kalepaga. Wapi Michael Mwamu. Jaber ahero karemo ma e denda. Atwech ahero karemo ma e denda. Maka onge. To jango mosetho. Ritna kara jaber. Aritni karibe. Ritna kara jaber. Aritni karibe. 107.1 Ramogi FM. Iwinjo Ramogi Radio. Mama, asongeleli nyathigi ema asongelando nyathigi ema mama ramanya mama iwinja luongi nyathigo chali iwinja luongi ramanya lando iwinja luongi erawa kodi nasinge chunya mama erawa kodi nasinge chunya mama asega singo na dago kodi mama asega singo na dago kodi kwenye shida na raha wabebe kodi mama ni kwenye shida na raha wabebe kodi mama katangi mateka na dago kodi mama ingi mateka na dago kodi mama nambanya mama iwinja luongi nyathigo chali iwinja luongi nambanya lando iwinja luongi. Mama ne wacho kaneno puonjowa Meri ne wacho kaneno puonjowa nyithinda Meri ne wacho kaneno puonjowa nyithinda Rama sani ningeni chendo Rama sani ningeni chendo Rama sani ningeni chendo Inwang'o ng'ato tisome kite monde Inwang'o ng'ato tisome kite monde Ka nyathino jaraba tifwenye chutho sane Oja miriambo tifwenye chutho monde Koja fitina tifwenye chutho Simba Bugo. Gang'ano jachude tifwenye chutho bende Anyino kwalo ifwenye chutho mama Inyalo dak tidag kode sawa Inyalo dak tidag kode sawa Ngima tin mibendi ng'eyo mama Ngima tin mibendi ng'eyo sane Chiemo migombo wachamo sani mama Chiemo migombo wachamo sani Sylvia Daktari. Magimichamo mane mikwano Magimichamo mane mikwano Nyathini dwaro wanyuolo kodi Kapelo Wudarusi. Nyathini dwaro wanyuolo kodi sane Ma nyathiwa monyuolo mane mikwano mama Ing'e nyathiwa monyuolo mane mikwano Liz Dosa. Hera migombo ikona mi Hera migombo ikona mi mama Asega singo na dag kodi Wapi Anji Waziri. Kata lweny teko waked kodi mama Hera masani ningeni chendo Hera masani ningeni chendo Hera masani ningeni chendo Inwang'o ng'ato tisom kite Monde Inwang'o ng'ato tisom kite Monde Ka nyathino jaraba tifwenye chutho Sane Oja miriambo tifwenye chutho Monde Oja fitina tifwenye chutho Ka ng'ano jachode tifwenye chutho Bende Anyino kwalo ifwenye chutho Mama Inyalo dak tidag kode Sawa Inyalo dak tidag kode Sawa Ngima tin mibendi ng'eyo Wapi Mama Udi Kisumu. Ngima tin mibendi ng'eyo Sane Chiemo migombo wachamo sani Mama Chiemo migombo wachamo sani Mama Magi michamo mane mikwano Magi michamo mane mikwano Nyathini dwaro wanyuolo kodi Sane Nyathini dwaro wanyuolo kodi Sane Ma nyathiwa monyuolo mane mikwano Mama Ing'e nyathiwa monyuolo mane mikwano Hera migombo ikona miyi Hera migombo ikona miyi Mama Asega singo nadag kodi Kata lweny tek waked kodi Mama Ihero mama bikona sani To Ihero mama bikona sani Ateri lando suna migori Mama Imoso jango nyathi gi Tobi Joni Imoso Mary manyaro weno Relax. Mama That's life. Imoso kinyo nyathi gi anko David Kendo imoso Molly nyathi gi anko Bende Imoso Abito nyathi gi anko Nyaboda Imoso mami nyathi gi anko Lorine Nambanya mama iwinja luongi Nyathi go chali ni winja luongi Nambanya lando iwinja luongi Ithumo loko nyathi gi aloma Hey! Yes! Eutoi mako thwele Mubilu Huduma Sero Jomanyuga Ane mbasana Mama chunya kombiga Wero mbasana Nyathina chunya kombiga Sani budho tedore Ito tiling'e ne parang'o Sani budho tedore Atari ling'e ne parang'o Mami chogo osiepena E joma dongo mang'iyogo Mami chogo delaru A joma choko mang'iyogo Kendo ichogo osiepega Edwin Dola wang'iyogo Mami chogo osiepena Teddy Samora wang'iyogo Kendo ichogo osiepena Nyiri mabecho wang'iyogo Kata Sheila JB Nyiri mabecho mang'iyogo Ber mbasana Nyathina chunya gombiga wendo Jack Bangu Hera ne miya malokora ne mufu Anyiri dwara tasungora pile O mama gomba tasungora pile Sham Sham Sura be onge masungo negi kata Ikecha eri mamona nyacholuo Kabere chunya gombiga nyacholuo Imamu chui maberana nyacholuo Nyadundo chui maberana nyacholuo Heshima mari ni moraga nyacholuo Hera mimi abe moraga nyacholuo Hera mimi abe moraga nyacholuo Ibindi ng'eyo na love you nyacholuo Ibindi ng'eyo na love you nyacholuo Ma Ramogi Radio. Hakuna tumia Vino lenga waya na tukuma. Vino lenga waya sabute yangu. Vina leko makapumu na tukuma. Nitiga de makolenga waya sabute yangu. Gurugenya makobanyo na tukuma. Fumo kitu ya nyathi karo. Ane tumuloka ne kugurugenya jamagaya. Nunca lera mageno sana. Usipna biro lera na mageno sana. Anigulu nyarmaro na yurinara. Anigulu nyarmaro na yurinara. Nyanya kacha beri nyiri na yuri kure. Adongo gono dala windi nuoyo kendo. Aku mana go bero ramo ni wende nuoyo kendo. Adongo bero ramo ni wende nuoyo kendo. Kata njelu sa bero ramo ja ni nuoyo kendo. Adek meya meya adek yo winde nuoyo kendo. Basta duno lera nane. Agolo le jarmaro abanye lala. nini busimishina Kuna nini mwatemba Abiro tunakaweri nyaka imukoni onge Kuna nini betanya tema ba Kutumbeta kitenda kumanya jabiri yiri koni onge Kuna nini nyalenda nyatema ba Nyalenda kutoketenda kumanya jabiri yiri koni onge Kuna nini Kisumu nyatema ba Kisumu kutoketenda kumanya jabiri yiri ayudi onge Aripundo kalnya siwi mame Aripundo kanya nyatema kero Ngaleo kera na gokiunge Nyatunda leo kera na gokiunge Picha leo kera na gokiunge Simia leo kera na gokiunge Yapera leo kera na gokiunge Leo kera na gokiunge Leo kera na gokiunge I wait till you say look at me I wait till you say look at me Vinjalera tinukacho Adekere meja kuamenyo Ndukure burusi plane mana kuamenyo Akadukure kumengo stipna kuamenyo Nyakari kudalo stipna kuamenyo Afuna nyakari nyadulu mama Donda mami Dola iwe ananga Tema barana manyikure Tema barana manyinada Vijala ogera na kunge ah Ndunda la ogera na kunge Kuntina la ogera na karo Napera la ogera na maki Ndunda la ogera na kunge Vijala ogera tema ba Vijala ogera na maki Vinjalera tidupacho Vinjalera tidupacho Nandundo vinjalera na tidupacho Daberu beru na tema ba Alifte meji Niño sumo, niño sumo, niño sumo. Aleti mam, enya Kisumu nyakare nyargodum. Barikiwa Studio. Me when I started my journey, I went search for you. Me when I remember how I loved you was made me up. They show me the way, no better no show me the way. They show me the way, my love, show me the way. I need to go, no better to talk to parents. I need to go, I no better to talk to parents. And because I'm serious, so no better to marry you. Uliniambia ni mzazi ni wakali sana. Na hey. Yasuba. Kudos. So me the way. Kama nene TBT Mata Inwest truly Apudo Ken Ilonya wadoka Nyanduris Akumu HSC Nyari watu wawili. Tulichezewa akili, eti ukianguka chini ni utaokota hela kesho. Kuanguka chini eti utaokota hela kesho. Kiwinjo ka ja Homa Bay wacho Kiswahili mapiwa Sepa we to ng'e ni wach nitie. Ni ya nini hiyo? Sepa we apenjwe. Nahero nyako nyathi jodonga. Nitoti nyathi Kisumu Christina mama o. Lando lady no abaya godo nyathi ni ohera tero. Eni chon kane watindo. Jonyuol ne konowa ni kichwanyo gi gori piny. Ibiro kwanyo pesa ng'amoketoni. Nichukia nini? Jirani nichukia nini? Wivu mbaya anasema tukonyiga ngo. To fitina mingi anasema tukonyiga ngo. Nyake wako biro le mano dos jasuba kendo. To dansa ko biro anodos jasuba umeto. Jatich ko biro le mano dos jasuba kendo. Ni maisha yangu anasema tukonyiga ngo. Wivu mbaya anasema tukonyiga ngo oh mama. Nahero nyako nyathi jodonga. Nitoti nyathi Kisumu Christina mama o. Lando lady no abaya godo nyathi ni ohera tero. Nikapare chunya kaka niragini to bera nindimora. Juko tuma yurumera to bera nangisana. Nusebe biro jogi siko pinja to bera nangiringa. Show me the way, no bera no show me the way. Me show me the way, my love, show me the way. I need to go, no better to talk to parents. I need to go, I no better to talk to parents. And because I'm serious, to no better to marry you. Uliniambia ni mazazi ni wakale sana. Na usiogope mwanangu, usiogope. Nilijua ukweli ni mazazi huwezi kata. Miyotini ya kendi anobera wadake kodi. Miyotini ya kendi anobera wadake kodi mama. Noridi kuru nyathi jodonga. Tumamini kuradio kuduba esete. Tumaloko kuru noridi bayo mama. Barikiwa Studio. Nenyonando maserio mamana. Nochuna nyonando mana biro biro mama. Nyathi Kisumu withando gimana lady. Kalando nyathi Kisumu withando gimana lady. Osiepe koro ire to chieng' ukowa manyo. Mapapa ji ire to chieng' ukowa manyo. Abeni wuoyi to chieng' ukowa manyo. To kwero nana manye lando lady dote nyakisumo. Kristina lando lando nyare polo nyino. Nyakisumu nyakare teng tota timini ang'o. Nyathi Kisumu nyakare teng tota timini ang'o. Ne watweyo law gi nya jodongo koso ng'ato chodo. Ne watweyo law gi nya jodongo koso ng'ato chodo. Josemuluro korwako rinda jogi semo higa. To mami ne gikoni jathum jakong'o to kabile kata. Ne gikono i jathum jakong'o to kabile kata. Penjo kech osiepa wich mang'ongo joma melo kong'o. Ni penjo kech osiepa wich mang'ongo chuo mamalo kong'o. Kamano ne gikoni jathum jabayo ok idagi godo. Kawuono kweroge nya jodongo ok nyalre. Thum tija nya jodongo ema chiemo godo. Ni thum tija nya jodongo ema chiemo godo. Omiyo singo chunya kinyuomo tiga chieng' nanyuomi nyako. Kawuono singo ni kinyuomo tiga chieng' nanyuomi nyako. Donga singo ni kinyuomo rao chieng' nanyuomi repe. Kawuono singo ni kinyuomo rao chieng' nanyuomi repe. Jojuogi duto mopidho rao chieng' nogolna repe. Jojuogi duto duto mopidho rao chieng' nogonyo rembe. Kalando kura singo ne kinyuomo nyang' chieng' na nyuomi nyinge. Kawuono singo ne kinyuomo nyang' chieng' na nyuomi nyinge. Jojuogi duto mopidho nyang' chieng' nogonyo nyinge. Jojuogi duto mopidho nyang' chieng' nogonyo nyinge. Mondo nyuom leti nya jodongo tuti nyakisumo. Mondo nyuom leti nya jodongo tuti nyakisumo. Yudre mana Ramogi FM. Kar chuny jaluo. Hey! Pima jonya nyaro yochoro dhiang' dhi gi uno. Ni yuoro chuodho dhiang' ochodo dhiang' dhi gi uno. Kalando yuoro digi dhiang' ochodo dhiang' dhi gi tonde. To gima duogo mora jokanya nam weya pim noganda. Ikare dhiang' iwuok okinyi odhi okwayo dhiang' ichweyo mudho. Ni dhiang' owuok okinyi odhi okwayo dhiang' ichweyo mudho. Kapiny giko odhiambo dhiang' riek dhiang' oparo loye. Kapiny giko odhiambo dhiang' riek. Ng'ama rieko fulane. Mano ngero. Kalando lady toti nyakisumo. Kawuono sundi lando lady nyar pola nino. Kalandi juoko thoma lando lando toti nyakisumo. To juoko thoma lando lando toti nyakisumo. Mawaso mingi kalando lady sani onge dala. Jaber usune tele. Kendo wuod kosoko oyiengo winji wendi. Kalando winji wendi. Okinyi wenye suna. Barikiwa Studio. Ii mama naeri leti kalando nya jodongo dundo yo. Taeri leti kalando nya jodongo dundo yo. Manyari Kisumo kalando rito kaonge. Makata dhok to pidho kalando rito dhok amoro go. Marube to pidho jabero rito rombe moro ya. Nobire diek to pidho kalando rito diek amoro go. Maguogi to pidho morito koda rombe rito te. Omiyo nathonge kalando nya jodongo dundo yo. To in dimna jaber nya jodongo hera. Lando in dimna kalando nya jodongo hera. To lando lando teri. Silime nya jodongo we miala. Kalando nya jodongo we miala. Ibim. Ogalo wadiga chieng' gola putero genuaya. E chur putugere go chungno. Otoma lit ni toch toch. Ine mikayo kwandi jeni. Barikiwa Studio. Abeli mudichiga. Imoso na papa. Papa wasani wasoba. Wasoko mene chendo jalamo. Wanga jakola. Dibi. Okinyi wuod Nyasuna. Okechi. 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 Kenato, kenato, kenato. Digo soko. Echur munari. Omondi makamasa. Esalimia Kevin Omondi Sure Basan Sheka. Chiras Gonyalego Kochugolo koke kama Usuji Jaboda Elijah Jakutieno Fred Bonke Nanyuolara nadi kwenye yala Inanyuolara nadi kenyo ya Nanyuolara nadi kwenye gem Moko paro na mulgi ketona kum Moko paro na mulgi ketona eh Apenyo kwa chogolo koke bende niti Kineno kwa chogolo koke bende niti Ineno kwa chogolo kalvo wuodo kinyo akwa chogolo koke Pukitanene ewi yien ng'ama oidhe nitie Kineno puk ewi yien ok oidho kende Onyango Lofundi Kineno puk ewi yien ng'ama oidhe nitie Chris Onrudi Mombasa Kata guok magweya sasa ng'ama sike nitie Kata guok magweya sasa ng'ama sike nitie Atito Solomon Kafaya Gima ruoth omiyi kele koko kama Imosona Daddy Cool Gima ruoth omiyi kele koko nang'o Ka gin gi Lizo Dada Gima be naneni kendo Jaber be naneni kendo mama And winje Jaber nyiri Mama winje Elele Oh Unyiba de bunde godala Uliwo munu nyiba de masin Imosona linje ni Ali Koko Au chwedho goda oko Kochogolo koke kama Mama ne penjo godhiambo ni kare chiwore Nindo ne penjo godhiambo ni kare chiwore Michuka wuod Remo Mama penjo gokinyi ni kare chiwore Agwenge penjo gokinyi ni kare to yuore Agwenge penjo gokinyi ni kare to yuore Mini penjo gokinyi ni kare to yuore Mini penjo gokinyi ni kare to yuore Amilo penjo gokinyi ni kare to yuore Milo chogo penjo gokinyi ni kare to yuore Yoyeno penjo gokinyi ni kare to yuore Yoyeno penjo gokinyi ni kare to yuore Otamana uma uma pe wange mama Inadwoko tamana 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 uma uma pe wange mama Akoni lito tong ete nyathi yomoko chieng' aywag nang'a Jaber lito tong ete nyathi yomoko tok chwer remo Mama lito lit nyathi yomoko tok chwer remo Samoro lito tong ete nyathi yomoko naywag nang'a Era lito tong lit nyathi yomoko naywag nang'a Oh, ilando benanini kendo Jaber benanini Isaac Obondo Ama benanini kendo mama Jaber benanini kendo toto Musalimia Milano benanini Linda Leso Sivyo chunya wendo mano nanini kendo Basi Achiba Ama benanini kendo mama Ando winje Bayo Bayo Inya mwalimu Papi Pamela Guya Vera Nyausoma Joy Abiero Uguyo Lotembe Jakamolo Enapa Japeng Lora Kanyo Likumoro chanda godhiambo pile wapimni wendo Likumoro monya godhiambo pile wapimni Polo John Likumoro monya godhiambo pile wapimni wendo Papi Owino Wuod Holo Likumoro biro godhiambo pile wapimni wendo Aleko na biro yo gweng'o na biro manyi Aleko na biro yo gweng'o na biro manyi Erut Nyajimo An aleko na biro yo gweng'o na biro Imosono gi nakoko gir Kasuku Rafael Iluongo jodongo mabende Dhiang' omako dhere nyiedho yai. Eh, iwacho nyaka ine pogruok. Jaber iwacho tawacho iyalo bura makosa ni kanyo. Iburo loyo jathumo tiwena weya ne nyumi dire. Mama buro loyo jathumo dakiwena weya ne nyumi dire. Itoto buro loyo jathumo tiwena weya. Mama buro loyo jathumo tiwena weya. Toto buro loyo nyakwanya mwanda. Toto buro loyo jathumo tiwena weya ne nyumi dire. Nikata kanyombo tama sak nitie no goyaje. Akoni kanyombo tama mula nitie no goyaje. Jaber kanyombo tama kuchuodho nitie no goyaje. Akoni kanyombo tama kalvo nitie ujo kindu. Akoni kanyombo tama chefa gwanga nitie no goyaje. Akoni kanyombo tama jasifuyo nitie Ronaldo. Akoni kanyombo tama nyama ndogo nitie no goyaje. Akoni kanyombo tama Maxwell nitie no goyaje. Ikata kanyombo tama odongo nitie no goyaje. Akoni kanyombo tama uchingio. Aya. Akoni kanyombo tama odifibi nitie no goyaje. Akoni kanyombo tama jomadongo nitie no goyaje. Jaber kanyombo tama na onge luoro. Mama kanyombo tama na onge luoro. Abel chiki wuoda sembo lakini kaburo loya tiwena weya na nyumbine. Lakini kaburo loya tiwena weya nanuwinjie. Felix Onyamuru Odonye wange. Salimia Belinda Okech Nyakasagam. Odonye wange. Okulo Engineer wuod Phoebe Imosono yare wuoda Wino Misinga. Kagin godero wuoda Jeni. Wabiri. Haya Luka Muziki. Kentrak Entertainments. Duga nini kendo mam. Iduga nini dichiel toto. Dae aduga nini kendo. Dae duga nini Susan Wakanya kwa chief. Iduga nini kendo matino kem penjo pile. Duga nini kendo. Dae duga nini kendo mam. Ah, bia bia. Mama bia bia. Nanu bia bia. Nanu bia bia. Okaloko paro ni bia bia. Kari nitie bia bia. Gigi nitie bia bia. Udi nitie bia bia. Okaloko paro bia bia. Kari nitie bia bia. Gigi nitie bia bia. Udi pokongo bia bia. Anu bia bia. Nyathi Nyakach. Mama bia bia. Jentos. Santos Nyakindu Bay. Manyocha gocho bondo. Agocho bondo. Ameda gocho bondo. Oganda miela. Chuo mosomo miela. Nyiri mabeyo miela. Mine mabeyo miela. Mine madongo miela. Papa Rap Africa. Wapi Steve Oyucho wuod Bondo? To mama moro luonga. Ni mama moro luonga. Alafu kwaya nambana. Jathum okwaya nambana. Okwaya nambana. Mama ni kwaya nambana. Otis wuod Asembo rest in peace. Wapi Kevo Bluebell. Amedo odwa nokonya. Odwa nomiya piano. Odwa nomiya piano. To nena moro sana. Ameda moro sana. Odwa noting'a malo kethum. Oh. Omera ka in dichuo tidwa hero gik manono. Ibiro rudh wino. Mwalimu Abito. Okomo Victor. Alafu duogo gochona. Jathum oduogo gochona. Oduogo gochona. Odwa nalime dalane. Ei, ei, ei. Aneno koro waya ayawo ne line ka. Watudre wayogre. Ni bonda jigo. Wamusrie ane. Odaka jigo mwalo ka. Donjo ni kain kanye? Lime dala. County number D. Odwana lime dala ne ja. Medo ja Prado. Onge gir nono bwana, kil konyi tibi nyaka. Chamo gi chulo. Ameda wuok dalawa. Awuok dalawa. Nyauge nya kilaga. Nyauge nya bas kilaga. Achopo dalane. Achopo dalane. To gimoduogo buogago. Gimoduogo buogago. Amedo chako konaga. Piani ng'ena ng'iewni. Piani ng'ena ng'iewni. To mana ka wawinjore. Ni mana ka wawinjore. Adwa ni dag dalana. Adwa ni dag dalana. Adwa ni dag dalana. Odwa na dag dalane. Ameda koro kenda. Anema koro kenda. Ithuono koro kenda. Simba koro kenda. Mang'ang'a koro kenda. Kokidwa tiyo matek tibiro kendi banyuomi. Kende more to lewe chwat. Mochiel gi mo. Onego er puodho be. Kibuye. Studio wang'. Virginia jua kali Kisumu. Amedo luonga bebine. Anemo luonga ani. Oluonga switi. Tombaso mamawa. Amedo mbaso mamawa. Japan ombaso mamawa. Agwato ombaso mamawa. Ombaso mamawa. Japeng ombaso mamawa. Ombaso mamawa. Anemo dwano kenda. Haya, watudre kokalo namba 07222 09977 kata nono abiriyo adek adek. Anemo dwano 9 9 9 nono adek. Ombaso mamawa. Ombaso mamawa. Aluoro ombaso mamawa. Inyalo ywa to inyalo oro ote machuok kokalo namba mar 22954. Nairobi ka wayudre maler kendo maliw 107.1. Kisumu 107.6, Siaya Baba 98.4. The county of endless potential. Mano Homa Bay 97.0. Migori 95.4. Nam Chumbi 99.2. Doti nyasembo nyago sito. Umiya paro bebina. Umiya paro bebina. Umiya paro bebina. Lando manyajo kinduna. Besh manyajo kinduna. Besh manyajo kinduna. Tambanya ne waherore. Anyaga manina. Anyaga manina. Ne waherore. Nyakindu ne waherore. Adiere ne waherore. Adiere ne na eriga. Ochando mwandu pinyni. Nikoso mwandu pinyni. Omiya wito bebina. Omiya wito bebina. Omiya wito bebina japom. Oh. Okinyo nyasoja. Ameda loko thuma. Jawera loko thuma. Aloko thuma. Aloko thuma. Aluoro mbaso mamawa. Aluoro mbaso mamawa. Aloko thuma. Lakini aluoro. Lamekwa ahero. Ahero gi yweyo baba. Oh. Engineer Jeff Nyatanga. Ukawala baba yao. Nyathigi Mary jawae. Nyathiga koth mawuoyi. Nyathigi Ben mawuoyi. Nyathiga koth mawuoyi. Nyathigi Harry mawuoyi. Nyathigi Tony mawuoyi. Awero nungo michieno. Awero nungo michieno. Awero nungo michieno. Aluoro nungo michieno. Mang'amo kende gi dhako. To mano nungo michieno. Mang'amo kende gi dhako. Ni mano nungo michieno. Idhako manyo tinindo. Omani nungo michieno. Mang'ama dhawo gi dhako. Mano nungo michieno. Mang'ama dhawo gi dhako. Mano nungo michieno. Awuoro nungo michieno. Awuoro nungo michieno. Jaji manyuongo manyako. Ung'ega nungo michieno. Alizo dada manyako. Ung'ega nungo michieno. Owuoja boro wosiaya. Ung'ega nungo michieno. Ex Japan ema penjo. Ung'ega nungo michieno. Selina Buga manyako. Ung'ega nungo michieno. Mang'amo kende gi dhako. To mano nungo michieno. Gi dhako manyo tinindo. To mani nungo michieno. Ni dhako kelo tichamo. To mani nungo michieno. Otopango to chulo. To mani nungo michieno. Magi modware mitimo. To mani nungo michieno. Awuoro nungo michieno. Awero nungo michieno. Nyathi gi Mary jawae. Itho maloko nadhiyo. Itho maloko nadhiyo. Awuodo Kenya ugunja. Awuodo Kenya ugunja. Awuoro nungo michieno. Webedo nungo michieno. Webedo nungo michieno. Pamoneno nokale matek. Wala Studio. Wapi Cynthia Tila? Byron Ajuoga Ndaga. Wapi MC Ofunyu Nduoko? Mano dhiang' jadoho. Gimaduga fwenyo nyathigi ben. Gimaduga fwenyo nyathigi ben. Iwinjo Ramogi Musumba moneno nokale matek. Kar chuny jaluo. Musumba mowinjo ni neno matek. Ma Ramogi Radio. Misumbe matedo to chiemo kende. Misumbe maluoko to mocho kende. Misumba kawuotho tikuodho mang'eny. Mbaka be kochako tipinge mabor. Ameda weche singo gi luoro matek. Kichako weche singo to lengi mabor. Bwana ok bi chayo wasumbuni kamano bwana. Moro Ipinge kata en right. akelo siri moro manyochukia. Maneno. Misumba kanindo to ndiko fo. Misumba kanindo to ndiko fo. Misumba madhako be ndiko fo. Misumba madhako be ndiko fo. Kata obed fadha mayalo maber. Ka piny oloko mudho to ndiko fo. Kata obed fundi magedo maber. Ka piny oloko mudho to ndiko fo. Makata mana dozi mawinjo maber. Ka piny oloko mudho to ndiko fo. Makata daktari mathietho maber. Ka piny oloko mudho to ndiko fo. Hey! Ibe ndiko fo. In owuoyo kodi ndiko fo. Kose ndiko ang'o? Kose nikia ndiko. Misumba kanindo to ndiko fo. Misumba kanindo to ndiko fo. Twende. Twende. Oh. Atukutuka tukutuka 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 tukutuku. Elijah Grand Mula. A chairman mar Wauni. Kisumu Central. Okeora Sanga. Aya, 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 koro watudre kae. Indiko what? Ibe indiko fo. Hey, Luna Meda Japrado. Mano Ugenya. Wuoyi ma serious ahinya. Adana akawa ne ote kokalo e Facebook fan page kacha. Nda wacho gimoro kacha. Nitie nonro moro atimo to awache niya. Nonro wacho niya. Miyo gi nyare mokwongo, yani nyare maduong', first born, e jokuoth namba 1. Miyo gi nyare maduong' e jokuoth namba 1 e Kenya mangima. Isiro kose ipingo. Ababu Kuod Kombura Osiyo wacho Mr. Kena pod wasedonjo chenro kendo awan kanyakla nyaka giko. Mamba Aton wacho no eh Ken yo eh baba. Owino Sharon an we asom comment baba kwe e budho. Ka ok apar ka be ginyalo chopo e rate ma dichuo gi chiege kuotho ka gisedonjo e ot. Eh. Kijana mpole Ken awinjo maler kawa kama kawa ramo gi ler. An David Abok an Kosele wuod Duncan research wadok timo kendo Mark wuod Nyaseme mar Uyoma Wimbi mano adier kabisa. Masi Akinyi mano adier kabisa. Siro Jacqueline Achieng Miriam Bwena wacho no mana pana Nyadorin John Donkoro Evelyn Teresa wacho mana na onge wach asomo comment mos. Eli Okeyo mon mana adier kabisa kendo midier manduk Suda Arap Kipchirchir siro kabisa moro kawuono eka amako gi nyare rando kakuotho jal maluya ema chwer negi. Ei asiro kabisa kan chula ringi ti machielo nyalo ni Vitalis Ochieng wuod gi mar Karariu kena pod odonge koro mano nyaka mano mana Donge mano donge koro eh, an, an, mana an kodi chenro mar gi mar gi seche gi amor ka ni ka in e chenro mar Undhu Express nyaka giko gi jowinjo te te nonro asiro kabisa. Regan man wacho ni Toroto tek manade ne jowadu mano adiera siro ka, a, ka ma wuok Ka awuok ombo, ombo kware awendo mano Eric Owiwa Lilian Achieng' asiro gi lwetena di ariyo John Otunge kaniseme kadele asiro kuoth mapek Nyakwar Kochich plus wuode machon ikono miyo koth nyal gode machon aya adana kane simu ko chap chap ikodhi nyime gi ngolo playlist iko sawa kabisa isiro kosipingo miyo gi nyare maduong' first born mage joma okawo namba one e namba one e kuoth hellos nadi kendo kae hello hey. Hello Frank Rank Ranks wuod Mone wacho Mr. Ken Apudo awinj maber kar Mombasa na Mchumbi ka asedonjo e iye en adier ni jogo asiro nonro bwana jogo kuotho kabisa mago jokuoth malich rwakna kanyo mama naka en imbo touch kata obedo ni dende lit kamano kod rhyme blessings ka en sakwa migwena an be akwayo ne chang mapiyo madhi biro chango e nying Yesu Kristo Ramogi Hello Ramogi? Apudo. Ii. Iru maber. Aruma fine kabisa bitain. Aru maber. Nonro no. Ii. En kare. Ok iping da? Nikech eh, dhako gi nyare maduong' jogo endi gichalo familia achiel. Mago osiepe mok, mok, mok were. Ah, mago ok pogre. Okay. Eh, mano kodho mar miuru bei kata okise. Asante sana Okise. Ramogi. Yaye ng'ama onyono waya. Hello. Yaye. Nani amekanyaga waya tena? Hello Ramogi. Ine yamo? Hello? Yaye yaye pole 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 pole. WhatsApp ka wacho nang'o? Sama, sama wi simu kelo wiye kidogo no. Ken asedonjo siro nonro kabisa an Peter Onema machielo kanyo ni Mr. Ken Apudo mae bolo wuod mae Moses bolo wuod Kojwach wacho ni Mr. Ken Apudo asedonjo ndani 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 Apudo Utija pan from the Qatar bwana keni muna nindo yawa keni muna nindo ma Utija pan from Qatar Wood County asante sana bana idwa nindo nadi nindo ne wawene joma joma Ng'ama riek piny chando bwana ok nindi Ramogi yaye ang'o matimo sim kawuono yawa Omera Ken, apudo asebu asebudho ni asebudho winji kata kamano amor ka winjo duondi e chenro mar Undhwe kaka pile kago tache chuny boma Migori an iluonga ni Aredo Japeng kata kamano rwakna kanyo Ochieng Bob Owino Bonyeza Dominic Noria gi iye Samuel Achenje Ranks Wuod Monica Min Pilot Moses Bolo Daddy Cool Masiriski David Onoka Ajos Jawaya kod Ibrahim Ogeta asante sana Iloz Hey, Ken. Yeah? Iriyo nade? Ma fine kabisa bitain. Eh, ndalo mang'eny omera. Aba antie ka in full swing. Eh, bwana, omera wantie bwana kothe machwe. Oh, ochwe sani? Eh, eh, no, ochwe karo koni tinde moko lew kata omera otoom na cham oko omera piny dhano ywak omera koth ka ng'eny bwana nitie berne to be gi rachne be. Kendo koro towo cham e puodho yawa. Omera gini dhi chako kelonwa mana kech kendo to koro idhi nade bwana? Adhi, adhi maber. Eh, ma ogonjo kokaka nomako dumba. Yes. Eh, ok bende ba afwaye kata nosiepena moko ariyo kende osiepna. Kapok ifwayo negi. Eh. Apenjo gimoro ka. Eh, seche go redio no ok awinji, an nono maonge redio. Awacho niya. Eh. Ng'ama miyo. Ng'ama miyo, Eh, gi nyare maduong'. Eh, gi nyare maduong'. Mago jokuoth ma number 1, iyie koso idagi? Mago jo? Jokuoth, kuoth. Jokuoth, eh, nyako to ng'ini leso, leso, nyako ng'ini leso min, omera, gima giwacho ok Ikon nyako leso min. Omera, jogo, dong' in ulemo ka mugoni ni baba oriti to gidhi gi mama. Omera, gimidhi wacho toke kono ok idhi fwenyo. In ibiro lawi, kon mano leso min. Eh, omera, nyako leso min bwana, wechegi ok rum te. Mos ji ariyo kapok ochak lawi wanawa. Eh, eh, to koro. Eh. Ok ok arwake min pilot kanyo gi madho nyasundi. Ahe mogik. Eh, achak arwake dadi ariyo kanyo gi Benta Ben, erokamano. Asante sana. Ramogi. Hello. Hello. Uno. Yey. Nade mara. Ariyo ma fine kabisa bitain. Ambar yo maber mar wuoyo Ogola wuod Asimbo wa Kubodo koni. Yes Ogola. Ane tiyo kok sikul ka an asiro wachno kabisa. Ka dhako gi nyare maduong' mago jomriambo man gi diploma. Ok certificate, diploma. Eh. Okay. Oh, pole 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 pole. Pole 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 pole. Hello. Ramogi. Ma iluongo ni kanyo ni asiro siro nonro ma Witi Pilot Tausi an ma Witi Pilot Tausi en adier makende bwana jogo kuotho tung' mosuo. Hey! Oyando Wycliffe kani Kisii Town Ken asemolo kendo budho iye lach an, an adier, en adier kabisa rwakna kanyo Caleb Figo Ayan Ben Bella Seth Osano Steve Oyando Ranks Wuod Monica. Aha. Machielo kanyo hellos. Yes Ken. Hey. Oyawre kanyo baba. Ber ahinya. Ma tiwo gi jayiend bungu Stephen Owino Gunde mar Jom kod Asir kogo otache dala mar Kisii ka. Kisii kono chalo nadi baba ochwe kose onindo mel? Nitie nyiedho moro awinjo ka go mabati ka ndeng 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 ndeng. Ok iwuog ok i-confirm bwana koso iluor? Ah, omera, eh, luoro nyaka iluor bwana to maluore madak. Okay. Mano to to maluore madak bwana. Ah, anyisi nang'o? Eh, mano to adier. Koro ne nonro no. Eh. Nyako mbas min omera sana sana nyako maduong' no. Ehe. Mbas min maparo to gidhi e paro achiel ma mano ok ipogi. Gima mama owacho ne en. Bende mano bende ma be ma kik gima bende kik awuond ni seche ma nyaka kata kapo ni iketo nyako maduong'. Eh. Ito ni in osiep min-gi. Ehe. To bed king'eyo ni kata kata mana nyako ni kochwanyi ni to bende seche moko ne pimo ne ga mama ni mama wuodi ni nodokne. Eh. Omera in ipandi apanda lakini gima mama no kano e bwo mesa to en emong'eyo. Hey. Tapenjo kadonjo gi ji moko ariyo adek. Ayieni. Okay, Paul Otieno Nyajure, mano mar Vietnam ba. Aya tadonjo gi Martin Arara mano Bishop. To gi senior driver Eli Dimba, mano senior driver mar Kochimo Barakala. To dong' giwinjre gi Ramogi kik giwe ni kik giwe wuod Imbo wuoyo e redio kanyo kende ka janeko. Adak giweya mago joma mungwana sana. Hellos. Ramogi. Okay, adan kendo koro walokane tanga. Kakoro na chama ne benga matin kowaikore ni chenro mar twak mabiro chakore kanyo sa aboro e wang'e. Mayawonwa kanyo kata kwaloko go tanga en kanyo Omondi Long liloko wero kanyo Anita. Iparo manene en TBT. Sani kiwiro thuon, abedo jakaru achiel. Ani thum osiepna to tho makare ng'ama ber. Ani thum osiepna to tho makare ng'ama ber. Ratimo somo nam, jamwai ok ing'ama yud. Ratimo somo nam, jamwai ok ing'ama yud mak ang'iyo. Mokur chame lam nikech baba lamo ber. Homa Bay kanyo. Ni mwai penye a, wuoni kore dwaro ang'o? Ni mwai penye a, wuoni kore dwaro ang'o? Makata kigonyo dhiang', to tinga iye kunyoni. To kata kigonyo dhiang', to tinga iye kunyoni. To kata kihondho yien, bwana iye hondhoni. Makata kichiwo yien, to tinga iye miyo yi. Osiepe bila teo, tho makare ng'ama ber. Kuom odhiambo, jamwae ok ng'ama yud. Mathias biro pako, tho makare ng'ama ber. Jaokero singa, tho makare ng'ama ber. Kokero singa, tho makare ng'ama ber osiepna. Mwai muso na afli, obera manyako. Achiel mita taduogo. Aduogo. Kipieme gi mwayo osiepna to sani ema kwero yie. Kipieme gi mwayo osiepna to sani ema kwero yie. Rateng'o somo nam, ni tho ma ok otugoda. Rateng'o somo nam, ni tho ma ok otugoda. To makidhi gi bata boro, to tho ma biro luyi. Kamidhi gi bata boro, to tho ma biro luyi. Makinyo mo bata par, tuini limo bata bi. Kinyo mo bata par, tuini limo bata bi. Kami bole bata buru, te bayo bata ngwen. Tatingo somo nam, te mwai dungi yuechi bus. Ningano somo nam, toma dungi yuechi bus makangiyo. Lekiche ibimbe. Le, le kasi. Goke ogauli, jagobe magi wichina. Goke ogauli, jagobe magi wichina. Ne bwana weru, toma iye luyuni. To bwana weru, toma iye luyuni. To kata kawe uri, kakula iye losuni. To kata kawe. E moni long lili uda tino. Gos jalam. Tudunguge, dakwe chielo mondo. Ano moni tinda go, chiwero luo kitaga. Ano moni tinda. Ya timo mos. Chachi moro ndobet kanyo matin. Nya usonga omower go mundi kanyo Anita. Mache Tom pole pole pole. Nya usonga timana dimiyo paruru mona. Nya usonga timana dimiyo paruru mona umoni. Ya jomono. Yuko pale sukuse madamu witi. Dagi parero mwakodi mokongo baby. Dagi parero mwakodi mokongo baby. Mageta tone wa mieli kara ochoyoa. Mageta tone wa mieli kara ochoyoa. Usenge tone wa ba e motiko iete. Usenge tone wa ba e motiko iete. Uwanya wa chamera mara oromoa. Uwanya wa chamera mara oromoa obera. Kenani chone mane nyathi mama. Ebuda chino penjo. Goso chine modonjo. Anita tango matimi kaji odoki chien. Anita tango matimi kaji odoki chien. Matindi paro ni nyala to kara onge. Matindi paro ni nyala to kara onge. Todongi paro ni yuto to karo yudi. Todongi paro ni yuto to karo yudi okwaro. ng'enyindi Ohala mawuok e dho nam to donge ng'enyindi To kuno kidhiye gokweli to tich berindi To kuno kidhiye gokweli to tich berindi Ohala kidhiye gofujo to tho chomoi Ohala kidhiye gofujo to tho chomoi okwalo Yadari Anita ni parega chien Gima wach ni Anita ni parega chien Achuogo to wuondi nono tiketho dendi Achuogo to wuondi nono tiketho dendi Bende dipari duogi kabiro makoi Bende dipari duogi kabiro makoi tadagi Nyasachiel ok anyal tuoyi. Kik kata wuoyi. Jamaraji, wecha weyo. Jausonga kora wei to seche ong'adoya Jausonga kora wei to seche ong'adoya Omona bet kariti ang'iyo duogoni Omona bet kariti ang'iyo duogoni Kaponi duogo gi dendi cha to sako rwakoi Kaponi duogo gi dendi cha to sako rwakoi Nyathiwa kiduogo kidhero to kwano negi Nyathiwa kiduogo kidhero to kwano negi ayo En gang'o? Aura tieko. Ekwaduka. Komuna ywago mwana machero. Komuna wero nyako madona mari. Jamona wero nyako madona mari. Komuna wero nyako madona mari. Kawuna wero nyako madona mari. Totana wero nyako madona mari. Ina wero nyako madona mari. Tumuna wero nyako madona mari. Pina wero nyako tawera ka. Tukota wero nyako tawera ka mijabo. Pina wero nyako tawera ka. Tudunga ywago mwandu maketo duto. Komona ywago mwandu maketo duto enya. Tongeta ywago mwandu maketo duto. Totana ywago mwandu mauso duto enya. Jamero neno nanga moketa ng'eyo. Jamero neno nanga moketa ng'eyo. Atino neno wuoche moketa chulo. Jamero neno wuoche moketa chulo nang'o. Toringo mobulu neno keta bulu. Jaringo mobulu neno keta bulu. Ot maber moketa daki. To nyumba maber moketa daki. Kaywago mwandu maketo duto. Komona ywago mwandu maketo duto enya. Tosana ywago lande mauso duto. Jabona ywago lande mauso duto enya. Ine kaywago dhoga mauso duto. Sani kaywago dhoga mauso duto enya. Mona parolo pa mauso duto. Todonga parolo pa machamu duto yeah. Yawanolo pa machamu duto. Donga ywago mwandu maketo duto. Kediti manade yuro me. Anititi manade nyathi uso. biji ni omango mama. Chode pagenda biji ni omango. Ani mondo palese manyo beti. Bodo kajame manyo beti. Kajame otoyo. Jabui madongo e mawinjo beto. Ali pesa. Jabui madongo e mawinjo beto. Keniti manade yurope. Ichama kama miti niwe ni nyala. Bini chama kama niwe ni nyala. Omoni long lilo. Jabona ywago mwanu maketo dudu. Sama ywago mwanu maketo dudu. Jawada ywago mwanu maketo dudu. Titi ywago mwanu maketo dudu. Jabona ywago doga mausu. Sana ywago loba mausu. Mayo! Radio Ramogi. Mamina irito nyinga, jahera chunyino dhahabu na irito nyinga. achandora Nokideo magu in michaki medo lavwa Dhako miketo ywere pile ni fwenyi nani noeri Gini dwaro ni samoro ji makore ji twenyo pi Puodho to chiwe samo dwaro wabedo kano shewa Yiero Felia mar wadu in to konyi nani kaka in Gima muneno wilore inindi dieri inindi tum Gima ngima dwaro en ni nuti matek uherru Nyathigi Walter Milina ni dwa guro go msingiwa Ogurore matek ni mapaka yiengo to ok muki Ogurore matek ni mapaka yiengo to ok muki Kiti nober Jaheri ting'o nying wasazini Kiti nober Jaheri ting'o nying wasazini Odhi Tusker. Kata kane yudo lewni. Hey! Legend. Message lilo. Wanadada kauru message ka. Atakakuongo nitasingo nabiro kwedhi nyaka iliel Hera misemi akaparo to loyaga gi bura Walemalema yuoro tiende wabiro yudo haki wang' Gima kiny ng'ama ong'eyo agur thum oriti Gima kiny ng'ama ong'eyo agur thum oriti Kaw chunya ine mimiya fulo siriwa Ikaw chunya ine mimiya fulo siriwa Odhiambo Sila wuod Kabereri Mano osiepna Saplaya Odhiambo jopinda gi Sino oyie kodi Ng'ama jaratiro osiepna Imothona be jobondo gi Merisot kanyo Odhiambo ichak imothona jouti Stella Chieng' nyar Kabuoch Mano Mikai Kaachiel gi Mariam Justin nyar Gem Ichak imothona Beatrice Kisiara mano daktari Sila Kamreri aduogo Ine mana yieri mondo adagie kodi Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima Ine mana yieri mondo adagie kodi Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima Adwa namiu siri ma waritogo dakwa Yie namiu siri ma waritogo singo wagachieng' Singo mwaluoro waketo gotieno Singo mwaluoro waketo kanyo semosenindo Singo mwaluoro waketo gotieno Singo mwaluoro waketo kanyo semosenindo Pakwa mamit wagoyo gotieno Pakwa mamit wagoyo kayamo sikwe Pakwa mamit wagoyo gotieno Pakwa mamit wagoyo kayamo sichung' Weche matek be waloso gotieno Apiny rumo kinyi wachiew gi hera manyien Weche matek be waloso gotieno Apiny rumo kinyi wachiew gi hera manyien Ine mana yieri mondo adagie kodi Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima Ine mana yieri mondo adagie kodi Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima Dalawa nidonje wazazi norwaki Mama nyaugeja ne rwako imana gi lamo Leo nyajim naneno korwaki Mama nyajongere ne wacho ni kodhi no ber Nyithiwa mane yudo naneno koheri Ne gimor adiera giwacho ni kido no ber Tuchi mane yudo be naneno koheri Omamo chak yuori giwacho ni kido no ber Ine mana yieri mondo adagie kodi Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima Ine mana yieri mondo adagie kodi Ine mana yieri mondo achop gosingo mar ngima Ine mana yieri mondo adagie kodi. Nyasembo. Mano Wilco Pharmacy bondo kanyo. Jimna in miuso yath original. Yath iro jaremo ni to ng'ato chango. Jimna nyime. Ayie kodi osiepna. Rafael Tek kuda semo kanyikala. Ber ng'ama nyi wuodha. Daimono na jaodi nyasemo kuchien. Dakmos na kawili ma exinia. Inakala gi dori. Mano wuod kaudha. Kawili ng'ama intellectual. Ah, in osiep maber maber ayie. Herana nino yiri ka ok ochun. Herana nino yiri ka onge pesa. Ine mawuotho kodi wuodhe monon. Ine mayuoro kodi buthe moyier. Ine mayuoro kodi budho moluor. Ine mabaki mitna ka samwa budho. Ine machiembi mitna yar gareche. Ine machiembi mitna yar gotiaro. Ine machiembi mitna yar gareche. Ine machiembi mitna yar gotiaro. Iritna rita ora yar gapoli. Iritna rita ora yar gimagomba. Iritna rita ora yar gapoli. Iritna rita ora yar gajoji. Kapo Nyasaye owinjo lema malamo. Kapo Nyasaye owinjo lema malamo. Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko mama. Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko. Jaber natimni gik mabeyo misegomboga. Donge natimni gik mabeyo misegomboga. Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko mama. Kapo Nyasaye owinjo lema malamo. Kapo Nyasaye oduoko kaka akwayo. Kapo Nyasaye oduoko kaka akwayo. Jaber natimni gik mabeyo misegomboga. Odi nager kuchung' maber kong'iyo rangach. Odi nager kuchung' maber kong'iyo rangach. Lewni ni twang' pachon manyien modonjo. Kapo Nyasaye otime kaka wagomboni. Kapo Nyasaye otimo kaka waparo. Kapo Nyasaye otimo kaka wakwayo. Kapo Nyasaye oduoko kaka wakwayo. Donge natimni gik mabeyo misegomboga. Donge najiwni gari maber miriembo. Donge nateri ma e hotel migombo. Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko mama. Kapo Nyasaye oduoko kaka akwayo. Kapo Nyasaye owinjo lema moduoko mama. Kapo Nyasaye oduoko kaka aparo. Hey! Ero ero ero. Odunda kachiel kendo rom sa aboro. Kama kawa en kinde mar twak. Omungo moro kalo kae kale matek seriously. Chunya eh mano min mam chunya gi Lamek asenyi Omunga ni kale matek thoroughly. Okelo twak mondo okonye. Kata kamano mae sa nyise bari tete ka oromo kanyo sa aboro. Bole nyakwar nyunja Ibiro yudo twak makare kabisa. Nyadiel Ng'ado ne rieko. atwech morita kanyo Steve Lanyo Mlala Itoya. Gik mwakalele paparunwa singore gi mami. Eh, mano nyagi mago. Hey, ng'ato banda Mr. Ken Apudo thumno ng'ama ogoyo Odhiambo Tusker mano Mili part 5. Omit kochako, anuo kanyo. Mano koro ing'e ni mibadhi. Omba George. Siepna dui mar abich. Wakel manyo wuo nyaseme adunyora gi pokna. Waluwo gima wacho kawero chieng' milina. Nyathi gi lina dama weronwa yiero go maisha wa. Jamduona jahera kanuoni werni mar abich. Abiro sika weria wera kaparo kakirito ya. Ei, ei, Achieng'. Ah ah. Ni dendi kata iwachoga. Ai, chuor otemo ndi apo. Ka wallet ok ber ahinya, to odhi e gita. Owacho ni abiro nuoni nyaka. Yawa. Achi. Nyathi gi lina dama weronwa yiero go maisha wa. Jamduona jahera kanuoni werni mar abich. Abiro sika weria wera kaparo kakirito ya. Gik mwakale lit kaparonwa singore gi mamina. Gik mwakale lit kaparonwa singore gi mamina. Irito nyinga. Jahera chunyi no dhahabu na irito nyinga. Jahera chunyi no dhahabu. Nyuo masani gi be diyud ka chieng' kama adier yawa. Singo mane gisingore oko oko yani orito. Ok oketho singo, orito. Ujala. Oche. Mabinju kanyo. Noringwa kodi kwaneno ni tina thiera chandora. 107.1 Ramogi FM. Dhako miketo ywere pile ni fweny nani noheri. Gimidwaro ni samoro ji makore ji twenyo pi. Ruodha to chiwe samodwaro wabedo kano shewa. Yiero felia mar wadu ito konyi nani kaka in. Gima muneno wilore inindi dieri nindi tum. Gima ngima dwaro en ni nuti matek uherru. Nyathi gi Walter Milina ninwa guro go msingiwa. Ogurore matek ni mapaka yiengo to kmuki. Ogurore matek ni mapaka yiengo to kmuki. Kiti nober, jaheri ting'o nying wazazini. Kiti nober, jaheri ting'o nying wazazini. Dubai. Kata ka kuongo ni tasingo na biro kwedhi nyaka e liel. Hera misemiya kaparo to loyaga gi bura an. Walima lima yuoro tiende wabiro yudo haki wang'. Gima kiny ng'ama ong'eyo agur thum oriti. Gima kiny ng'ama ong'eyo agur thum oriti. Kaw chunya, in emimiya fulo siriwa. Ikaw chunya, in emimiya fulo siriwa. Odhiambo Sila wuod Kamireri. Mano osiepna supplier. Odhiambo jopinda gi Sino oyie kodi. Ng'ama jaratiro osiepna. Imotho name jobondo gi Merisot kanyo. Odhiambo ichak imotho na joudi. Stella Chieng' nyar Kabuoch. Mano Mikai. Kaachiel gi Mariam Justin nyar Gem. Ichak imotho na Beatrice Kisiara. Mano daktari. Sila Kamreri aduogo. Obi Stars ka an in bende koro ang'eyo ni kaka iwache thumno, kaka iwache wayano. Ah, rit singo, rit singo. Ing'e nyako korito ode. To kata jonyuolne bende omiyo ang'o? Omiyo luor. Yes. Kata kamano en kinde mar donjo e twak. Ing'e ni nitie gimomiyo madam wuok thurgi kadhi korki wuoyi. To wuoyi bende nitie momiyo omo madam thurgi kikele koro loko dak dalau. Mondo upadre gimoro achiel, ubed gimoro achiel. In en to en in. Jago moro wacho ni bwana Mr. Ken, an gini koro osebedo koro ka, an kendo koro gini ohinga. Konya wuoyi wadwa. An gi madam mahero, to bende chal mohera. Ing'e ni ng'ato kawacho ni chal, nyiso no doubt, ok en 100% sure. En to wacho ni jaode ni ohero, mana kiwinjo ka Odhiambo Tusker wero achi mare no. Ohero to bende ohere. To wacho ni sani dweche abich. Koro kochopo sach nindo, sach ng'ango, to dhako tuo. Odiechieng' to ber abera, ugo mbaka, igo simu, to kini tich ang'ang'o kiduogo botet boket chiemo bokaw chiemo boketni e mbeleni. To koro kochopo sach nindo ka, to dhako tuo. Ka piny ru, to ngima. Kochopo sach nindo ka, dhako tuo. Dweche abich sani. Openjo ni be en normal? Kose nitie gimoro madhi nyime ka okia mondo one kaka dang' konye. Iwinjo gima jamano kale. Owacho ni jaode ohero, to be chal ma jaode ohere. Odiechieng' to dhako ngima ka siling' ma kata giwuoyo e simu ka jaduong' ni e tich. Kata ka oduogo godhiambo oduoko madam ngima maber. Balos chiemo ba gigo mbaka. To kochopo sama koro ji dhi nindo, dhako tuo. Sani dweche abich. To ka piny ru, to dhako ni ngima. En normal. Be en gima nyalore? En gima timore? Kose nitie ka nitie mondo oywa riol. Ng'adie uru ng'ani rieko. Konyie uru jamani. Iwinjo piny maber. To kiyudo thuolo mar golo pachi, wach matin. Ji ng'eny to line en achiel. Koro iwire awira chap chap mondo ng'ama chielo bende oyud thuolo ogol pache. Kik iwach thore ahinya. Yore mag tudruok, namba mag tudruok imna maka maka en 0722209977 kata 07 3 3 9 9 9 0 3. Binyalo chwalo ote mari kokalo 22954. Inyalo ta oro na WhatsApp invoice ka kata mana message abro somo. Tap tap wadhi. Ramogi. Hello. Apodo. Iye. Opak Yesu. Amen. Ndalo mathoth. Antie. Otieno pinya. Yesu ti. Oh, gima ng'eyo. Ni ka ok otuo. Yes. Ni onge tuo moro machame ma kata en onyalo wacho na ni awa jothurwa tuo. Mondo wamany kaka inyalo konye. To automatically mano nitiere gimomiyo. Mano kanyo wach wayakwa kende. Nikech en gik moko ariyo. Yes. Sama idhi tich, en gi yuore. Okay. Nyalo bedo kamano. Yuore koro ing'e ni ka ang' gik sama idhi koro iduogo, wach dende osetieko. Emomiyo kogik sa otieno en otuo. Okay. Mano be nyalo timore. Koro en gik moko ariyo, ooya oya. An gima nyalo advice osiepeno. Yes. Oya oya mos to owuo kode, okuong openje ni to sida a kanye? Ituo, iwinjo gimoro ka chami koso ok ang'o ma ok timre to obiro fwenyo. Ka ok otuo, Owacho ni osetemo to komono muli iro nyaka bade kucha awacho ni atuo weri koda. Osiepna no nitiere gimo nitiere kaka odenore kode. Samoro samoro en ok dware kanyo. Samoro en opidho dhiang'. En koro en koro kete mar kelo chiemo tichiemo. To korka bedroom ka. Yes. Nitiere yuore ma sudo kode. Jakwath opogore gi janyietho. Eh, mano jamur bul. Ei. Jago bul opogore. Awinji. Eh, koro otang' tang' ne. Sawa sawa. Chuno piny oweyi osiepna. We lala kamano. Ang'eny karicho. Ramogi. Kennedy. Eh? Amosi kanyo kendo. Akawo mos. Ma nyakwar Mbuyu no Junior jirani. Yes. Kennedy kanyo nitie wach madhi mbele kanyo. Ikan ikon ka nitie wach ok ok en aena gima nyalore. Kennedy chieng' moro ne an gi osiepna moro ne watiyo godo bwana chale nogo mbaka moro. Ing'e ni ng'ato nyalo yanyi ei mbaka kaka ineno wuoyo ni. Ikon ng'ato nyalo yanyi mbaka, oyanyi e yo mariek. Ay, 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 ay. Ken kata ng'ato nyalo yanyi ei mbaka to unyiero malich kar in emiyanyi to be ng'ato nyalo puonji ei Yaani mbaka. ichuonyri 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 e wi mbakano. Donge iwinjo kikoni kia inyiero to ikia ni inyieri. Iwinjo. Eh, bwana cha nikoni en en wuon wuon ema nomiya stoche en wuon wuon no ebe nomako chi bwana moro ma ne tiyo tij security. Koro bwana cha donjo e tich gotieno to bwana ni to tiyo godiochieng'. Koro en mopango od nyawadgi to gidak e plot. Aparo ni mano gima nyalo timore kaluwore gi mana winjo ka nyicho pimo chieng' cha. The same nyalo bedo gima en onyiso onyiso chuor dhako onyiso dhako cha ni chuori ka dwari to koni ni ituo. Koro ikawo lewni ikawo lewni iba iba ibawri godo manya komuli to ikoni ni a in marach. Ing'e ni bwana ni to savo e plot ka lakini ochuore cha to tamo wang'e but gimoro nyalo bedo ni samoro wuoyi ni oko ing'e ni dhako be ok inyal keto gi kech osiepna dhako nyaka yieng' ka en dhako koyieng' to en emomanyi in owuon e kata iol dipo ma ka dhako ma wuon owuon emomanyi ka nitie problem samoro dipo ni bwana ni min ode ni nitiere gimoro machande tuo kata bed mana ni en gi yuore moro ken bang' dweche abich yuore ni ok bi odni pile to be ok girom pile nyaka osave chuore kata one day koro ka nitie problem moro ma bwana nindi to kendo odno ni hatari kik onene anena ni en mbaka mbaka to wuoyi wadwa ni ka winjo wachni wachni okawe matek kaka osekele kani kik ochung' kode gi ka advice wabiro temo miye wachni ma winjo ni koro bedo matek ma samoro nyaka jodongo kata jodala gi wuoyi bede nikech en keny iwacho ni ng'ama mficha uchi azai winjo koro kopo ni odwa umo duke to ok obi nyuol duk nitiere kamiene mondo mi nyathi onwang're kata mana odno mondo odongre jogi apa ni pod gitindo bwana ni owuone gi jaode mondo onyise kama pek nitiere to gilos wachno orum kok kamano to nitiere gimomiyo samoro wanyalo claim mamani mamani tuo nyakwar mbui duogo diani lain opong' ji golo pachgi wakony wuoyi Asante. kamano Ramogi. Pole pole pole. Hello. Ramogi. Ken Makapuno. Yes, Steve. Ma tugo gi jayien bungu. Stephen Owino Gunde mar gi Mbota Silva Kotachi dala mag. Ok en wach ni tek, kik ine ni en wach mayot kamano. Wachno kaka winje no en wach matek kabisa. Awinji. Nikech kata uli mineno kata weche mag thieth mwathiedho ga the main thieth en wathiedho dak mokwongo. Maru mar ajuoga ni. Marwa mar ajuoga ni gima wathiedho ga en thieth mor mar dak mokwongo. Ok uthiedh wich bar? Okay, to wich bar gi ning mago gin achiel kuom tuoche machando ji, but gima wathiedho kabisa maduong' kabisa the main en dak. Ka wuoyo e dak to ineno gima timo mamani. Mamani ononore ka en gi tuo mar ariw. Awinji. Nikech tuo mar ariw kosepedhore e piny mama to golo ga hamu mare mar dwaro dichuo. Dweche abich ng'eny ahinya. Koro gima adwa ni mondo wakony bwanani, nitiere konyruok moko ma kapo ni koro idwaro to nyaka igol gero. Okwongo non ka en gi ariw, to kok onyal yudo tuono maber to burani onego bed ni dhi korgi dhako. Dhako dhi yal thurgi. Burani koro onego bed ni idaro ka dhi korgi dhako nikech okeyo gima ang'eyo gima ok ang'eyo ni ka gin ka pango Yes. Ah, gin, gin korgi nyako. to onego bed ni wach ni joma usi ka giuso mag keny gin motudogi. Wach wach ni onego bed ni bet kor odhi korgi nyako ing'e ni ma koro ok en gima ipando. Kose kosedhi mogo ripot kocha chande to oor nyako ni dalagi to kodhi dalagi nyako ni kapo ni gin gi bukend keny mo maber. To ma bura ma odhi owacho wacho ni anto gima oola en ma gi ma nikech ka koro ginene to koro korka gineno gimomiyo ne wakendre no ok ayudi. Ibiro yudo ka jomoko biro wuondi ni ma bura ma ok onego bed ni itero korgi dhako to ang'o momiyo ka ka in jakabuoch to idhi korgi nyako to iwinjo ka nyako biro mana lero ni kapo ni nyako oa to ibiro winjo ka nyako biro mana lero e nyim jonyuolne ni ni wuoyi ni en jakanye ni ni en jakabuoch ni kar ochal gi nying thurgi ibiro winjo ka nyako wacho mago gin buche ma ji osegoyo. Mano ka wuoyi jakabuoch to nyako nyaka nyi mach. Ee, in jakabuoch to nyako nyaka dhi mach. Koro ing'e ni kapo ni idok dala gi nyako, idhi korgi nyako ni nyako oringo. To nyako biro mana keto ler e dalagi kanyo ni bwana ni chal gi nying thurgi. Ka en owuon ema onya tero, ito ang'o moni tero wach ni korgi? Nikech seche moko uro ka dhawo kaendi, to jo anyuola biro dwaro ni ng'e ni to ang'o machandou. Koro ma en wach ma nyaka iel aela. Awinji. Yien bunge we yiero kamano ahinya. Yien ka gidwaro magi ka kariwno to gibi gimanya kama nitie. Okay. Ramogi. Hello. Hello. Bwana Erio nade? Ari maber kabisa. Ah, Maurice Nyako kusudo kanya mwa. Yes, Morio. En gima timore e mamano, mamano nitie gi yore moro ma lemo ode kanyo. Kono man chal ma en gi yore moro ma yuore ga e ot ka. Eh, ma chande ga ot ka. Koro mano oloko ne system. Koro okwa kata rusa mar tich. Koro mondo girom gi mamana ne a godiechieng'. Awinji. Eh, mondo koro ochak ong'i anena ka be koro nyalo tamore koso onyalo yie. En nikech godiechieng' to ngima gotieno motuo. Eh, koro system koro aloko godiechieng' ne koro arome kode. An mano e pacha. Asante sana. Okay. Aneno kugolo paro ka. Ramogi. Eh, Ramogi. Hey. Eh, ken. Ni? Oh, an gi wach weche ariyo kanyo e wachno. Yes. Ken mokwongo ing'e ni mine nitiere yedhe moko ma gitiyogo kaka family planning. To yedhe mag family planning gi nitie kaka gi react e dend joma mine gi edi. Gikelo ginyalo duoko teko mar sex ka chien ma gigol gombo mar ng'ama miyo e riwruok gi dichuo. Ate ni kanyo bende giseng'iyore mamano tiyo gi nyalo tiyo gi yedhego mano be giseng'iyo. Ok olero na. Eh, and mar ariyo Yes. to mine bende bedo ga ga gi problem. Ji ok ong'eyo ang'eya problem mineno mako ga chuo ni dichuo wuoyi mar alal cha. Mine bende ing'e ni bedo ga gi problem go. Lakini ok gin ga mo ok ging'eny ga ahinya to ji ok ong'eyo ga. Akia ni mano bende gisedhi ginono lakini gima duong' ahinya ma adwa ni gigong ging'i osetero mama e osiptal modhi onone gi daktari ni to en shida mane momiyo ma timore ni. Awinji. And ma jowadwa osewacho no bende nyalo bete. En en chich en gino lweny matek kanyo ok en tich mayot nikech ing'e ni dichuo ka jatame ratiche no to ing'e ni kanyo e kama kethruok mar dak wuokie. Koro ing'e ni ok ang'eyo ni to Bende osetere osiptal mo ing'e ni ng'ato ka tuo to ing'e ni gima ikwongo ichako kode onego wadhi e osiptal mondo wadhi wapim wachni ne daktari mondo ong'i wane ni to problem mane ma in go mondo ong'e gi- ong'e gima chami. Yes. Kapok kapok ikawo okang' moro amora. Ing'e ni kidwa ne kidwa fwenyo gimoro idwa golo gima rach kuomi kata ka en tuo to idhi e osiptal. Ipime tiyudo ni gini en tuo machalo kama ema kelo shida machalo kama. Or inyalo tim wecho mondo ong'e ni to shida mane mantie. Awinji. An pacha maduong' agombo ni kapok ng'ani okawo hatua moro amora maduong' okwongo odhi ane osiptal ong'i ong'i ane ni to en ang'o matimore ma matim magolo ma to kopogore gi mano en kaka jowadwa osewacho ni nyaka bed ni nitie yore moro mamiye chiemo godiochieng' ma ka giko otieno to koro oyieng' en ok odwa chiemo. Sawa sawa. Kamano, mano e pacha. Hello. Yes, Ramogi Radio Kenya kulo. Hey, Oyawore dan ni man mbaka. ber ahinya dan. Ken koro gima timore dweche abich ng'eny. Koro gima timore onego bed ni noseng'eyo ni to gini ochakore karang'o. Nikech pare ne Ken, ka dipo ni udak e ot gi ng'ama wuoro, tidwa tieko juma achiel to udak, to nyaka openji gimomiyo. En gima mokwongo penji. To mar ang'o dweche dweche dhi abich to gini ochakore karang'o ang'o mokele achiel onyalo bedo kaka jowadwa osewacho ni mamane nitie kaka entie mar ariyo kit dak kaka en ing'e ni dak mar kenyni samoro inyalo dak to chunyi ne ni mabor koro omiyo ka en gima ne ochakore chon to inyalo ng'eyo kaka itime to ka dipo ken ni ng'atni en aena kaka nyawadwa moro osewacho ni otem godiochieng' nikech ng'ati to in gi thuolo dong' koro odog ane godiochieng' mondo otem ane ka dipo ni ok nyalre to bas koro mamani nigi riekone moro Okay. Eh, nikech ok nyalre in iwuon ema ka udak ji ariyo e ot ka to un auna tiek chopo kata juma achiel kapok ininde to nyaka openji gimomiyo kendo penji kuma tinde chiemo miyieng'e kata chiemo tok ni e ot ka to ok inyal chamo mano e pacha. Asante sana. Okay. Hello? Hello? Hello, Ken. Hey. So, ng'an an iluonga ni Mama Faith. Yes, Mama Faith. To jogi chon ne giromo ga sama ne pok gichako dak be ne giseromo ga. Eh, gini koro na dweche abich mokalo gi. Chon to ne ber abera. Eh? Chon to ne ber abera ne giromo. Eh. Gini yudo gima ne koro ei, ei dak ka. Aparo ni samoro kata ng'ano oneno ni yani ok rome kata ng'ano nigi gi weche madongo dongo. Weche madongo nyalo weche madongo nyalo bedo ka weche mage. Yani samoro en gi sindan maduong'. Oh. Oh, kata sindane tin ma koro dhako ni neno ni ohere to oneno ni otimo ne tich nono. Ya, mago nyalo bedo. Okay. Ya, koro onego ni ipenje mago. Abro obende owinjo penjo ang' apana ang' apana obo duoka owinjo owinjo twakni. Eh, kamano Ken. Aya. Ramogi. Hello. Nani amekanyaga waya? Pole. Eh. Ramogi? Eh, Kapudo. Hey. Ui, ino pok ma yitek omera. Okelnago baba no kakelo okelnago. An achore achoro nyimu. Eh, koro wuola wuda sembu kowuok ok skul ka. Yes. Koro an adwa konyo wuoyine. Konye. Wuoyine nyakoni dwaro counseling. Ong'e ane mama moro mosiep wuoyini nyakoni kabisa mondo opimne wach ni mondo nyakoni odhi ir nyako wadgi ni mondo chal ka gima en be sida no make e ot chal gima gigo mbaka. E macha koro jowuondre ni sida ni bende make e ot. Eh, basto min odno dhi golo ne siri. Igolo ne siri ni an chuora no chal kama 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 kata ka winjo ka madhi moro wacho ni sandane nyalo bedo maduong' rigre ma ok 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 owinjo ka rome. Koro odhi yudo ka wachno kende kodhi nyiso miyo ne to miyo ne odhi wacho ni "Ei, gima itimo chal gi mara an ma mara chal kama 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 to odhi yudo kuma wendo wachno nitie to odhi ong'e kaka inyalo timo ong'e ni to ah, problem owuok kanyo koro odhi yudo kuma problem no owuoke. Eh, otem ane gi kiny omany nyako momiyo mong'iyogo mong'e ni miyo ni jaode ong'iyogo kama kama to owuo gi miyo no mos to miyo no dhi odonjo e tie mama no mos kabisa. Odhi yudo odhi yudo odhi yudo gima timre no. Okay. Eh, an mano e gima dang' advice ma dang' ang'adne. Asante kuom pachi. Ramogi. Hello. Hello. Ken, ma Otiso Sodo kawuok wasi gi chare. Yes. Ken gima duong' mang'eyo kanyo mokwongo ni samoro jakwath opogore gi janyiedho. Jakwath yore, janyiedho yore. E, jakwath kwayo to janyiedho nyiedho. Ehe. Koro mar ariyo Ero. ni samoro tuoche mineno chando joma chuo mineno samoro golo joma chuo e pachogi. Samoro joma mine be ni kodgi ga lakini joma mine mondo mi iyud ng'ama ni kode ok yot. To gin margi chalo nadi? Eh? Margi chalo nade? O, joma mine ing'e ni samoro nyalo mako amaka ng'ama miyo ma samoro kopo ni bathe Eh. to samoro chunye oseya mana kuomi in bathe kanyo ing'e ni bathe kanyo lakini chunye osedhi mabor ma kata chunye onge kuomi. Okay. Eh, koro in ichalo achala opoklo kanyo. Eh, ko to jo osiepe osiepe gi ing'e ni nyalo keto ng'ama miyo ma koro chiko mana ng'ama miyo ma in okono mana ng'ama miyo ni in ka ogik seche ma kama to ywa mana wiyi ni koro ituo. Mine olore. Eh, koro mano gige manyalo timore mana kaka jowadwa go awinjo kosewachono. Okay. Asante. Kar chuny jaluo. Hello. Ya, koro kisedonjo e yamo to kisim redio. Ah, hello. Hello. Hey. Hello. Yes, awinji. Ken. Gima wacho niya, Yes. iwinja? Awinji maler kabisa. Eh, dhakono nigi ng'ato. Miyo ni nigi ng'ato. Eh, koro nyalo oro ng'ato miyo ma ging'iyo godo eh, mondo opimane wiye. Okay. Eh, nitie sida ma en godo. Koro bayo koro koduogo to en oromo. Mago gik matimore e udi mang'eny. Oh, en gima timore? Eh, mago timore e udi mang'eny. Oh, Eh, awinji. koro many ng'ato miyo ma ging'iyo godo to dhi opelesa wiye. Obiro yudo ka en kamano. Asanti. Aye. Ken, tuoche bende thoth, to kata kamano jalni obed piny kod miyono onyise gima time ka ok kamano kik ong'adne bura. Omany thuolo makare gigo gigo mbaka. An Pastor John Kate, John Keta mar Azusa World Ministries Kisumu. Hello. Hello, Ken. Eh, Awinjore. ber ahinya. An iluonga ni min lak. Yes, min lak. An awacho niya, ing'e nyalo bet ni mamano nigi sindan. Sindan michuoyo gi mar family ni. Yes, yes. Mar Hello? Hello? eh, iwinja? Eh, awinji. Yes. Wawacho ni sindan mar family samoro miyoga ng'ato winjo kamano. Ma koro winjo ka in koro ka in ionge kabisa. Iwinjo kionge lakini kata kionge koro samoro maybe ka un ka koro hinyore mama hinyore nikech ne oonge gi hamu. Koro owinjo ka gima ineno mineno kiwacho ni odiechieng' to omor gotieno to koro gicha dhire ing'e ni gino dhi e paro mokwongo. Eh, ka koro ka koro Koro mudho- ng'e ka mudho osedonjo koro gino dhi e pache. Eh, koro ong'e ang'eya ni ing'e ni Hello? ng'at moro hinyore. Awacho ka un kamoro achiel to ng'at moro winjo ma ng'at ng'at moro ok feel to ng'at moro feel. To bende nyalo bedo ing'e ni samoro bende wan joma mine inyalo yudo ni kaka wan joma mine joma chuo ing'e wan joma mine wan wan jiko wan ikwadho wa take time koro eka wa feel. Lakini joma chuo gin kaka gas. Gas ing'e ni kiketo aketa on to en osechako. En kuon tedore. Samoro en kosetieko to en otieko atieka. Mama ni to winjo nade. Koro sometimes bende gino nyalo bet. Koro kaka gin jok modak kamoro achiel, ginyalo anyala bet gi mbaka alafu gibiro ng'eyo gima biro timore. Awinji. Mano e kaka an anyalo timo nigi. To nitie wach moro mawinjo ka kuom ji ariyo. Eh? Nitie wach moro mawinjo kae mawendo kuom ji ariyo. Hello? Hello? Network chandi yawa. Ahero ka ayudo ahinya to nambni mawendo kamano. Mondo gibende gigolie pachgi ka. Sa ringo kabisa, adan kiyudo thuolo to wach matin ji ng'eny. Wadwa ni wakony ang'o? Wakony jogi mondo e ng'ado rieko. Mondo keny margi ni obed makare, odhi nyime. Hello. Hello. Yes. Miyono, wadwa konyore e miyono. Konye gi paro. Wadwa konye gi paro machande no. Yes. Tara koro wuoyo mondo owinj pachi. Wuoyo na line. In e yamo. Intie yamo koro wuo, in e yamo wuo. Yes. Hai. To kara koro itimo nang'o yawa? Migo sim tanyisi ni yamo wuo tigon a ting'ado sim yawa. Kidwa golo pachi. Hello. Hello, hello. Okay. Yaore. Ber. Imago walo ngaji kawuok e gwenge mag Kayadoto. Yes, ng'at ruoth. Erokamano ahinya. Wanyalo wacho ni miyono onyalo bedo gi problem moro kata tuo moro kata weche mag sindan mag family. Nikech nitie family nitiere jomoketo ma samoro onge mood. Ong'icha ang'icha ma onge ok onge kod dwaro. Awinji. To nitiere samoro keto ng'ato madwaro adwara sa ka sa ma ok odwa noyue. Koro en gi side effects ainago. Koro obed ane gi jaode no piny. To gi tora ne wach, owe wacha owe aweya kamano nikech samoro joma mine go yie ni gin mana kaka mama moro owacho ni gichalo jiko. En nyaka ikuong imule mimule mimule koka chunye oduogo koka owinjo ka en e mood. Koro samoro ka ok oyud kinde mar timo mano, hello, to samoro miyono mood mare kata oonge appetite mar gino mar bedo achiel. Koro tem ane omany ane mondo mi oyud ane chandruok mantiere kuome nikech en gi chandruok moro. Kik wawach ni nitiere samoro kamoro modhiye kata ng'at moro moyudo, en ena gi chandruok moro nikech kata ka obed ni en gi ng'at moyudo to ok onyal tamo chwalo ratiche, nyaka omiye. Okay. Koro bedo abeda kode piny to owuogwa kode e yo malong'o ka gin thuolo to obiro yudo chandruok mantie. Erokamano mana jayalo Ngaji. Asante sana ng'at ruoth. Ramogi? Opak Yesu ahinya. Amen. Jayalo Odhiambo koyo ndalo mara pedi ka. Yes. En apudo wuod Imbo Nyamuoyo. Awinjo kigolo twak mar korka mine. Donge kata mondiki ni mine gin chwech mang'aw. Be gin agina jokony makonyowa. Koro ing'e ni joma mine ok owinjore ketnegi tich matek ahinya kaka winjo kaka no gitemo lero kanyo. Wa joma chwo owinjore wadog chien kata ka weche tek ilamo Nyasaye. To matinde mone matiyo tich matek tek iyudo ni mon dhi nyaka e mjengo to chwo goyo goyo ajwani. Eh, koro joma mine tiyo tich matek kata in donge ing'eyo. Eh, joma mine kata mana osigo ndalo ma en gosigo. Mine kotur gosigo dweche ochiko moyie piny tok yie e pinyno pok odwa chako chandore kode nyaka chieng' moro ogik higni 18. Donge ing'eyo ni mine tiyo tich matek wato wan mana joma nyalo mana miyogi support. Eh, koro an to korka mine to an to a recommend na support gi kabisa. To koro kena koro kena podo Yes. kapok atieko to wago ne Odhiambo gi Uhuru Kaboch koni kanyo kuom tho mar wuon Majigo. Nyasaye ong'eyo ni kanyo to kaka nowacho ne Adam ni in idog e lowo kama nadogie Ken. Koro onge wach, koro Chief Bob Ouma gi Sister Kongeri be okawe e duonda ne erokamano. Aya, sawa. Jadolo wacho ni samoro tich ma mine tiyo matek ema nyalo kelo gik moko ka ilago. Ramogi? Hello Ramogi. Yes. Okot Opiara, an Nyeri Bay. Eh. Awacho niya, Ehe. mana kaka jooda osewacho nochal ka yedhe mineno mitiyogo moko mag geng'o nyuolgi bende nyalo mayo ng'ama miyo mood machal kamano e gima timore kaka winjo ka jowadwa temo pime no. Onge kaka dipo ni nyalo bedo ni otamo chuore ratiro to ng'ato to miyo. Mano ok apar ka nyalo timore. An anene mana kamano koth Opiara. Asante. Ramogi. Hello. Okay. Yes. Oya awe. Ber ahinya. An Mary Uhuru mar Wambla. Yes, Mary. En mana ni mine niga gi chandruok. Yedhe mag omiligo miyo samoro rembe tho. Samoro Remo rembe tho ok oonge kod mood mar bedo kanyakla noendo. To sama koro mano timore to ing'e ni en kod chandruok bende ni kech oonge gi gine. Lani mondo rembe odhi machiegni mowinj kaka ginyalo bedo kanyakla pek. Kasto gi samoro be chandruok en go mar rem mar ich. Okelo nyaka Wa rem, min- okelo nyaka rem e ich. Eh? Moko ti makelo nyaka mamiyo bedo kata gi rem e ich. Samoro iye en gi chandruok mar rem. Koro ka en gi rem e iye to ok en ga ok owinj ma yani ng'at achiel winjo ber to ng'at achiel winjo rem. Koro miyo ok owinj malong'o ahinya. Wamine wan gi chandruok mang'eny ahinya. Awinji. Ok en chode kaka winjo no. Chode be nyalo bet abeta to chode ok en kamano. Mago mine chandruok be ng'eny kaka samoro be koro kotiyo mang'eny godiochieng'. Chunye onge kuom dichuo. Asante, awinjo pachi. Koro mano e kaka en. Asante. Pole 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 pole. Yaye. Ramogi. Nani mekanyaga waya aneno kodhi tadwa ni ayude simbe mang'eny mag mine mondo ginyisa ka gin be en gima common kuomgi kose dibed ni nyakoni nitie mana ka osando jaode. Hello. Ramogi? Ken. Eh? Oimre. Ber ahinya. Mar Adido. Eradido. Mar Adido. Yes. Koro nitie gima nanyalo wacho. To but ibe network chandi? Eh? In be network chandi? Ah, network ok chanda. Ara wuo. matimore ni gik moko ma mon tiyogo gi. Ehe. Koro ing'eno ot kuso obeti kaber winjruok. Lakini yien moko mitiyogo gi ing'eno ok gibeyo ahinya. Nitie ng'at achiel ma gimayo winjo ratiro mare. Koro nichalo kama itunego to ok ber. Awinji. Eh, koro yien go ando kendo ok arwakogi ahinya kuoma. In ok irwako wach mar gini mar yien gi? Mago gik mane ok arwako. Okay. An tiyo adika tem. Sawa sawa. No. Hello. Ramogi? Yawa. Hello. Hello, Ken. Eh? Aduogo kendo min lako oduogo. Yes, yes. Network na ema chando. Oh, pole. Nawacho niya, Eh. ing'e ni yedhe mege family gi timoga ji kamano. Most of osiepena masewinjo ka wuoyo giwachoga kamano. Oh. But koro ing'eyo ni ka ing'eyo ni kaka kaka osewacho ni ni oti odiechieng' to ngima otieno to tuo ka piny oru to ngima. Ing'eyo ni onego bed ni joma chuo bende bedo creative. Onego bed ni sama ogone simu kongima kata koorone pes chiemo cha. Onego bed ni ochako nyise mondo gino ochak bet e pache. Ochak nyise kata owuoyone ni ing'e ni ah, kaka ne giwuoyo mana wuok chon cha, kaka ne giherore cha. Ing'e ni sometimes joma chuo ah, ni gin gin ga. Kosetim gini kisemoko to gin gisebedo ga ready. En ready. To joma mine gi jo samoro gin maka moko ma koth ogoyo nyaka ikwar iketi gi kila kitu. Ikonu ma kama koth ogoyo. Onego bed nochako achaka chon kode. Osemiye kaka opono adier owinjo kipindi ni sani. Ochak mana tugo gi wiye godiechieng' cha. Iwinja? Awinji maler. Godiechieng' sama gin sama ogone sim kata koro ne pes chiemo okinyi kochiew kodhi kik mondo sim tieno otieno to tuo ang'o. Ochak mana tugo gi pache, ochak mana wuoyone kaka ndalo nowuoyone kapod koro eka omanye cha. Otemie yani wachone gik moko mabeyo beyo. Iwinjo jomoko ma gin godiechieng' ginyalo oroni pesa kochopo gotieno to koro en ong'e ang'eya ni mare no en odwaro adwara sano ma kata in pok ibedo ready. Awinji. Ing'e ni nyaka iik ng'ato mondi. Kuiko ng'ato, anasema joka jok ma ikore kata kugo mbaka gi osiepeu, to joka jok ma ikore gin gi ndhandhu moro e, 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 e keny margi moloyo jok ma ok ikore. Mawe nyaka tim taya, nyaka tim ang'o. In inyise gigo wuok mapema ma kata ichiemo ting'iyo wang'e. Itimo ang'o tigwele gi tiendi kama. Ing'e ni obiro bet ng'eyo ni en tayari ni nitie gimoro madhi mbele ka. Mondo owuog gi pache kaka en kaka en ok oparno mondo ochak gini. Ochak achaka bet creative, imagine obo mana po ka gino obet maber. To kok en kamano to gigo mbaka. Gigo mbaka mondo mama ni onyise ni ang'o machande. Mondo ging'e kanyo kata ka en e osiptal mondo gidhi. Nikech Hello? Awinji kata kamano network ochako ng'adi lakini koro to gima iwacho owinjore maber. Ramogi. Hello, Hey, ber kanyo. ber ahinya. Ah, Hey. eh. Ma iwuoyo gi Judy. Yes, Judy. Ah, Koro an kanyo kadwa konyo nyawadwa no. Kony nyameruni. En ni en ni samoro en mana famili kaka iwinjo kiwache no. En mana famili. O en mana famili. Eh, famili nyalo chapi marach gi dichuo ma dichuo we ni chodo oko to kare ok ichodi. Eh, famili nyalo keto dendi nyalo bedo mang'ich inyalo bedo abeda mamor godiochieng' to ka gik otieno tiwinjo ka kanyo ok idwa ni ichopie. Koro chuo moko be nitie ma samoro mondo oda odasi oori okel rembi obed maber to en odwa gore kuomi kondiek mogore kuom rombo. Koro gigo kelonwa sida nikech samoro in itiyo gi famili en be ma samoro ogoli kata ni idhi e famili no. Yes. Eh, samoro ogoli ni idhi e family to kosegoli ni idhi e family to mondo mi koro ong'e ni samoro family no be nigi sida to tame ng'eyo. Koro neno ni ichodo oko to ok ichodi. Awinji. Eh, koro gigo to timore kamano koro an ging'i ang'iya kaka ginyalo loso gigo mos mos mondo gibed abeda gi kwe e odgi kanyo. Mano e paro manyalo ng'adone. Asante sana. Aneno ka wadada kawuono amua ni gidwa chung' gi nyawadgi ni gikony ng'ado rieko. En gima ber kabisa ka ng'ato nie shida to ukony ng'ado rieko mondo bende keny mare no odhi maber mana ka mar jomoko. Hello. Pole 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 pole. Ramogi. Ken. Eh. Inade. An maber. An gima neno kuomgi. To kirawo na nying ya kose. Hello? Hello? Winja. Yes, awinji. Nyinga Rolex Omondi. Okay, Rolex, eh. Rolex. Hello? Eh. Koro an ma an nini an kata mara nigi shida. Jaodi nigi shida. Koro iyudo ineno sama gidhi e sindan. Iyudo ka piny giremo. Ka? But but piny piny giramogi. Oh, piny rame sama odhi sindan mar family. Eh, mar family. Koro gino kelo ga problem sana but ing'eni an ing'eni mara ishare ga koda koro iyudo ka samoro iyudo ka samoro idwa ni idhi kode to owinjo rem. Koro iyudo ni an mar mar en an mar anyisa nikech sama ni ng'ato nyise ni ah kawuono awinjo rem. Yani yani ugo mbaka. Eh, nyaka igo mbaka. En ni chuno chuno nyaka igo mbaka kode ka ong'e pachi ting'e pache. Koro iyudo ka samoro idhi wacho cha niya ah to sani iwinjo rem kanyo to koro idhi ka kursi ni tiwacho ni ah wawe wawe aweya. Eh? Koro chuni wacho ni nyaka iwe mondi ma oyud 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 nafuu mondi kata nikech ok ni kawuono samoro ka en go go mbaka chuni samoro inyalo weye samoro iseike samoro kata kata nyalo bedo kata ni kiny nyalo bedo ni another day. Koro mago gik ma gik matimore nikech then family kuma ber gino to chando gande nyithindo ni jowa ma minegi. Awinji baba. Koro en ena winjruok en wuoyo go mbaka no kisekete free to kete free chuni nyaka ng'iye kode en mane iyudo ni ka jomoko iling' aling'a sana eh? Ling' sana no emomi ema ang' ne ket samoro ne ne jowa ma nyiri gi ineno ka wacho ni eh, koro an adwa nyise to en e mood marach koro ing'e ni oonge feelings. Ni koro oluori. Eh, luore. Mane mane gima timore kuomgi sindan no hinyogi seriously. En mane koro be iwacho ni onge onge otherwise en samoro ang' odwa nyise e moro ger koro ing'e ni opondo. Ah. Asante sana Rolex. Onge wach baba, erokamano. Karibu sana. Ramogi. Hello. Ah, alo. Hey. Iwinjo. Ehe. Eh, bwana Ken ing'e ni gigi gin gik miyoyo. Eh, gin gik miyoyo ma kata kopo ni sama sama un sama samoro amora ma un kode nyaka nyaka iyoye nikech eka ung'e maler ni in kode machiegni. Awinji. Kaka kaka nabong'o ang'e maler niya Eh. To timna tim, ne, timna gimoro achiel. Duok, nyaka duok, duok, ya? duok, timna gimoro achiel kende. Eh. Duokna volume mar radio mari no piny. Volume duokna piny kata ilore mondo awinji maler. Oh, oh, Eh, radio. eh, aseduoke. Haya, koro di- koro koro koro, koro wuo. Koro iwinjo gima timore. Yes. Nyaka oe nikech kata kamoro amora ma intie ting'e maler ni naweye ot inyalo oro ne pesa ot mbaka moko nitie minyalo gone duogo bende kata kopo ni sama ogik tiduogo chon iwinjo Eh, koro kata kopo ni sama iduogo koro inene ing'e ni en ochalo ing'e ni jo jowagi chalo mana jok eh, ochalo mana pur moro mitedo ma kopo ni ang' osechiek koro kata kopo ni ang' ogik kode machiegni to to koro ong'e maler ni aa eh, gini nitie ing'e ni kopo ni ok ihoye to ing'e ni ok ong'e Eh, koro ing'e ni gigo gini en gima ihoyo mabiro e pache machiegni ma koro kata kopo ni un kode to ong'e maler ni ah, ah, onego wang' onego wang' uteru chiemo wang' nitie mayom. Eh, to ing'e ni ka onge to ok ang' inyal nikech kopo ni ang' ibukori dichiel inyise ni ni lokri koni lokri koni dhano no okia gima timore to en be noor otiyo tich matek. Awinji. Eh. Asante Yesu sana. Sabonga. Asante sana Yeah. kuom pachi. Erokamano. Ramogi. Hello. Idhi nade osiepa? Adhi maber osiepa. Ma iwuoyo kod Misaka Awilo kan Kumila Gwasi. Yes. Ayie kawuono twagni odhi e wang' achiel maber. Wuon owuon achiel ni ma nyalo kelo pek en ikruok chon nyalo bedo kelo pek mokwongo. Eh, adieri eh, nitiere wadada gi joma dhi ga mos. Kokibed eh, kokike chon ni kawuono adhi bedo wendo ni nyalo bedo sida ang' bang'e. Namba two en mana ni jien ma sani koro wadege bende dhi moko bende pondo ma kadhiye Jomoko be dhi pondo kadhi ka gini ka yath. e ka yath Yes. ma ka sandan e moko pondo ma dichuo be kia. Mano ema dhi kelo miere e ot cha. To wuon owuon kopo ni dichuo ong'eyo sama odhi to ok bi kelo pek onego daktari onego onego gidhi to daktari opuonjgi. Kendo mondo gini no ka obedo ni nyalo tami nyalo tami e yo ma kama to mondo ibi mondo ochak olokni. Ok amfweny ni to bende joma nigi shida bilagi be dhi iloko negi. Nikech daktari ni kod lony, ng'e ni gini nigi weche mopogore opogore. Nyalo kelo koth goyi non stop. Nyalo kelo dendi bedo mang'ich ma ok ipar mago. Koro aparo ni daktari to nigi lony mopogore opogore. Kendo kudhi kanyakla daktari dhi puonju ma ok odhi ywaro e ot. Kok kamano osiepna. Yes. Ok yie mondo awach matin to ber kato jomamoko be oyud kinde. Gini ok en kaset. Asante sana. Ramogi. Ehe. Hello. Pole pole. Aneno ka koro yawuoyi diye, nyimine be diye. Manyiso ni gini kara en gimoro matimore mang'eny kuma jodakie. Hello. Yes. Hello? Hello, Hey. Ken. Yes. Eh, ago erokamano. Wi, Eh. e gima nitie, Ehe, imayo jaduong' simu. ama jaduong' simo nomanye. Manye, maye kabisa. Eh, koro gima nitie. Yes. Hello, Eh, awinji, awinji. malo radio. Gima timore ni waweuru wuondore. Waweuru wuondore. Nadi. Family planning wagol kanyo. Onge family planning manyalo dhi dweche 5. Iwinjo? Awinji. To ka dipo ni en dweche 5, to in ikia ni idhi e family planning mondo igol gino mondo okony odi, nikech family planning onego bed ni konyo ot. Mar ariyo, Yes. dichuo ni omi mama ni dwe achiel, kik okwaye. Lakini omiye dwe achiel, dong' osebedo dweche 5. Yes. Omiye dwe achiel. achiel to many kaka onyalo mako mamani piyo piyo. We dhi tich oduog godiochieng' obiro yudo mamani gi ng'ato. Mama ni chal ma bayo oko. Eh, mamani nigi ng'ato. Onge kaka ng'ato dang' bedi kodi ni dweche abich ni ok owinj maber. Ok owinj maber in sani to ok inyal neno. Koso joma tuo ok winj maber wach mana ni gituo. Dong' ineno. Awinji. Mama nochodo, mano gima nitie ni mama nochodo. Koro chieng' mane odhi ka tedo kuon ochuno ni nyaka nyisi ni era biro, kia ni dichuo no biro. In ok ochuno nyaka iki inyalo ikri ka kendi. In yawa, dweche abich en jumbe adi? En jumbe a- Thaga- apar gadi. Jumbe thagalany. Eh. Koro onego bed ni mamani nyiso babani adieri, mamani chodo, mano e gima nitie. Family planning, waweuru ketho nying family planning. Onge family planning manyalo keti mang'ich dweche abich te. Awinji. Aweu, jomoko be owuo. Asante sana. Sawa. Hey, en otamre na pana. Dweche abich ng'eny. Ok dibed mang'ich kamano. Owacho ni dichuo ni omed kuom dweche abich go okaw one month omed ng'o omed madam. Hello? Hello? To koro igo sim tidonjo e yamo to kidwa wuoyo. Igoye nang'o yawa? Ramogi. Hello Ramogi. Eh. Hello Ramogi. Eh, in e yamo. Hello. Intie yamo, in e yamo. An Joseph Nyanda from Nyoro. Yes, Joseph. Ineno Ken. Eh. Wach ndoa tek sana. Wach ndoa tek sana. Wach ndoa tek sana nikech mamano. Ng'ano onego bed ni tayarisha mamano kata godiechieng'. Ok inyal dhi adhiya inyiso ng'ato ni wabed achiel to ok itayarisha. Mano gima timore. Alafu mar ariyo, Yes. mamano neno ni otimo family. To ok otimo family, samoro oketo hormones mage bedo weak. Hormones mage nyalo bedo weak nikech family ng'eny nitie jok mogol e tendo mar ndoano. Koro kopo ni otemo wach family no onge iye, to nitie kama mama otieke hamu mare godiechieng'. Koro ing'e ni sama osetieko hamu mare godiechieng', to ok onyal bedo gi hamu gotieno nikech sama ise gino ing'e ni kotim to otoyo del. Del nyosre. Eh, del nyosre. Koro ing'e ni miyo obedo gi tich matek mar bedo gi ng'at machielo gotieno nikech ok en tinga ma dang' oolne mafuta. Koro ng'ano onego bed ni otaris. Ing'e ni ok wanyal bedo samoro ing'e ni koro ka mamano gima ng'ano tim onego bed ni olok ane time mobede gi mamano gotieno. Okay. Ing'e ni most of us inyalo samoro ng'ato neno TV nyaka kata saa abiriyo saa auchiel abiriyo koro eka obiro kuom dhako ni wabed e achiel ok nyalre nikech samoro oyudo kool koro olok ane time mare kata kochako gimoro saa adek bang' tieko chiemo to otem ane wuoyo gi mamano mondo ne okete piny onene konyalo bedo kode achiel alafu dhako be tayarisha ok inyal yudo dhako ka gari. Okay. Eh, erokamano. Asante sana. Yeah, yeah. Hey. To ki orumo ya, orumo, rumo, mit ka rumo ya, mit ka rumo. Ramogi. Hello. Hello, Ratego. Hey. To gimane e studio? An maber kabisa bitain. An be an maber. Okay. Gunga mak ma wuod Nyaseme. Yes. Antie yomo wende ka. Gima chendo kanyo en gimoro mana matin. Men mane? Ma konyo yot ahinya. Ing'e ni jaluo ne wacho ni chako chon lodhi ka ajuoga. Yes. Koro chako chon nyalo ng'eyo kuma chandruok ae. Mar mondo mi ofweny ane ni to ang'o makelo gini. To kapo ni en ka samoro obudho samoro odhi e weche mag kata muna kata odhi e weche ma mag mpira to oduoko molewo. Kata kapo ni ne in gi chuny machiegni to samoro ng'ato achiel nyaka inwang' ma chunye oseringo oko. Koro chako chon nyalo konye moloyo chako molewo. Awinji. Ramogi. Hello. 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 Yes, awinji. Eh, ma Joshua Pesa. Yes, Joshua. Eh, dhano pacha ma dang' agolo. Eh. Eh, ok onyal dhi e dweche abich ni owinjo ka oonge mood. Mano miriambo mama nitie nyaka kuonde moko mowuothe oko. Eh, koro sama gisedhi e piem cha ging'i kaka giwuoyo. Okay. Eh, gi pacha ma dang' agolo ok dweche abich ng'eny eh, to koro don dichuo samoro dichuo duogo chon to koduogo chon to onge. Eh, mano ok kik dhano wuonde ni family family dweche abich ng'eny ahinya. Awinji. Kamano mano e kaka dang' ma Joshua kawuok dala ma Ndhiwa. Asante Joshua. Kamano. Jota Millicent kawuok Mwer Upanda Siaya County Ken Apudo aluwo chenro mos mos ji ariyogo ogo nyis ji ariyogo ogo mbaka ging'e ni shida wuok kanye adana kaw simu mogik to walor alora wach ma twak ne wadonjo e kipindi machielo hello Ramogi hello hello Okay. Eh, Oyawore. ber ahinya Jakarabonde. mang'ano An Jakarabonde, an e dala ma Karabonde Akwakra skul ka. Iwinjo omera? Awinji kabisa. Awinjo ka yawa osegolo twak kendo ji osewuoyo nyaka joma nyiri osegolo pachgi. To gima ang'eyo kuom joma mine, gin ong'eyo pach jowadgi molo kata wan joma chuo nikech gin joma kadho e piny achiel. Ng'awa iduondi ma- ng'awa iduondi malo matin. Awacho ni nyimi joma nyimine iwinj ng'ato owuo kuom wadgi kata ogol paro kuom wadgi, ogolo gima ong'eyo nikech moro sida ne be oseyude. Gin joma kadho e sida achiel, iwinjo? Yes, yes, yes. Oh, to kama mama owacho kanyo maler kendo ramo ni nyamama nowuondore dweche abich ng'eny. Kata ok nyal bedo ni dweche abich ni bet abeta ni e ok iwinj mudu. Mano miriambo ma kata an Jakarabonde adagi. En gima ang'eyo ni mine nigi weche mang'eny e dhood chuny. Moro dichuo osechwanye oparo ni kata dichuo no ne wuotho bende chodo oko koro eka odwa timo ne nyali. Koro eka nyiso ni iwuotho oko. Wuo ira ka. Ni koro kidwaro tiseyieng' oko a bende ok amiyi. Kaeto e bende sechego moro kata en gi ng'ato. Koro in iparo ni mama ni otami to kare en gi ng'ato bende ma lone sida mare. Chako paro ni bende iloni sida mari oko cha. Mano gima aseneno. Mar ariyo, sida joma mine ni godo joma chuo kata gima moro bende owacho ni Isenene keny mari kose kuom osiepni moro? sindano mo, sindano opogore, sindano moko nitie mabitho, maboyo, nitie sindano machieko. Naneno magi to gik awuok kuom gik maseneno. Nitie moro bende naneno ka dichuo obedo kode achiel. Mama ne nigi pek ma kata pi moting'o e ora, oting'o aga ora to onyalo yie pi didek kok ochop dala. Kaluwore gi pek. Koro ing'e ni ng'ani ire chako budho ma gikelo koko kuom gi gidhawo nikech koro oonge mood ji choewe. Mago nitie kanyo. Koro omiyo joma mine nigi weche mopogore opogore. Ng'ano bed gi jaode no piny to giwuo mos. Oduog chon kaka jood owacho mondo mi ong'e ni to chieng' mama ni timo ang'o, ang'o marach kode. Gigo mbaka chon chon to obiro ng'eyo kama sida nitie. Onge rach ma Jakarabonde. Asante sana. Mano ema kelo giko ma twak ma kawuono. Imido thuolo bigolo pachi. Agoni erokamano. Jawinjo, jopiny okonyi ng'ado rieko. Koro gigo iwinjo gi te, yier mabiro konyi. Gi sechegi, tawacho ni mae kipindi cha Lala Salama. We koro winj rumba nyaka sa 10 mabiro loko tanga ka wawinjo wende mag pako Nyasaye ka waikore chieng' maber mar kogwen. Karibu. ndalo. Viki Viki ngimana mama. Viki Viki ngimana mama. Nyathi gi Karo Jeff koda Kendi bende. Nyathi gi Karo Jeff koda Kendi bende. Kisumu dala le Victoria koth ometo ndalo. Waliocheka walalia sisemio, walichopanda walavuna karanga ye, waliosema kwetu sisi twasamehe, wanaosema hawajui vizuri yo, malaika wanaimba mbinguni yo, joma nomichuny makongo joma be olilo, uroket piny makoso tamore onge. Negikuro rodho Yesu Kristo, otho medu ndalo. Oh, mama. Viki Viki ngimana mama. Viki Viki ngimana mama. Nyathi gi Karo Jeff koda Kendi bende. Nyathi gi Karo Jeff koda Kendi bende. Kisumu dala Lake Victoria koth omedo ndalo. Haikuwa mwanzo wala mwisho Kampala Haikuwa mwanzo wala mwisho Pennsylvania Haikuwa mwanzo wala mwisho New Jersey. Haikuwa mwanzo wala mwisho California Vindi vindi boni papa. Mboga papa Crispin Nyauchi Doko dote okuchepen bobende. Kendi Okongo anguka Freddy papa. Kalisto wino jani banda Mungu abariki papa. Viki Viki ngimana mama. Viki Viki ngimana mama. Nyathi gi Karo Jeff koda Kendi bende. Nyathi gi Karo Jeff koda Kendi bende. Kisumu dala Lake Victoria koth omedo ndalo. Nyathi Nyakach bindi nyathi gi Mary. Osiepe Irile koda Fayo bende. Mama Amanda mino Nyarakinyi. Iting'o nyingwa malo mich kotonge. Nyasaye chiwo winjo ywakwa kodi. Viki Amanda wuori Juma koth omedi ndalo. Oh, mama. Viki Paulina Milaida na nyaseme nyako dongo Ina piny tinda duoga kama yandalale piny moro Awuora sembo kokise kamung'eyo ramba Awuora sembo kokise ye ye Awuora sembo kokise ye ye Nyis joka doyo joko dhiambo duto mondo ng'wonnae Awuoro sana baba wuoda doyo lotero Oika onge babo mino digo kodoracha Oika onge babo mino yier wuon ofinyo Oika onge babo mino leche koda keo Oika onge ogola wuoda doyo thuon ratego Oika onge baba wuoda chola koda dwele Oika onge babo kekodongo semelang'o Oika onge babo mino kinda koda rage Oika onge babo mine lijo dhiambo Oika onge babo minadero wuon kondo Oika onge baba yuoro jiwa kodo bago Oika onge baba wuod ong'owo koda wanjere Oika onge babo mini rosa uma Ayaye ruoth wuon osimbi miya chopo thurwa dala Oh baba Ayaye ruoth wuon osimbi miya chopo thurwa dala Ah baba mpendwa, kufa kwako tabu kwetu sisi watoto yako mama ye Asembo kokise pacho Paulina Milaida na nyaseme nyako dongo Kinda piny tinda duogo kama yandalale piny moro Awuoda sembo kokise kamung'eyo ramba Awuoda sembo kokise ye ye Awuoda sembo kokise ye ye Nyis joka doyo joko dhiambo duto mondo ng'wonnae Awuoro sana baba wuoda doyo lotero Oika onge babo mino digo kodo racha Oika onge babo mino yier wuon ofinyo Oika onge babo mino leche koda keo Oika onge ogola wuoda doyo thuon ratego Oika onge baba wuoda chola koda dwele Oika onge babo kekodongo semelang'o Oika onge babo mino kinda koda rage Oika onge babo mine lijo dhiambo Oika onge babo minadero wuon kondo Oika onge baba yuoro jiwa kodo bago Oika onge baba wuod ong'owo koda wanjere Oika onge babo mini rosa uma Ayaye ruoth wuon osimbi miya chopo thurwa dala Ayaye ruoth wuon osimbi miya chopo thurwa dala Yeah. Baba ye, baba ye, Asembo kokise. Passage. Malita wuoro kakosiko oh, babitima kama nang'o Malita wuoro kakosiko oh, babitima kama nang'o An mariembe pacho koso oh, gosiringa nang'o baba An mariembe pacho koso oh, gosiringa nang'o baba Uchopo kama nyocha duogo kokise Tokoriringa nang'o baba Uchopo kama nyocha duogo kokise Tokoriringa nang'o baba Ratego dak nirita wuoda dela Mondo amakie lweti kende baba Ratego dak nirita wuoda dela Mondo amakie lweti kende baba. Mondi mosatigo noriti bende. Mondi mosatigo noriti bende. Baba kori onge, yawiwe wakiye malich. Baba kori onge, yawiwe wakiye malich. Mama, yoya tata nanga ibandeko. Ma, masaticho. Ngoya. Eldoret, soi kwetu nyumbani. Kongoni wa mama. Tabu mingi duniani kwangu, juu yake kifo yake baba yangu mupendwa Joshua Fredrick Ogola Adoyo. Anyakwero Odhiambo Asembo Kokise. Ngoya. Oh Peter, Peter Adoyo wa mama. Otigo Roger. Malita wuoro kakosiko, oh, babitima kama nang'o. Malita wuoro kakosiko, oh, babitima kama nang'o. An mariembe pacho koso, oh, togosiringa nang'o baba. An mariembe pacho koso, oh, togosiringa nang'o baba. Ochopo kama nyocha duogo kokise, togoriringa nang'o baba. Ochopo kama nyocha duogo kokise, togoriringa nang'o baba. Ratego dak nilita wuoda dela, monda makelweti kende baba. Ratego dak nilita wuoda dela, monda makelweti kende baba. Mondi mosatigo noriti bende, mondi mosatigo noriti bende. Baba kori onge, yawiwe wakiye mali. Baba kori onge, yawiwe wakiye mali. Ah, kifo cha baba. Mama, Mama Lois, usijali mama. Ah, Jenny mama. Ah, Joyce. Adela, mama. Tabu. 107.1 Ramogi FM. Odhiambo mama e. Boko e. Iwinjo Ramogi Radio. Sikia, ni sauti ya mali ya Mungu, Otieno Jamboka na Johnny Junior. chia machalo gi chia dongo. Ahero wenge maneno ka wenga dongo. Ahero duol matenda ka duonda dongo. Nyathi jokoyo mamiya herane duto. Ahero nyako mahero makata onge. Ahero nyako mahero makata onge mali. Ahero nyako mahero makata onge mali. Ahero chia machalo gi chia dongo. Ahero wenge maneno ka wenga dongo. Ahero duol matenda ka duonda dongo. Nyathi jokoyo mamiya herane duto. Ahero nyako mahero makata onge. Ahero nyako mahero makata onge mali. Ahero nyako mahero makata onge mali. Jopajaro chanda gidwaro maya dongo. Jopajaro chanda gidwaro maya dongo. Jogeche gi chanda gidwaro maya dongo. Josubaru biro gidwaro maya dongo. Pajero biro gidwaro maya dongo. Katama biro gidwaro maya dongo. Nikech nyani oger kande gi lich manade. Jachadongo ger kande gi lich manade. Koth koya oko kawuok dhi manya dongo. Koth koya oko kawuok dhi manya dongo. Chieng' chama oko kamanyo nyamina piyo. Chieng' chama oko kamanyo nyamina piyo. Mudho lila oko kamanyo nyar gi yuora. Mudho lila oko kamanyo nyar gi yuora. Suna kaya nega pamulemba kenda. Suna kaya nega pamulemba kenda. Omiya singe chunya na gombo dak jadongo. Omiya singe chunya na gombo dak jadongo. Nyathini oger kande gi lich manade. Oketho wiya mawero nyaka giliyo supa. Ahero chia machalo gi chia dongo. Ahero wenge maneno ka wenga dongo. Ahero duol matenda ka duonda dongo. Nyathi jokoyo mamiya herane duto. Ahero nyako mahera makata onge. Ahero nyako mahera makata onge mali. Jopajaro chanda gidwaro maya dongo. Jogeche gi chanda gidwaro maya dongo. Josubaru biro gidwaro maya dongo. Johama biro gidwaro maya dongo. Keti nyani odus kande gi lich manade. Nyani odus kande gi lich manade. Omiya singe chunya na gombo dak kadongo. Koth koya oko kamanyo nyamina piyo. Ondiegi ng'una oko kamanyo nyar gi yuora. Suna kaya nega pamulemba kenda. Ahero adwa tero umo ne mama kunge. Ahero chia machalo gi chia dongo. Nango ada. Ahero wenge maneno ka wenga dongo. Ahero duol matenda ka duonda dongo. Nyakamolo chia. Nyathi jokoyo mamiya herane duto. Ahero nyako mahera makata onge. Chibasa. Ahero nyako mahera makata onge mali. Nyathi kopolo atongo pesa maua mama. Nyanango ata atongo pesa maua. Nyathi kopolo atongo pesa maua mama. Nyanango ata atongo pesa maua. Nyathi kopolo atongo mwandu gi chalo yamo. Nyanango ata atongo mwandu gi chalo yamo. Nyathi kopolo atongo mwandu gi chalo chalo yamo. Omiyo kihero weng'iyo ndiga maringo godo yoyo. Nyamamo wata weng'iyo ndiga maringo godo. Omiyo kihero weng'iyo ndiga maringo godo yoyo. Nyanango wata weng'iyo ndiga maringo godo. Adongo kihero weng'iyo long mabao mama. Nyanango wata weng'iyo long mabao. Adongo kihero weng'iyo long mabao mama. Nyanango wata weng'iyo long mabao. Omiyo kihero weng'iyo akala mawuotho godo mama. Nyanango wata weng'iyo akala mawuotho godo. Omiyo kihero weng'iyo akala mawuotho godo yoyo. Nyanango wata weng'iyo akala mawuotho godo. Mama kane nyuola na onge kata gi nyalo yoyo. Mama kanonyuola na onge kata gi nyalo. Mama kane nyuola na onge kata gi wuoche mama. Mama kane nyuola na onge kata gi wuoche. Mama kane nyuola na onge kata gi pesa yoyo. Mama kane nyuola na onge kata gi pesa. To magi duto nayudo e piny kadongo supa. Ahero chia machalo gi chia dongo. Ahero wenge maneno ka wenga dongo. Adongo mama. Ahero duol madenda ka duonda dongo. Nyathi jopuoyo mamiya herani duto. Ahero nyako mahero makata onge. Ahero nyako mahero makata onge. Ali. Nyathi kopolo tatero dhi moso mama yoyo. Nyanango watata tero dhi moso mama. Nyathi kopolo tatero dhi moso mama yoyo. Nyanango watata tero dhi moso mama. Nyathi kopolo tatero dhi moso baba yoyo. Nyanango watata tero dhi moso baba. Nyathi kopolo tatero dhi moso baba yoyo. Nyanango watata tero dhi moso baba. Kayuochi duto taneno yie kodi mama. Kayuochi duto taneno yie kodi mama. Kata kwerena duto aneno yie kodi mama. Kwerena duto taneno yie kodi mama. Owetena duto taneno yie koda dongo yoyo. Owetena duto taneno yie koda dongo. Owetena duto aneno yie kodi mama. Owetena duto taneno yie kodi mama. Koda nyiminena duto aneno yie kodi mama yoyo. Nyiminena duto taneno yie kodi mama. Recommendation aneno ler kuomi mama. Recommendation aneno ler kuomi mama. Recommendation aneno yie koda dongo. Recommendation aneno ler kuomi mama. Nyathi moger kende gawero gi supa. Ahero chia machalo gi chia dongo. Ahero wenge maneno ka wenga dongo. Ahero duol madenda ka duonda dongo. Nyathi jokuoyo mamiya herani duto. Ahero nyako mahero makata onge. Ahero nyako mahero makata onge. Maledi. chalaluru sama koro hero rumo to ji ywak aywaka. Yawa hera samichako to mit chalaluru sama koro hero rumo to ji ponda ponda. Yawa hera samichako to mit chalaluru sama koro hero rumo to ji ponda ponda. Be nitie mamit maloro Ramogi Radio adier? Kar chuny jaluo. Hera samichako Mit karumo. mit chalaluru Omera chung' malo chung' malo. koro hero rumo Piny oseru. to ji bola yenye. Winyo mokwongo ema yudo kudni machwe. Hera samichako to mit chalaluru Mine ma esa miyo pi maler e nam. Kapok odure, bola yenye. joma chuo nindo aa. Iriwona nyajokuoyo nyamin chifonunga nyagiyora hera hera makata onge mwandu. Ikiriwona nyajokuoyo nyamin chifonunga nyagiyora hera hera makata onge mwandu. Ikiriwona nyajokuoyo nyamin chifonunga nyagiyora hera hera Mali ya Mungu ni dhi kure. Hey! Featuring Johnny Junior. Adongo Nyanangu. Iwinjo Ramogi Radio Iwinjo Ramogi Radio. kar kar chuny jaluo. Ma Ramogi Radio. Adongo, nanango mwalo, ikiringi weya, paro dinega. Adongo, nanango mwalo, adongo kiringi weya, paro dinega. Adongo, nyaka molo dinga, ingeni kiringi weya, kech dinega. Adongo, nyako toyo jembe, ingeni kiringi weya, kech dinega. Ine mara, nyako bado chiela, ingeni kiringi weya, kech dinega. Ine mara, nyako bado chiela, ingeni kiringi weya, kech dinega. Kilao mwandu, nyako toyo jembe, lakini walamo sana, omedwa ndalo. Kilao mwandu, nyaka molo tinga, lakini walamo sana, omedwa ndalo. Gweno wapidho, mawelo ka welo yie, oganda loso gira, donge mano mwandu, ot wagero. Ka wawacho kata ka namba ka wawacho kata namba 1 e luo ka to no oh, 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 yawa. Bende mipimo gi Ramogi adier? E ratil. Od ngolo. Kawuono en TBT waparo kama nene. Nyandiwa Primary. Nyako kelo koro aweri, nyako kelo koro aweri mama, mama shakole koro aweri, mama shakole koro aweri, nyaradero chali achogi ewaya, nyar Mary Atieno adendi ewaya. Baby na tumluongo nyingi mama, baby na tumluongo nyingi mama. welo ting'eyo mama. Rwako welo ting'eyo mama. Peter Wuod Odundo, Nyakwaro Kumu, Wasare. Steve Biko Odidi. Nyako kelo koro adengo, winji e duonda. Nyako kelo koro adengo, thum luongo nyingi mama. To dine onge silang, de ok ayudi mama. Okela ogwedhi marado moyi. Aduokone wach to goyo seyi. Agoyone simo to kwayo nyako kelo. Sharinanga, ninakupenda sana. Sharinanga, ninakupenda sana. Wako welo ting'eyo mama. Wako welo ting'eyo mama. George Dibo Wuod Asumbi. Salimia watu wa ghetto wote. Osiepena duto te owachona weri. Osiepena duto te owachona weri. Profesa Ongati owachona weri ye. Adam Chochi owachona weri ye. Ogola Makosoro owachona weri ye. Lefilal Motako owachona weri ye. Onyango Ong'ayo owachona weri ye. Nikodero Opande owachona weri ye. Edwin Shona owachona weri ye. Rwako welo ting'eyo mama. Rwako welo ting'eyo mama. Tedo chiemo ting'eyo mama. Baby, to rito nyathi ing'eyo mama. Brighton Ouko, Jakochia Orayo, Villa Real Estate. Dr. Pamela Olet, Daktari Manyar Doctor. Kayuochi duto puoyo Otieno Madanchi. George bende puoyo Samiyo medo. Kayuochi duto puoyo Otieno Madanchi mama. George bende puoyo Samiyo medo. O sherio in kende nyako kelo mama. In kende nyako kelo. O sherio in kende nyako kelo mama. In kende nyako kelo. Imara duto baby in kende nyako kelo mama. In kende nyako kelo. Imara duto ani in kende nyako kelo mama. In kende nyako kelo. Sam Otieno, Nyakach, Nyalo. Nyako kelo inie chunya. Nyako kelo ine maheri. Nyako kelo inie chunya. Nyako kelo ine maheri mama. Ine maheri. Ine maheri mama. Ine maheri. Nyako kelo koro atieko thum mama. Nyako kelo koro atieko thum sherio. pole, nishike pole pole mama, nishike pole pole, nishike kiuno mama, nishike pole pole, nishike mabega mama, nishike pole pole, nishike mikono mama, nishike pole pole, nishike pole pole mama, nishike pole pole, tucheze rumba pole pole, tucheze rumba pole pole, tucheze hadi pole pole, tucheze rumba pole pole, tucheze hadi pole pole, tucheze rumba pole pole. Omolo Abisa, bom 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 bom. Akala gindori, akala gindori, ekinde kanyo. Alberto Njonyo, Jasakwa Bondo. Alfonso Lukulu, Alfonso Mondi. Ale baba shakole twende mbele, yo, yo, twende mbele. Ale baba shakole twende mbele, yo, yo, twende mbele. Ale baba bona twende mbele. 107.1 Ramogi FM. Muziki twende mbele, yo, yo, twende mbele. Madachi Sami twende mbele, yo, yo, twende mbele. Madachi Johnny twende mbele, yo, yo, twende mbele. Kisumu City, eh, twende mbele. Nairobi City, eh, twende mbele. Mombasa Pwani, twende mbele. Ogondo Jakajulu, Afanasa, Kisumu City. Nasalimia Edwin Olwea. Awoli Wuod Orongo, Bernard Awino Bridge Wuod Asumbi, Brighton Anjego, Wuod gi Meja Nyamori, Rongo Kamagambo. George Mahando, Wuod Awendo, Sugar View. Ale askari kanga, ale askari kanga, ale askari kanga, ale askari kanga, ale tumbo mbele mgongo nyuma piga saluti ka, ale tumbo mbele mgongo nyuma piga saluti ka. Wivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Vivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Wivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonga. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ndio adui wa ujenzi wa taifa, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Ndugu yangu, kumekucha, amka twende shamba, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Mwanamke, kumekucha, amka wende shule, elimu ndio msingi wa maendeleo. Karate, kumekucha, amka wende kazi, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Uvivu ndio adui wa ujenzi wa taifa, jiepushe na uvivu, wewe tujenge taifa. Ndugu yangu, kumekucha, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Mwanamke, kumekucha, amka wende shule, elimu ndio msingi wa maendeleo. Karate, kumekucha, amka wende kazi, jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Amka we, jitayarishe uende shule kijana. Hata we mfanyi kazi, jitahidi uamke na mapema. Time zako zimekwisha baba. Uende shule, uende kazi, kila pahali. taifa. Jiepushe na uvivu baba we, tujenge taifa. Ndugu yangu kumekucha, amka wende shamba. Jiepushe na uvivu kaka, tujenge taifa. Mwanangu kumekucha, amka wende shule. Ndiyo elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Akarani kumekucha, amka wende kazi. Jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Uvivu ndiyo adui wa ujenzi wa taifa. Jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Ndugu yangu kumekucha. Piny oseru chung' malo. Wager piny chung' malo idhi many sirikal osuru. Chung' malo, chung' malo, chung' malo. Piny oseru. Min pela rocha Mr. Ken Apodo chiwna jogi kanyo. Koth ochwe korwa koni nyaka piny oru. Koth ber ka chwe ene wuon chiemo. Omiyo koth kochwe to waonge asara modhi. Wacho chiwna kanyo Otieno Kech, Boni Alwale, Polycarp Mwa, Engineer Samuel Alima, Waziri Opiyo Wandayi, Honorable Martin Owino, Macho Ine, Nyagon Mesa gi Madho Nyasumbi, gi ji duto te mawinjo Ramogi e sechegi. Asante sana. An bende koro sacha mar wuok e studio ka oromo. Sacha mar wuok kae koro kayo kabisa. Oromo kanyo sa apar mar okinyi en kinde mar winjo wendego mag pako Nyasaye ka waikore ne chenro maber mar kogwen. Mibiro tayo kanyo kod nyawada Victor Otieno Makajuma. Omiyo kete mana ka oikoni kipindi maber kabisa. Obiro fwamboni mano timore nyoro, mano timore otieno kinindo, gima timore okinyi sani. Kidwa kibet, kidwa mondo ing'e gima dhi mbele Kenya ka, ket mana Ramogi ka. Akawo thuolo makende mar timo mos sana ne familia mar Nyangera Kanyakla, Nyangera Dau, Nyangera Chiro, Imbo as a whole kuom wito jodongo. Kapetro Chino kanyo poleni sana kuom wito jaduong'. Manas Oudia poleni sana familia mar joka Oudia Manas kaachiel gi jaduong' Okech Oduwo be nyowe wanyoro odiechieng' ma nyoro no e Nyangera Dau kanyo. Poleni sana, poleni sana Urus, pole sana kuom wito fadhe. Lois Knight kaachiel gi Jeremiah poleni sana. Wi jaduong' odhi oywe, osetieko wuodhe. Ka Ruoth orite en boriti, warom chieng' machielo machal gi ma. Oriti masani, nyinga Ken Apudo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Omiyo ka ok mana in baba onge teko, ka ok mana in obong'ona onge muya. Ka ok mana in aonge teko, ka ok mana in Yesu na aonge muya. Adiera ka ok mana in Nyasaye aonge teko, ka ok mana in baba na aonge muya. Ka ok mana in baba aonge teko, ka ok mana in Yesu na aonge muya. Omiyo ka ok mana in baba aonge teko, ka ok mana in Yesu na aonge muya. Ka ok mana in aonge teko, ka ok mana in Yesu na aonge muya. Haleluya. Aseyie awuok abiro iri jawar. Kik iriemba japuonj. Kinde miluoko jok maricho to bedo jok makare. Duong' odogni. Achako wuodha madhi e dala hera biro jachwechna. Chungi romna e ruodh ngima chunya noyieri. Achako wuodha madhi e dala hera biro jachwechna. Chungi romna e ruodh ngima chunya noyieri. Kibaji goya kaneno masira lich biro jowadwa. To ng'ama oresa en Yesu kende rembe nochwerna. Kibaji goya kaneno masira lich biro jowadwa. To ng'ama oresa en Yesu kende rembe nochwerna. Jahera mak lweta e siemna yo mondo aluwi gadiera. Gimana chando chunya kama biro dhi donje bang' tho. Jahera mak lweta e siemna yo mondo aluwi gadiera. Gimana chando chunya kama biro dhi donje bang' tho. Puonja lemo mimorgo jopuonj puonjo mopogore. Miya tini kaka roho dwaro kik awe yori. Puonja lemo mimorgo jopuonj puonjo mopogore. Miya tini kaka roho dwaro kik awe yori. Hera biro kapong' gi richo kik iriemba jachwechna. Luoka yaye wuo Jehova ono ngima polo lomba. Hera biro kapong' gi richo kik iriemba jachwechna. Luoka yaye wuo Jehova ono ngima polo lomba. Richo rama kabor jawar makibina mondo ayud kwe. Mariam ni konyo ka chudo romo an bende aolgo. Richo rama kabor jawar makibina mondo ayud kwe. Mariam ni konyo ka chudo romo an bende aolgo. Ilwoko chunya tasingora ni kuonde duto miora. An adhi nimo kamino wacha sayo ng'uono arabi. Ilwoko chunya tasingora ni kuonde duto miora. An adhi nimo kamino wacha sayo ng'uono arabi. Jawuond biro pogo mwandu jachwechna Miya chiemba machamo pile aritgo osimbona Jawuond biro pogo mwandu kik iweya jachwechna Miya chiemba machamo pile aritgo osimbona Piny polo luongo nyinge ng'ama ler mar Israel Lochni e mosiko Nyasach Elija gi Musa Piny polo luongo nyinge ng'ama ler mar Israel Lochni e mosiko Nyasach Elija gi Musa Manuel para kiduogo chieng' giko iruch nyinga e buch tho Indik nyinga e bug ngima ler ni orienyna Manuel para kiduogo chieng' giko iruch nyinga e buch tho Indik nyinga e bug ngima ler ni orienyna Asili loch ni jawar Ma Ramogi Radio. Ya Yesu, ya Yesu. Richo mara emomiyo Yesu dhi e bao. Kendo richo mara emomiyo Yesu dhi e bao. Richo mara emomiyo Yesu dhi e bao. Richo mara emomiyo Yesu dhi e bao. Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Bilamno ya Yesu mundo simoja malu. Bilamno ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Tukanda elu Yesu mundo simoja malu. Tukanda elu Yesu mundo simoja malu. Pero lo bura ya Yesu mundo simoja malu. Pero lo bura ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Richo mara emomiyo Yesu dhi e bao. Richo mara emomiyo Yesu dhi e bao. Richo mara emomiyo Yesu dhi e bao. Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Oh ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Polo wadhiye kata idagi, idagi ni ok idhi mano wacho. Remo nochwer Kalvari, sibuor ma kajuda nyarombo kana oloyo chuth. Nochengo ya Yesu mundo simo. Nochengo ya Yesu mundo simo. Nochengo ya Yesu Nokoro ya Yesu mundo simo. Nokoro ya Yesu mundo simo. Ikonywa ya Yesu mundo simo. Ikonywa ya Yesu mundo simo. Ichangwa ya Yesu mundo simo. Oh, bichangwa ya Yesu mundo simo. Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Ya Yesu, ya Yesu mundo simoja malu. Ya Yesu, ya Yesu Norwako akwa loyo wuod mudho. Yawuot kapod ibano. Norwako akwa loyo wuod mudho. Yawuot kapod ibano. Adieri norwako akwa loyo wuod mudho. Yawuot kapod ibano. Kendo ji norwako akwa loyo wuod mudho. Yawuot kapod ibano. Omiyo katilemo ka ok ilamo misinani. Tich ni balalo. Katilemo ka ok ilamo misinani. Tich ni kabiema. Katilemo ka ok ilamo Ma Ramogi Radio. Asika gombo na tim maber, tapoya lwar e richo. Asika gombo na tim maber, tapoya lwar e richo. Chunya gombo to ringra nyap, Baba yie isira. Chunya gombo to ringra nyap, Baba yie isira. Asika gombo na tim maber, tapoya lwar e richo. Asika gombo na tim maber, tapoya lwar e richo. Chunya gombo to ringra nyap, Baba yie isira. Chunya gombo to ringra nyap, Baba yie isira. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. Gigo duto mitime pinyni ema nong'adni bura. Gigo duto mitime pinyni ema nong'adni bura. Kik chieng' moro ywak ne baba, buchi ng'ado kendi. Kik chieng' moro ywak ne baba, buchi ng'ado kendi. Gigo duto mitime pinyni ema nong'adni bura. Gigo duto mitime pinyni ema nong'adni bura. Kik chieng' moro ywak ne baba, buchi ng'ado kendi. Kik chieng' moro ywak ne baba, buchi ng'ado kendi. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. Los yore kapod ngima, ok iniyudi kinde. Los yore kapod ngima, ok iniyudi kinde. Jahera Yesu to ng'wonone lach, osiko wen maricho. Jahera Yesu to ng'wonone lach, osiko wen maricho. Los yore kapod ngima, ok iniyudi kinde. Los yore kapod ngima, ok iniyudi kinde. Jahera Yesu to ng'wonone lach, osiko wen maricho. Jahera Yesu to ng'wonone lach, osiko wen maricho. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Penjo moro siko chanda, chando chunya. Baba bende ndiko nyinga, e kitapi maler. kitapi maler. Penjo moro siko chanda, chanda chunya. Penjo moro siko chanda, chanda chunya. Baba bende ndiko nyinga e kitapi maler. Baba bende ndiko nyinga e kitapi maler. Penjo moro siko chanda, chanda chunya. Penjo moro siko chanda, chanda chunya. Baba bende ndiko nyinga e kitapi maler. Baba bende ndiko nyinga e kitapi maler. Penjo moro siko chanda, chanda chunya. Penjo moro siko chanda, chanda chunya. Baba bende ndiko nyinga e kitapi maler. Baba bende ndiko nyinga e kitapi maler. Yesu bende ndiko nyinga e kitapi maler. Yesu bende ndiko nyinga e kitapi maler. Hosana bende ndiko nyinga e kitapi maler. 107.1 Ramogi FM. Icha Nyasaye mako piny te kamoro amora wang'e neno timbe mwatimo kuonde mopondo noketa yanga e polo malo ipondo ne ng'a ipondo ne dhano Nyasaye to neni bura riti. Icha Nyasaye mako piny te kamoro amora wang'e neno timbe mwatimo kuonde mopondo kamera mako kamera Nyasaye ipondo ne ng'a ipondo ne dhano Nyasaye to neni bura riti. Timbe mwatimo ka wan e piny ka noketa yanga e polo malo sinema nogo ji duto ng'iyo jonabi ng'iyo joote ng'iyo malaike ng'iyo Nyasaye ng'iyo Yesu nopenji ni donge nathoni ikuodo wiya donja donje mach burariti burariti los nendi sani sama pod ngima ng'ama notim nendi ng'ama notim nendi los nendi sani sama pod iyweyo ng'ama notim nendi ng'ama notim nendi burariti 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 e polo malo. Jalemo wadu akwayi gi muolo wanyago lemo olemo mabeyo mondo joma nenowa omi Nyasaye duong' wuonwa manie polo mondo yudie duong'. We loko kiti iloko kido apimi gang'o ichalo lik tiga sama in kuom joma owar owarindi sama in kendi timbeni opogore burariti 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 e polo malo. Jalemo wadwa, Nyasaye wacho, nong'udi oko. Nikech indemdem, isebedo maliet, ibed mana maliet, to kibedo mang'ich, ibed mana mang'ich. Bedo mandemdem, Nyasaye odagi. Bedo mandemdem, Nyasaye odagi. Jalemo wadwa, Nyasaye wacho, nong'uli oko. Nikech indemdem, kisebedo maliet, ibed mana maliet, to kibedo mang'ich, ibed mana mang'ich. Bedo mandemdem, Nyasaye odagi. Bedo mandemdem, Nyasaye odagi. Winjo ba winjo ni joyalo moko dhi ajuoga mondo migi teko mar timo honni, to koni giwacho ni Nyasaye nyalo bura riti. Achaka winjo ni jolemo moko chama soya ling ling ikuotho to wari owarang'o apimigo ng'ongruok sama in kuom jomowa owarindi sama in kendi timbeni opogore. Ng'ama notim nendi, ng'ama notim nendi, ng'ama notim nenda, ng'ama notim nendwa. Tuwe watakatifu, Mungu wetu mtakatifu. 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 Umejulishwa kwamba hukumu ya Mungu itaanza kwa kanisa. Tuwe watakatifu, ye. Tuwe watakatifu, Mungu wetu mtakatifu. Tuwe watakatifu, Mungu wetu mtakatifu. Tuache uongo, tuache fitina, tuache masengenyo, tuwe wakamilifu, tuwe watakatifu, Mungu wetu mtakatifu. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo, dalano, dala jomowar. Mwana werwene Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo, dalano, dala jomowar. Mwana werwene Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo, dalano, dala jomowar. Mwana werwene Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Ihero pimo mbaka nyaka mbaka jowadu to maripano to maripano inyalo fung'o weche nyaka weche joodu ionge luoro kiriambo ne ji to bende ing'eyo ni duto miwache pinyi ibiro yaligo ka giko chopo nyasi wayie iwe richo nigo duto ilokri kapod kinde nitiere. Ihero pimo mbaka nyaka mbaka jowadu to maripano to maripano inyalo fung'o weche nyaka weche joodu ionge luoro kiriambo ne ji to bende ing'eyo ni duto miwache pinyi ibiro yaligo ka giko chopo nyathi wayie iwe chonigo duto ilokri kapod kinde nitiere. Kapok ojuki inyalo goyo mbaka kapok ojuki inyalo fung'o weche kapok ojuki inyalo keyo weche mani e miere mani kuom nyithind ji mikete lela to dak ipare Mariam Nyamagdala kaneno juki geno norumo Yesu jawarwa kanoneno Mariam nondiko nelo konyise ng'wono. Kapok ojuki inyalo goyo mbaka kapok ojuki inyalo fung'o weche kapok ojuki inyalo keyo weche mani e miere mani kuom nyithind ji mikete lela to dak ipare Mariam Nyamagdala kaneno juki geno norumo Yesu jawarwa kanoneno Mariam nondiko nelo konyise ng'wono. Osekochopo Yesu koro sudo kuomi to dak ilokri ionge pogruok teko ma Yesu ema koro nyalo loko pachi kapod ideko iwito ngima to dak ipare Saulo manene janek noromo kode moloko nyinge to dak ipare dhako machi Samaria noromo kode modoko lande. Osekochopo Yesu koro sudo kuomi to dak ilokri ionge pogruok teko ma Yesu ema koro nyalo loko pachi kapod ideko iwito ngima to dak ipare Saulo manene janek noromo kode moloko nyinge to dak ipare dhako machi Samaria noromo kode modoko lande. Kapok ojuki inyalo goyo mbaka kapok ojuki inyalo fung'o weche kapok ojuki inyalo keyo weche mani e miere mani kuom nyithind ji mikete lela Ma to dak Ramogi Radio. ipare Mariam Nyamagdala Iwinjo kaneno Ramogi juki Radio. geno norumo Yesu jawarwa kanoneno Mariam nondiko nelo konyise ng'wono. Kapok ojuki inyalo goyo mbaka kapok ojuki inyalo fung'o weche kapok ojuki ojuki inyalo keyo weche manie miere mani kuom nyithinji miketelela to dak ipare Mariam Nyamadala kaneno juki geno norumo Yesu jawaro kanoneno Mariam nondiko nelo konyise ng'wono kapok ojuki inyalo goyo mbaka kapok ojuki inyalo fwang'o weche kapok ojuki inyalo keyo weche manie miere mani kuom nyithinji miketelela to dak ipare Mariam Nyamadala kaneno juki geno norumo Yesu jawaro kanoneno Mariam nondiko nelo konyise ng'wono kapok ojuki inyalo goyo mbaka kapok ojuki inyalo fwang'o weche kapok ojuki inyalo keyo weche manie miere mani kuom nyithinji miketelela to dak ipare Mariam Nyamadala kaneno juki geno norumo Yesu jawaro kanoneno Mariam nondiko nelo konyise ng'wono. Karibu. To nade uyawo? Oyawore. To ang'o ma Erokamano. Imiyowa ngima Ruoth. Watim ang'o? Piny dhano Ruoth dwa chomo kanye? Dwa chomo kanye Nyasacha? Aseneno gi wang'a gik miwudi mirusetimona gola oko e mudho wuodi merini to donge ber. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi mirusetimona gola oko e mudho wuodi merini to donge ber. Aseneno gi wang'a setimona ngimana gola oko e mudho wuodi merini to donge ber. Awero aseneno gi wang'a gik ma wuodi mero setimona gola oko e mudho wuodi merini to donge ber. An ka aparo kuma wuodi meri nigoloya ngimana mama pime osiepnane wuodi merini to donge ng'won. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi mero setimona gola oko e mudho wuodi merini to donge ber. Boka Yesu kaparo wuodi meri dachuli ang'o e ngimana gola oko e mudho wuodi merini to donge ng'won. Awero aseneno gi wang'a setimona gola oko e mudho wuodi merini to donge ber. Kata ka wasome Muma Jona Injili achiel kar chakruok wach ne nikod Nyasaye kendo wach ne Nyasaye. Awuoro awuoro Jehova. Ah, Yesu yo. Wuodi meri dapimi gi ng'awa gimitime musalaba wuodi meri donge ber wuodi meri ni to donge ng'won. Awero aseneno gi wang'a gik ma wuodi meri osetimona gola oko e mudho wuodi meri to donge ber. Remb Yesu kaparo donge bura loya osiepna ni damiya ng'owa wuodi meri ni to donge ber. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi meri osetimona gola oko e mudho wuodi meri ni to donge ber. Wuodi meri dachuli ang'owa kuom gigo mitimona e ngimana tama pimi gosiepnani wuodi meri ni to donge ber. awero. Ah. Yesu rabia. Ah. Wuodi Meri osiepna ni abiro sungi e pinje te kuom gigo mitimona. Wuodi Meri ni to donge ng'won awero. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi Meri osetimona. Wuodi Meri ber e ngima in kawuono kendo kiny orucha. Ibed dhano ruoth katimore nade. Doko miyo ng'eya rasacha. Chulo na nengo agoni erokamano. E Kalvari kaparo Jehova damiyi ang'o gima dami tama. Agoni erokamano. Haleluya. Wuodi Meri osiepna ni. Wuodi Meri atimni ang'o kuom gigo mitimona. Wuodi Meri ni to donge ng'won. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi Meri osetimona. Gola oko e mudho, wuodi Meri to donge ber. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi Meri osetimona e ngimana. Ogola oko e mudho. Wuodi Meri ni to donge ber. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi Meri osetimona. Gola oko e mudho, wuodi Meri to donge ber. Agachuli ang'o kuom gigo mitimona e ngimana. Gola oko e mudho. Wuodi Meri ni to donge ber. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi Meri osetimona. Gola oko e mudho, wuodi Meri to donge ber. Wuodi Meri akwayo chieng' miduogo gi paradiso yie ipara wuod Meri. Wuodi Meri ni to donge ng'won. Aseneno gi wang'a gik ma wuodi Meri osetimona. Gola oko e mudho, wuodi Meri to donge ber. Wabiro mieli Nyasacha, abiro goni erokamano kuom gigo duto misetimona. Haleluya. Nogure bao malo. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Embi Yesu kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Oka Yesu kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Tegono kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Yesu kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Nengo mochulona to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Awuoro John, dibed dhana kendo chomo kure Nyasacha. Erokamano. Tim itimona ruoth e Kalvari, kendo miyango Nyasacha. Igure bao malo. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Wuodi Meri kaparo to chando chunya. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Remb Yesu kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. E Kalvari kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. E Golgotha kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Osana yo akwayi dikony chunya. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Wuodi Meri akwayi dikonya tembege. Yesu jahera nogure bao Osana yo. Ng'wono mar Jehova obedna kodi. Agoni erokamano Nyasacha. Nogure bao malo. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Embi Yesu kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Oka Yesu kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Tegono kaparo to dhira nono. Yesu jahera nogure bao malo nonyachien. Yesu kaparo to dhira nono. Iwinjo Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Kar chuny jaluo. Yesu we apaki osiepna, Rabi, gik mitimona ema wuoro. Yesu we apaki osiepna, Rabi, gik mitimona ema wuoro. Duong' odog ni were. Bau maniting'o e Kalvari, japuonj bau turo Yesu nikecha. Winjori nyakwar Bau ne Alfayo. niting'o e Kalvari, japuonj bau turo Yesu nikecha. Ng'wono ni oromo. Rembi ne nichwero e Kalvari, oluoko yath, thuon we apaki osiepna. Erokamano jatendwa. Rembi manichwero e Kalvari, oluoko yath, thuon we apaki osiepna. Lo falika salibai sokori nafo. Yesu we apaki osiepna, japuonj thuon we nichiewa e nindo. Yebenesa ikano Yesu we rifaso. apaki osiepna, japuonj thuon we nichiewa e nindo. Yesu ne niyiera e gweng'wa, Rabi thuon yiero mare makata riwa. Iromo Nyasaye joka Yesu Jesrum. we niyiera e gweng'wa, Rabi thuon yiero mare makata riwa. Amina. Yiero manitimo nobwogo ji, japuonj Yesu yiero mare makata muofu. Winjori sibuor ma dho Yiero Juda. manitimo nobwogo ji, japuonj Yesu yiero mare makata muofu. Roho manimiya to rito ya, japuonj roho manimiya to ber pile. Toto bero nokonya kaleo, itinde afwenyo ni robe. Roto bero nojola kaleo, itinde afwenyo ni robe. Roto bero nokonya kamoko, tinde afwenyo ni robe. Roto bero nojola kakwamo, tinde afwenyo ni robe. Roto bero miluonga ni baba, tinde afwenyo ni robe. Roto bero miluonga ni baba, tinde afwenyo ni robe. Roto bero nokonya kaleo, tinde afwenyo ni robe. Roto bero miluonga jayalo, tinde afwenyo ni robe. Roto bero miluonga jayalo, tinde afwenyo ni robe. Roto bero miluonga jadolo, tinde afwenyo ni robe. Roto bero yalo ro yalo, tinde afwenyo ni robe. Roto bero yalo ro yalo, chieng' wuod Meri nyarombo. Roto jadolo, e tinde afwenyo ni robe. Roto bero miluonga jaote, e tinde afwenyo ni robe. Roto bero miluonga jaote, e tinde afwenyo ni robe. Roto bero nokonya kaleo, were tinde afwenyo ni robe. Roto bero nojola kakwamo, were tinde afwenyo ni robe. Roto bero yalo ro yalo, e chieng' wuod Meri nyarombo. Roto bero yalo ro yalo, e chieng' wuod Meri nyarombo. Roto bero yalo ro yalo, e chieng' wuod Meri nyarombo. Roto bero nokwanya kamoko, e tinde afwenyo ni robe. Roto bero nokwanya kamoko, were chieng' wuod Meri nyarombo. Roto bero noyuda kadiwo, e chieng' wuod Meri nyarombo. Erokamano Nyasachwa kuom miyowa teko mar Roho Maler. Parna jadolo marwa Okeyo ma wuod Ogwago ka gin kod Maurice Oracha. Erokamano. Par jatichni Waya Karen Atieno. Iritna nyakwar Molo kod director Ronald Omija. Hallelujah. Bino jara na jara. Oh ya e maero. Ulolo ya e maero. Olo ya e maero. Bino jara na jara. Bino jara na jara. Sieperinga na jara. Ulo ya e maero. Oh, Bino jara na jara. Muda ya e maero.